LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Omario, Eh, Churchill, en nang'o baba? akwe. Ko inenowa mag ngoch tiang' mos. Dang' itim nang'o wada? Oko kanyo rach ma kopo ni inene anena gi wang'i. Isewinjo ni ati gino ok adonj gi wiya nono. Koro ema wan wadonje gangolo ni. Dongo ok owach wich nono ok wang' nono yawa. Ah, koro adwacho ni ok donje gi wang' nono. Tiwacho nang'o? Adembora ba. Adembora Churchill marwa. Ng'ama tali. Ah, an ng'ato detal adieri. Eh. Onge ng'ama tala baba. Sidni In nyaugada. kanye? Ah? In kanye? An ana dala ka ayueyo mos. To in? An mana Nyorobi, Nyorobi. O in buore ka bwana? Omari, Yes. bedo hao Akwe. in mafaini nego taya. Tayo tho athoa mafute morume. Idwa lawi wanawa. Ofuma. Idwa lawi Joshua. wanawa. Umari wa achiel kende. Follow back kwaja. Okay, sawa. Kido ja Uganda mane iluongo ni African Masters. Wan kaendi gi ng'ane Snyder Nyogada. Snyder. Chal nade osiep? Mosa uru by the way, asebudho ne moso ji. Ok umosa uru. Janabi GK. Ber, idhi nade? Akwe. Antie aninda ninda wada. Ah, pesa ber. Kineno ng'ama nindo to ni Nairobi to pok be obiro, pok be obiro mokwa ng'ato. Dong kawuono en off ya Omari. Oh, kawuono in gi off, ah? We arwak Kido ja Uganda ikele. Ber moro. Ber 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 to in e jatenda, in ema onego bed ni imiya ber. Omari bi miya nyiero. Eh, amosna kido ja Uganda. Ah, in bidwa timori ka jo-Angla ma moso ji. Kido e imose mose ni kido. Ber. Jo-Angla ema moso ga ema oro ga. Kido amosi. Akawa. Ikele. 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 Kido donge Omari! Ineno ka pesa ber ma ok suchi ga. Wang'e kaka ne chalo kidonjo Nairobi. Ma pesa. Kido ma pesa. Mano kawaida ka in gi pesi moro to nyaka koro suchi lokre. Kata dong'e kaka niya dala opogore kaka in sani. Ah, kido we chaka adieri ma TikTok ya adieri to koro idonjo nang'o yo. You misuse the truth. Ah, dong'e truth mit ya. Omari tinde chwe. Truth. Kido Ah, Omari. nabiro Nairobi ka gi Uhuru bag. Go Uhuru bag gi Omari lewni nodhero ma lewni hey. manating'e Uhuru bag go ema nabiro go Nairobi. Ka wuod Phoebe, ma wuod Phoebe openjore ni to ma to akanye. Ikele. Ma dhi dak Kaungo. Winje ng'ato wacho ni Omari nodhero. Bwana nakoni ni kaka ichako wacho adieri to ang' ne kona adieri moro. Hey. Omari Nairobi tinde ji chwe odak Nairobi kamano olosi. dong. Ma nok Atimo dendi. ang'o? Eh, ma to ma, Tindi chwe. ma to ma ing'e ni pok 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 pesa olima. Pare ni denda ni pok pesa olima podi. Ah, podi. Ma nok dendi. To ma pesa pok olima. Lakini kido to naingo gi del, adier ma Nyasaye. Ah, nikuongo na Nairobi, ing'eni Omari no, nikuongo na duogo, biro to nakuongo ni but duogo nikuongo na to Kido te mamiya kompe omera. An ema pakora na wacho adier ma kido te masoyo. Ii. eh? Kido Omari, so adier. Eh. Nikuongo na duogo Nairobi ba. nade? Abiro, Koro nyaka na abiro ka in nisechopo. Eh, ne nyaka ionga gi del, ka ber onego bed ni inga saidi. Ah, ji kalore. Kata kiinga to ok apingi nikech adier kirango nitelo na. Omari ikele. Eh. Mario, An inade? adembora ratego. Mosna boyno. Mosi amosa. Bwana in ok adwari, in ipimo wiya. Janabi in ok adwari. Chieng' mabiro to be idhi manyiero kendo idhi manyiero. Ya to biro ni ni en koth ya. Wuod mama, an e bwo ng'ato, an e bwo ng'ato, koro pok oyudore thuolo mamit. Oh. Nyis ng'ano gonyi thuolo. Losa Omari chanda. Abiro Tibede Nairobi kanyo, abiro kanyo kachiek mach, abiro kachiek machiek meli. Tibede bwo ng'ato nyaka godiochieng' nang'o? Bwana chieng' yudo thuolo Omario. ya, mondo An Omari. an Penj na Omari Riti ni sasa. body viewing kawuono timore kanye? niko poa Omari. Riti. Riti niko Kwache. poa. Niko poa. Mosna kido. Arama ikido. E ma ma e ja Uganda. Iwinja winja Be ineno ka wuondi? Kawuono ka Onge. en Wuoyi okido. wuoyi kanye ng'owacho ni wuoyi. Ah. Kosa an madam. Awinjo awinja ni chiro Ionge jaugana ndevu. ikele. Riti. Eh mage. Ka onge Wow. ndevu to kata Omari onge go kanyo to wachalre. Eh. Kido duoke e piny matin babu. Ang'o mitiyo go no? Yaw. Adiri ber. An pok amadho Inade gimoro. Omari. Pok ametho. Eh Riti. Kwaje? Poa. Ni, kila mtu saseni, kila mtu Omario mwenye ako kuoyo hapa kaka juu ni naona ure achon yawa, Janabi, mako idiyo duondi malich. Touch K na Joshua. Hi guys. Poa poa. Mi nimekuja kusalimia Onari, Omari na Kido. Awinjo awinja ni Kido ja Uganda ikele. Ng'ama ohero wendo mokwongo. Aikele iko kwa ngoma mob. Mano chalo kaka tag Yan. mar. Ye ni Otherwise uko producer. poa? Eh, tupo. Okay. Kido ja Uganda en producer. Ya, ni producer. Wa wapi? Ako na studio inaitwa African Masters, lakini tag yake ni Ikele. To ginene iluongo nade? Ile ya utawala inakwanga ya nani? Hiyo nasikia utawala studio. Ni ya Jeff Wenyatanga, hiyo iko Kisumu. Ay, maana kia. Sawa. Mimi nimepita tu kuwasalimia. Thanks so much for Jeff Hannah. akwangi sana sana kwa social media, so, moso TikTok. No, ako kwa social media but hajakuwa TikTok sana. Ako Facebook. Facebook ono be wana wanatie. Ako Facebook utapata ako anaenda live mara moja akiintroduce wasanii. So hajakuja huku sana. Mimi ndo nakuanga huku sana. Mbona mimi sijai kuona kwa hizi street? Kwa sababu mawendo. Seche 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 Ai, seche senena, wema koro seche weche wema beyo. gwenyore. Seche wema gwenyore. Kono Kodonjo an ga live gotieno sana sana. O en gotieno nindo ga sana sana. Gotieno na wako we are follow you. An otieno ema otieno man ema ne active koka chiew. Ah, We are follow. okay. Yeah, yeah. Kata an onego Okay. afollow ise isechwada ka gi andat mang'eny. Churchill odhi ng'iyo Pretty. Churchill ok wabi yie ok Ng'ise wabi ng'ise ni e chacha opoto, ng'ise ni chacha opoto, anyar Pamela achiel kende. Onge nyar Pamela moro mopogore koda. Churchill ok wabi ne ok wabi support chode. Ok inyal wuok ka ni dhi ng'iyo Pretty. Omari, Eh, Omari. Omari, Eh, Omari, yes, weya mos. aseweyo. Tim tija. Aseling. Nyaka MC, Churchill en chode mane Churchill? nyaka ng'ama iluongo ni MC be dhi ng'iyo. Dong' ng'ata biro promote Ricky Wines. Ibo Omari. biro karang'o? Ibo biro promote karang'o? Omari to kwer kwang'iye kaka ochalo yawa. Adhi koni. An aber abera owada MC owada, an chacha opoto. Ma Omari kwang'iye mos to na yuore. kae to Omari ywagre. Omari. Omari Omari, mi ywagre ma nimekuja hey. nimekuja kuwasalimia. Thank you so much. Let me drop. And we are very grateful. We don't take it for granted. Thank you so much for blessing us. Yeah. Okay. You guys are Okay. welcome. Koro ng'ama luwo riti ng'e ni dhi luwe gi kizungu. Iwinjo kizungu go? Koro ka in MC, MC Evanjo, kikia kizungu wachni. An akia kisungu. Eh, Omari ywak mabor. Beryl Babes Wakindo. Mambo. Nera chamare wakwe. Bas. Snyder Nyogada. Kido mini ywago cha koro ne ka. Koro mose mose kendi mose bang' dakika abich ichako Aneno inuoyo mos. aneno aneno producer. Oh, you've seen the Producer orna gimoro, namba na kaw kanyo. Ah, manager, manager be Ah, telo ne ji e rieko. Kido ing'e ing'e Nyogada. Nyongada Nyongada be waseromo adier. Ai yawa kido ja ogana. Ya kido iwuo nade? Ng'ama itisega kuome chiemo en ng'ane? We are follow mane. Nashle, Omari. Gem chi Follow her, follow gem her. Ebu follow her. Oh, why tish wa follow him. Oh, ah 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 ah. Koro nying mibiro go kani gi nying mang'eyo Ng'ara opogore. wuonya gingo lal kanyo ga. Budho lil kik iser Okiorna wadu gimoro diriyo. yawa. Ah ah. Nyi- Kido irita. Antie. eh, Notimiya kata mana tich yawa. ng'ato ng'ato eh, ma daktari. Ah, ma nyaka bed daktari ma kienyeji. Mano dokta adier ma simbe ywak kamano no. Mano Ogo koko. eh abi ogo koko ma kido dhi koso kide mono simbe simbe ywak kamano ya. Paro ni ng'ato ne manye, jothum manye. Oh, Awino Paul karibu sana. To Jennifer Omari biro Nyaugenya. karang'o? Omari, Eh, an gi iluongo ni Monster ni Omari ariyo nas. kidija na kisama. an in gi monster ariyo sawa. Ne, panga panga tok tent. Ok adwa ni panga koni. Ok aber ga ahinya. Ok ang'a ber. Oh, oh. Chien ojemo ne mbele. Chien mineno mbele ming'ondo boka. Gi ane chieng' Bana Steve. iwa idhi marach. Nyogada nyogada deal chitamri loso mar mar podcast cha. Los gicha. Dinka aloso wat, Omari aloso ma wiyo aloso. Omari dhi Gin lek marach. kata Atim ang'o? Eh, ok inyal manya ba. Ah? Ok idwa manya ba idhi marach. A jachile ineno. Eh, Simba ne dhako moro ogoya mokawo. Dhako mana dhako e ode. Koro eh. go gochna ayud namba ni. Ah, bado in gi namba na kanyo. Iwacho adier? Nyasaye. Koso idwa Ah. ripodi kuom jogingo. Ah, kiki kiki report. Kiki report. Kiki report. Abiro ripodi kuom jogingo mondo oyali nikech aneno ka koro idhi marach. Kiki report, kiki report. Aweyo ba aweyo. Ya, ne jok ma pok ogine, Omari nang'o, akawo Nyasuba. Mano koro madha kabisa. Aya, Snyder Nyogada wacho ni ka in Nairobi gi alwora mare kumichieme maber kabisa en game changer. Mano mano gima ok wachak wanwa. Aya, Wacho maber ayie. in gi nyathini moro mimanyo kumudhiye godo. Game changer. Eh. Mari kumbe unakuanga sura mbaya ukituzi mizo. Eh, an ga sura an ga sura marach owada. Mm. Eh, Hamilton nyiero. Hello, Mary Oliver, Omari. MC Dopkit. Yes. Every time we follow by time we follow back. Manga wa Joshua. Yes. Ah, Joshua donge kawuono kwa wuoyo mokwongo yawa. Wasewuoyo ga chieng' moro adier. In gadier adier ni kawuono ne kwawuoyo mokwongo koso wich wiye mantie. Ah, an wich bodich ielewa. Aelewa baba. Splash nang'o Splash wacho ni osiepa Oliver. Chal nade ba? Baba an wiche ma samoro dich. Don't chwada wa follow. In akia pingi. Omari Iluongo nang'o? ni Joshua Wuod Bonde. Aling' aling'a Godwin, chal nade? Antie maber Nash. Mano Godwin koso MC Evan? Ng'ama wuoyo? Mano Godwin. Oh, wachna jatelo. Gimoro thaga ka adwa penji to yie dwoka go sani. Eh. Gik ma matimore ka bi in aware gik madhi mbele ka koso maka to mana weche Mano mage? matimore between you and Amiso Twang'o. I have nothing against Amiso. Oh, No. sawa. No. Mm. Dr. Onditi. Dr. Onditi karibu sana. Dopkid nyiero piny kamoro atari. If you know you are there and maybe you have any question, I love the way Godwin has put it. Eh? Like Omari, I have a question and I'm kindly asking that you just reply instant. Ng'ato nie koko. Omari yo, amisi kweli kweli. Ah, Nyamigori backup. Nimekuwa offline kidogo but nimerudi. Nimeamua acha nisalimie watu. Then rumors dhi oko kanyo. Akia ambi ji osegona simu. Ang'o muywaru nega misa? I don't know really. I don't know. Actually, nothing. Daktari Unditi, karibu sana. Omari Nash. Eh. An gi kwe lilo maka to weche matindo nyok osekalo gi yamo. Ah? Weche kanyo osekalo gi yamo wadhi gi masani. Ng'ama Ng'ato dwaro penjo wechego odhi e YouTube, thum nie YouTube kacha. Ng'ama dwaro wechego odhi e YouTube, odhi omany thum miluongo ni Ong'erni. Ing'e kaka chwany ni ong'er. Thum mit mar atari. Yeah. Odhi e YouTube, owe penjo penjo. YouTube nigi dwoko te. Ne? Idhi winje Ong'er, ing'e adiera kaka chwanyora. Onego bed ni iluongo diel, Ong'er to bet ber ber. Nyamigosh wacho ni okay, In amor fact, ka angima ni maber, ok ane wach moro. Okay. Erokamano. Kingima to mano ber daktari. Jogo Wan be wan dake ka chwada gimoro yawa. Tap tap ni tap tap ni awinjo awinjo. Asebudho Tap kapok tap amosi ni an Colin awinjo awinja yawa. Asebudho sana kapok amoso ji. Awacho ni Koro adonjo ne na. wacho jomogedo koro ne oda. Ah? Koro ne ot nyo wacho ni jomoko onge udi. Ah, Bwana cha ba nyo ito. wacho ni jomoko ot otamo gero. Koro ne ot e. Omera omera onditi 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 kiywari ga miso to wachacha ni ibiro ywari ga miso. Ot en ot bwana kata obed od We donje lwenje ruedhi ariyo in ibiro hinyori. Koro ne ot wa. Wang' ni kodhi to gol wer mopogore. Ne ot. Seche ma ruedhi ariyo seche ma ruedhi ariyo dha ma ruedhi ma ruedhi ariyo dhawo kume ma Adonj hinyore nyaka koro iye. we donjo. Unyalo unyalo wena kwa unyalo wena kwa akwa ng'ato wa kaka Ng'ano kama yawa. odhi e Unyalo limbe. we ni ng'ano kwa Ng'ano ng'ato. kama odhi e limbe. Oma, Omari. Omario Koro odonjo official. Odhi limbe to Omario kaso en otago. Bana, mano kama osechako jawa. Omario Ako ne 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 kama nene ga mari. Kama nene thum Omario mari te. Wuon odno ok Kol riembi ni Koro go kidhi koke ot. koni ng'ano mano nyalo ng'ano nigi. we donjo e lwe e lweny muchako ji Dok ariyo ok koni odo bende ok dining odonyal. maduong'. Koro ng'ano Mano ng'ama owe thuwe. wacho wach mar ot. Mano jathuwe. Omero omero Ah, onditi. daktari Kaka winj kata daktari ng'ama aneno kuoyo yawa. ot. Koso agero od oyieyo. Daktari aneno Ok ot wanyal yawa. kowo nikech Makofi. koro iwuoye marach. Makofi. Daktari daktari kata kata mano odi lakini we donjo e lweny ji ariyo ibiro hinyori. Nyise obiro hinyore. Eh? Ibiro hinyori Obiro weri gi hinyore. Ah, joma gore gi ato be lweny ago kata gi na chak. mbaka. Ato be ago ma mbaka. Kik kik irwaka lweny ago na mbaka. Daktari Koro we owacho ni siemo odi we siemo ot to pod ichako lweny kiwacho ni ne ot ne ot. Yadhi checho kode. Ka. Ah, daktari ya winjo wach Omari moro ni nade jomoko En en e onge ot. park. Koro anyiso ji ni ot Kesi ut go kata ng'ato nigi ot kata obed mara ni bochiegni an adhi chwaye ka jaduong' kocha. Ikawa ka Eh? nachwaye ka ane chuonago kata ka Ah, mari daktari nosepur. into in gi Miya u Eh? gimoro bwana. Miya u kata mana Eh? tap tap moro. wach Ma kuongo iwacho ni nodonjo idwa ni Inas. Miya u tap tap. idwa ni watap ni the screen. Wang'eno mari waneno mana LTN. Wanene. Hey, waneni mana LTN bwana. Eh? Koro seche gi monego utap na yawa. Omar, Da, Ann, Omario how are you? Omario ne Followers kende I'm fine, thank followers you. kende an go mia Miss you so followers much kende an go bwana. mia Ulienda abich. wapi? Achalo ng'amora. Nyocha Niko tu kawi? hapa. Omari Ann, Omario Eh, nyocha kawi. Ann, ayudo ke dwani iluonga e LTN kanyakla daktari ni e wang' jowi koneno. Bwana ne an LTN atudo internet eka nene koro ot. Daktari, daktari weketho nyinga miso. Daktari, kik iketh nyinga miso kendo. Ah, yawa an awuoyo mana e ot yawa. Donge ineno ka gino to in mikete dhogi. Mano kata ka loya donge in emitweyi. Iwinjo ka luongo nying ng'ato. Ah, daktari to Oluongo ok luongo oluongo nying nying ng'ato ng'ato, oluongo yawa. nying wadu. Yawa, daktari po weuru luongo nying. Kara in ema kara Eh, ni iwacho oluongo. wach ot ero un kode nikech ato pok aluongo Daktari nyinge. daktari onge kosa Daktari, daktari ok oluongo nying ng'ato owacho mana ni ot joma ne daktari, wacho wach ot ka. daktari, Omari plan dhi nang'o cha? daktari. Pangane. Onge Wakwe duonda. kwe ka Nyamigori, Eh. Nyamigosh, onego bed ni panga. Akia na Imole manyi gi panga ya. Wato koro apangi nang'o? Donge imole gi panga nikech in ma gik moko liet liet kuomi. kar onego imany I tok Migori tent. gi kuodo wiwa. Iwacho nang'o? Nwane kanyo. Nying Migori to gol e dhogi. Nwane kama iwacho no. Ode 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 onego imany tok tent do. Ya. Ochie ochile ochiel koso ng'a ya Ambao jowa. karibu Ah, sana. okay. Ambao Eh? Iwacho nying Migori timo ang'o cha? Luo nwane kendo. Adala you 6 hours. Ah, gino ok nuo. Ah, Aneno babu. aluoro lepo. Dhiang' cha notwe. Je nyimi gore kuodo wiyi, osekuodo wiyi kure? We abiro lepo ya buru buru no ng'er to kadwa. E abro lawi, abo he. Aya. Ani ating'o bada yawa. Eh. Eh, ting bad kichak ichak kendo. Omari, Omari koso nang'o? Eh? Ah, Oketho dong. ah, Ah, odhi kiwene. ketho ji. Nyamigori. Nyamigori, nyamigori we tuwago mari, Omari, Omari na we tuwago Donge mari. dhiang' cha koro osemodho ok tere nam. Nyaka dhui go mani kinyisa ke iketho, aneno kiketho. An adhi sindo Ana seche ywalo mabiro Omari gi. yanyo, Pod ang' ana adhi koro neno. yanyo. Mm. In nyamigori dokuodo wiyi kanyo ma koro wacho ni nyamigori ni kuodo wich. Adhi Ya, lawi ya, kasa ya, ya. wa Omari, mute. Omari, nyamigori ketho gini wa, eh yawa. Akoro neuru daktari obed e ode. Daktari obed e sofa. Iluongo ni Dr. Nditi. Okel, Opal oketo ne manga opal bende ne wa. eh? Oh, okene, okene club moro ja moko ot. Ah, mano club, mano ot bwana. Jokanyicho wacho ni onge ot, to mariere ot wane. To kare ma bedo oko yawa. Kara kara biro live e pub. Ema adiera ni ibede bungu to akia. Yawa. Ng'ato wacho ni ere ot wane tabede yawa, kodong abede e ot yawa, koso ma. Daktari ero Ambo. oketonwa mare waneno. Eh. Ah, to dak Omari, Omari nindo ka winyo. Ng'ato ng'ato wacho ni Omari nindo ka winyo, lakini jo jomoko nene jomoko nene gi uchungu. Ng'ato nene gi uchungu manoma. Mami Otieno Junior, Mr. Naman, Dan. Eh, Ituo ni ng'ato nigi uchungu. bwana, ng'ato nigi uchungu to Omari, Kit Omari kit ng'ato joluo onego gi penj timbegi. kane, Omari ng'ato onego penj kane nindo ka winyo. eh, anta anta nindo ka winyo wara, an an tek na chiew. An tek na chiew. Mami, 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 thank you so much for the follow. Pius Okeo Kangane, karibu sana Mr. Ngane Nyaroma Bay. Jing'eny ka sana. Aya, oyieni penjo giminyalo penjo e comment section kanyo. Lakini uchung iyanyo osiepna nang'o? Ah, an akia osiepni mayanyo no yawa. Samoro nayanye kamer pole. Ka nitie osiepni manayanyo to mano nayanye kamer. Echa kimer tiyenyo ga donge. Kong'o teri Eh, ng'wech. manoma cha. Koro onego andik onego andik kare e piny mar ayany ni under influence of alcohol. Yeah. Mondo mi Onyi TV, Onyi official, Onyi karibu. Omari en jachien mayach. Sawa. Eh, Joni koro Joni Joni iluongo ni Joni Joni Jakamonga, Jakamonga. Joni Joni nochako comment ma negative Joni nyaka Joni nobedo but gima mora Joni Joni no bosetomia yanyo mera. eh to an ok ablock en kanyo gima ng'eyo ni owuoch gi thuon nikech do do kodwa gigi dosewuok ka to nikech pod Dosewuok. ostick eh pod ostick ing'e ni onge ng'ama pache thin ka ng'ama wuoch gir ng'ama pache thin ineno kosefwenyo ni Koso kosefwenyo gin ni joka kanyo to gitiyo gi account, gitiyo gi account machielo to wang'egi. olunde bwana ah. Yeah. To an an dang' an Nwoye dang' asa ng'at nwoye ng'ato ok kendo, nwoye dwari kendo. Nwoye ng'ony kendo mine ga yani yanyo. ng'ato ng'ato ok dwari to be en aena kanyo ok odhi ok odhi to be en kanyo iseneno ng'ama ok dhi to be en aena kanyo iwinjo ni adwaro mana tension mar ng'ony meru bwana tension manade manang' ibi ka Amiso miwacho ah ni weche maricho manyaka nichop tension Omari manade Omari ing'eni ok iweri ng'ama o tiyo o tije comment tij gik ang'o ang'a mofuwo chandi. tabuonjo oneno ni agine an aling' ga marach but arach kachwanyora in fact ng'ony min Pa yeah ah. Hmm? Yanye bwana ng'ano walo. Nyadidek, nyadidek. Ah, yani aling' aling'a nyaka nochak nochak donjo. To dhi be ok odhi. Ok iwach ni bwana Omari ni ojoga tidhi. Bwana ng'ani pache thin tikadhi. Koro ng'ani ok ti in aina kanyo. Ati Ah? ter nyameru yaw tek manade ni. Ter nyameru. Yeah. Ineno, the best thing to do, sana sana e social media, if you do not like somebody, avoid gigene, weri kode. Kaka an asekadho. Very good molding doctor. I love it. Iluongo ni Maina. Thank you so much, Mario. molding doctor. Omari, ng'ato ka ok dwari, ok onego bed nobiro e life ni, ok onego bed nowuoch gigi ni, onego bed noweyi. We kawuono akon jogi gimoro. Ineno anybody matimo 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 content. E moment miyanye gima chalo kaka Omari Nash wachane ng'ato aling' aling'a deri. A moment miyanye TikTok ok bi ng'iyo ayany. TikTok biro kwanyo biro kwano comments. Iwinjo koro in samoro en kata gi comments 100 mag ayany to gadek ma positive. TikTok kia TikTok TikTok miye mana ni comments 103. So ka ng'ato timo gimoro e TikTok to ok idwa content ne, the best way is to avoid kata inyalo block ng'ano kata igine. But kiyanyori kode, ok itiek ng'ano, pod iteri mana omedo dhi juu. That is it. Like sani ka in ka ti comment ni oh ifuo kang'owa in kanyo to in aina kanyo. Jo TikTok neno kaka live en active. Kar in tiyanyo. Iye. TikTok neno kaka eh Omari Omari Nash congratulations omera ti comment ng'eny kanyo. Ni gima duong' afwenyo ni choke kowuotho to tuomore be gino mit ne Omari. In ema- Omari mara JB comedian karibu sana. Yeah. So I'm just here for positive vibe, but an ang'ama ber to ang'ama rach. Kibiro ga yany kama kawa, kibiro gi ber kamano. Koro an onge gima ng'ato nyalo wacho ni ayanye masem. Ah, ael ael aket an gi boxes ariyo. Box mar comedy to gi box moro machielo kore. Koro ael aela box no, koro ibayo to nayo nayo. Eh. Nikech ng'ama dang' adhi aful kuome be onge, asebedo ng'ama duong'. Koro adil kodi koda kenda. Yeah. Koro an yanya ka in go laa. Yeah. We aba achiel odhi Omari, nono ng'ato wacho mondo. ni iyanyo mon minindogo. Ne? Iyanyo mon minindogo, ng'ato wacho. Very wala siling alufu. Ah, kor pesa to onge. Ma wuod nerwa. Oh, Mainya the molding doctor. Omari ma wuod nerwa. Molding doctor chal nade osiepa. In akia pingi Mainya. Ben oile mwalimu. Ya, mano koro jok manigi akili. Mwalimu ing'e ni nyalo bet kata gi nyithindo ma stupid 20 to boleng' aling'a. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Chak mondo mana school. Thank you so much, Mwalimu, for joining. I've not been on social media and there are a lot of things that are going around. Koro abiro ni eh, wawinje gigi nikech ji gochona kachiel achiel. So ka gin live ka ginyalo penja gigo, aduok atieki. An be aol gi duoko ji achiel achiel. We aduok ji dichiel e TikTok. Yeah. So question obi, ng'ama dwa idho malo, Amiso wacho ni nyaka omaki. Onge noma jela nolos ne ji, onge noma jela nolos ne ji. Koro be ng'ama mako ok landi, en idhi ikawo obi to gach sirikal machulo ni osuru biro to arak. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Ng'ato keto LTN. Lakini and I don't care. I'm not decent and I'm not we are not relatives. Wan wafollow kuma winje news. Thank you so much. Wan kod jolendo man gi oteko kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 9 Eh. 3 2 7 4. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Eh, mano. Omari. Hi, Omari. Eh, jatelo. En nade? Adembora ratelo. Oh, tilal manadi e mbui. Nyocha an gi shughuli achiel ariyo adek to gi project moko miloso piny gi. Oh. But koro atieko awacho ni amose jopiny matin. Eh, tiwinjo kaka weche kech. Eh, omera gi pek kono. Omari. Eh. Weche kech Amaki bwana. bwana. Ha? Amiso Amaki. Amiso ywak to amiso ywago te. Wawuouru achiel achiel. Ok awinj kata ng'ato wacho maki ng'ato. Oliech ema do Maki. maki. Eh, Oliech. Amaki. Sawa, gochna ketni location ibi. Haya. Ingo gate. Ah, uketna mattress mayom bwana. Ndalo moko anindo e smiti kanyo, ok udhi gi ji maber. Aya, wuotho gi makati ni gi mandasi gi barangedi abiro maki. E awinjo ni sani limbe ung'awo ma ka ng'ato dhi ka ng'ato to onego obed gi situnde. Eh. In san michieme sandi ji alafu yanyo jini. Ng'ane mosi, ombet Omari. mosi. Kata M-Pesa ni kata M-Pesa mar wadu ng'eny e Omari. simbi kweli kweli. Eh? Kata M-Pesa mar wadu ng'eny e simbi kweli kweli. Ah, mago to gige online ka ji odok e ground to onge. Ng'ane Eh? o, ng'ane mosi. Ilipo mbet. Eh, Ero mbet no. en piny ka. Kelo mbet ka, makoro mbet go loso ne tok chiel ni. Kono loso e dala kama omakie ni. Marcelina, Kel, Mon, Dixon, Kolos Kaisan, Devi, Immaculate, Princess, Apilo, Omari. Achi, eh, Omari ne kaka ombet oketo angolo to kia ombet ming'enwa mako mak. Maka jo sirikal. Mr. Gima Black itimna Mwalimu. Karao. Bas. Omari an an gi wach. Oganda nitie obi mana ka pilone. Omari an an gi wach. Eh, Miya gine mar aturni bwana. Ami, Miya stocha atur bwana. ana just Yeah, ng'ama ong'e stocha turo mi ng'ane omi kamunde. Atur man Ombe. sarga sian koso man. Ombet ong'eyo. Odhi osome gaset. Gine To jatur nie gaset. Ombet. Hey, in sani ingo mako gi polise, in ibiro ni gi GSU. Ombet ng'ama nigi loya maduong' kaw no mari loya moro kapok amako mari. Gimitim ne Omari, Omari gik gik thayo Uganda gin go bia bia ga pilo. Uganda gin go yie kuro already. Marceline Koro arwaki. koro koro ka sani ting'e ni chwarni beche oidho malo malich kwa maki to medo chwarni bende iye kanyo to olo pi be. Koro ok inindi. Asto asto iwe igo wi igo wiye korot. Mano e tich matimo sani. Omari ni Cheruru Omari Central Nyash. Police Station. Yes, awego. Uwacho nang'o? Omari Teruru Central oko wi iwuon. Abigo gando Eh, no. Central ema nigi wall. Central ema nigi wall maber mago wich ma manyago e wi maber. Mano e gima Omari watimo oko wi iwuon. mano mano evidence mwamanyo. Ah, CCTV wadwa simo te. to Odwa police ywe ni wall kamina dhi go e wiyi. to police dak ndik statement ni gimako nang'o? Ah, ah, mago to ok Enani gine. ba? Jatelo ema wacho. Gima jatelo wacho ok penji. Mano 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 mlemavu bwana. Hilary we donjo kaka yany ng'ony meru. Mang'ono. Ong'er ni. Ong'er ni bing'eyo Ong'er ka ni chwanyi ni ma. nang'o. Yeah. Na wacho ni Omari. live ototo karibu sana jalemo pole. Dho asebilo gimoro koro sani kopo na wuoni marach to en under influence of alcohol. Japuonj pole Mr. Black. Gini Omari, be king'e Omari yawa. wuod wuon ayany nosewacho ni entie. ah Wuon ayany eh, nosewacho ni entie, koro kitemo yenyo to obiro yanyi, obiro yanyi maber. wuon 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 ayany to nowacho ni osoa ayany kuma rach manade no. Nie sera. Onge pi mang'eny Amiso kata Thwango e Land Cruiser donje ka bwana ji nega ni ni agina. Arwa ne ombet rwaka ne Amiso ka omos jopiny. Eh, Mokwongo an kata mise pok aneno ka. Ah, en piny ka. Odonjo mana kar waluwore kode. Okalo ng'wech. Rwake go Omari, ka. Omari. Omari. Eh, eh, Wuod Yesu. eh. Ating'e an fan mar Opak ating'e an fan mar Omisa Amiso Thiago. Abro yanyi. Ah, ah, ineno baba na. Ineno. Ma, Ah. Malisa. Ineno ba. Mos jopiny. Abro yanyi. Ehe. Ineno ba wach wach mar mar osiepe yanyore no to wae uru yawa. Ating'e Aoch ni wat mano lori in fan mos. gino ne litna ni yanya Amiso to an fan mar Amiso. Onge ng'ama noyanyo Ayman, Amiso. Ah. Wendi anakuanga dere. Ati? Udhi nade? Oh. Malisafi wadhi adhi maber chal Rauch nade? osewuok ka. Koro in tinde iyanyo mana Rauch osiepe. osewuok ka ya. Amiso ang'e ni en fan fan mare. Kata an fan mar Amiso Ah. maduong' kabisa. Koro joma nigi kamera moling' Omari adier ni Ichalo yanyi. koda ante man nokayanye. An Bandozi ante mwenyewe. ma ante man Yeah. fan ne manom. Ifwenyo ni sani kowuotho kigurore. Wacha nitaongea na yeye. Mwambie Omari. Omari. Lagi. Eh, Omari ing'e ni joka Yesu wuod wa ka wacho Yesu. adieri to Yes, Omari. Ka Eh, Yesu ng'ama ka wacho adier, iwacho wach adieri. eh, kawe Yesu ka iwacho adieri lakini nitie nitie Eh. moko ma nitie moko ma be awinjo kiwacho adieri lakini ok ber kisoko ahinya. Adier Iwache mane? tiwe moko matin. Adier Gin mane? adier mane ming'e kanyo. Adier Gin mane adier rwako mane long ming'e mayelo. kanyo. Wachane wuod Yesu, adier ming'eyo no, wachane. Jaluo norwako long mayelo. Eh, wach wachane adier ming'eyo no wawinji. Eh, Omari Eh, dhi wachane olero ni adier wuod maber. Yesu wawinj ane adier Praise tino. Kasuku. Nimo nim niya ni mon Eh. moko to we dala ok abi wacho mang'eny an awacho ma matin. To mon ng'ato to To nyalo fa miyo ang'o wuod ba? Kik dhako. Kanyo to Yeah. japolo wacho adier. Wuod Yesu Eh? ing'e ni nyoro nyako moro noyanyi Wuod nikech Yesu mil kane ahinya apuoyi. otieno. Iluongo ni Akinyi noyanyi nyarugenya moro. Eh, Inyalo paro kaka noyanyi nyoro. kare noyanya natim ang'o? Ni donje weche mikia, idonje mond ng'ato mwawe dala ochuni ang'o? An Akinyi nakia imbe imbi chako Nyoro. koda. Wuod Yesu ni Wuod Akoni Yesu wacho ae adier. mond ng'ato. In gi dhako miwuoyi mond wa. Ah, We wago ah, mbaka. We wago mbaka, wabiro go mbaka, ok wabiro donjo e mond ng'ato bwana. Gimokelowa ka en go ah, mbaka. an awacho mana niya, Omari wacho adier, moko wacho adier lakini owe sik ahinya. Mago dhi e YouTube ti ginene ka wabudhe. Osiepe nitie joma dwa osiepe Amiso ni ka, nitie joma ok dwar Amiso ni ka we tuo Mano chuni an an osiep Omari. Eh, to hata kare an otek osiep gi gite. Eh, otek. Aya ng'won ng'wonna ng'wonna. E, ka ok wabiro wacho e wachno, ka wabudhe ba, ok wach mar dhawo ok wadwa winjo ka sani ba. Donge in ema nawinjo kichako wacho ba. An ema Aseweyo. nawacho Omari tim weri gi weche mago dhi wach kamoro ka wabudhe. Hallelujah. Amina, Iriyo amina, nade? amina. Ariyo maber Makrin. Omari nyash. Eh. Ng'ama talou. Onge ng'ama wacho wacho Amiso no odhi omany Amiso we bar wiwa. Wan ka wago mana mbaka yawa jothurwa kik ukete kik ung'awe. Kik Yawa ka ung'awe. wan wago mbaka obiro ketho budho. Yawa, ni koro nabudh kamoro ya kwa nabudho ni to Mario Mari, Mario na gin mbaka wadong wan ka mang'eny kata wadwa sero ka. Ang'o mwada gi jomoko yawa? Udwa sero ng'a? Udwa sero ng'a Waneno gini ka kae? nyiri osedonjo, wadwa sero ng'ato to pod kelo weche Mon jomoko moti ema bwana. nika. Mon To moti in ema ka nika. in sere. De man gi pesa, de man gi pesa. Wan ng'e ni wan jodhier. Wan kibira waka, kibira waka wadwaro de, kibira waka. To de to Lady kisebedo Vinyar go bang'e Soja. ibedo kata gi dhako adier. Lady V donjo de malo go. Ibedo Naweza abeda pata gi namba dayono yako nyaka malo. chieng' koro miti dog dalau. E Dog ndik dalau idhi namba bedo na misumba dalau kono koso idhi timo de nang'o? andiko Emomiyo namba idar Misumba donge dala iseketho sani, donge iseketho sani gi de, koro idhi bedo acha abeda misumba e gweng'. acha nikuweke kwa Oh. screen. emomiyo idar dala idhi manyo de kibira. E bwana kibira waka de Eh. de nitiere pesa ma gionge go. Eh, ambe manyna Man moro man dipoko Dach kibira pesa en gi pesa mar uso mandas to dala wang' ni konyi nang'o yawa, dong pesa no tin migo ohala piny ya. an ba de ma kibira go moko nitie motegno. Ah ah. Wan an an wan kibira waka wan e maber. But ang'o ma moni Ma manya manya pesa ni idhi dayo to dayo pidhi ni ang'o ma moni manya manya mari? Hello. Lweta yom, lweta yom, lweta yom ok adwa tiyo tich matek. Odwa moselosi. Adwa moselosi. Kara mano ohala dhi wang'i by the way. Piny ma kawuono wantiere ni. Oh, ohala dhi wang'i. Eh. Ohala ne mokago nikech odhi wang'a. Isefwenyo. Asefwenyo ni ohala dhi wang'a koro ohala ok ago. Ya ng'ato ne penjo konya Ohala yudo dhi namba na. tiyomno. Ohala dhi Namba na wang'i. Weuru namba ketho na nying en Kibera. mane screen no. Yes, the lim. Eh, an mapenjo namba ni. Eh. Eh, Omari. nikech na napenjo na, napenjo ga na napenjo ga ng'ani ng'ano onego nowacho ni oorona to nopok ooro ng'ani MC Jendeke. Oh. Eh, koro ema koro ka iyudo kama to erokamano. Isenene akete Ka screen bende ji kanyo ineno. Eh, asa Omari asanene. ber to nyaka alandi. Ah, no, koro Karau kawuok ng'ato ofollow wadgi to like video. karau tinde kibira kibira waka kata kera ka ok ibiega yawa. Robi Ombet riambo jaolowa malich kabisa. Eh? Ombet riambo bwana, wan go wariambo riambo kucho bwana, riambo kucho. Katwekera Lady tinde ok Vinya idwar. Soja. Igo Ang'o wuoche ang'o rangi ok inyal mikawo katwekera. om. Giluoro. Katwekera. Habari zenu Eh, watu wa scandal. katwekera waka. Ah ah. Bwana Ombeti winjo kaka onyi wuoyo marach. Onyimbane. Tibim. Eh. Ni habari zenu watu wa scandal. Scandal mane kako? Wabiro lawi, wabiro lawi mikalo odionyi. Jalari mari. Alenga lenga wiz Jaramoz. Yeah. Awuoro We awuoro Karao, Karao otamore biro Kibera wa ka yawa. eh? Iriambe? Iriambe ma wuotho online. Ah, onyiero onyiero nie gine. Onyiero osedonjo e gine. Omera nang'o? Alenga lenga Kik en iidh onyino. Ne kik iidhe, weye we obed Onyi kanyo, chalala chakre oseidho kanyo. yaye. Oseidho. Onyi Oseidho chalala yawa. oseidho. Steve KE. We biro soko pier dhaw guogni. Guog ka. Chalala. Adwa golo. Chalala iriyo nade? An ariyo maber. Mosnauru chieth guok Omari. Idonjo idonjo Omari idonjo chieth guok kiliyo. kawuono. Okay. Akawo. Iwacho ni Chieth guok kawuono omosi. pap iye ber. Omari kara in Chieth ga guok chieth guok. omosi. An Chieth ga guok omosi. guok. Ei Yeah. ya wuoro yawa. Jogo bijig matek. Mosnauru chieth guok. Apej to Steve KE ma yanye comment ni to rwaka chiti gi long makwar machon. Ne to onyi chal nade? Nani? Aol Eh, nani winjora. Omari? Omari, weri gi Steve oyanyi. Steve kech kayo, onge gima onyalo timo kopogore gi yanyi. Kech kok oyanyi to kech medo kayo. Yeah. Apenji. Thank you so much. Koro idwa ni Ng'amo kech otek Steve. In eminyalo resonwa Steve bwana. Iwacho iwacho ni joma odenyo ema yenyo. Eh, Apenji. chieth guok. Kata nadenyo koka adwa Don't tedo, listen. ayeng'. Joma Kata kech nadenyo kae koka ema adwa yenyo tedo, ayeng'. jowadwa. Ne adwa koni Kik kopo ni wayeny. ng'ato Nani? Kik wayeny. Giorgio, Adenyo koka adwa tedo, ayeng'. Lady Vijar Soja. Lady V karibu sana. Eh, be umora jowadwa. Eh? Onyinyo Lady V resi rem moswawa. kopano go koko. Lady V. Eh, Lady V to Wa gidhi e kitanda dhi e kitanda godiochieng'. Mano koro iloso. Ngoni Mano koro Omari iloso. owada. Kanyo to ok Emomiyo inyisa jogo Omari ne yanyi ofuwo ga wuoro. yer. Omari Omari dhi pukri kata odhi otanda godiochieng'. Omari adhi Mach losi. Omari otanda no to Haya. omi ang'o? Eh? Tibim cha bundle ne oserumo yawa. Ng'ama Tibim bano apani Tibim. Tibim ing'e ni pingo sirikal en ka Ruto nene e TikTok timaye ga data. Ma mano data otimoni marach boma. Ruto Ruto Omari, koneno eh Omari awacho data data ni masing 10. eh No, mar ng'ane, mar Tibim emorumo. Ruto koneno nena Onyito loro ne data. Ok ni Onyi onge data, ok ni owacho ni Onyi onge data. Omari ni. Omari wi in wi rach in. Mano iluongo ni Omari Nash. Eh, nani ameniangusha? Ruto. Ionge Onyi data. Onyi Wan dong ing'e maber wakonyi. ni dong ing'e maber ni wan to kwan josiki. Nitie jasiki mane To kendo sirikal. ng'ama olwaro go nyimbo nyi ywak ga ni yawa. Nani amekuangusha nyathiwa? Kose lady Ok oywagne data ne. Oywagne data ne. We kelo kinde site gi Mine data. koro Mano wadwa onyiew data masing 10 donje online yawa. To uwacho Steve ga To maler. konyiewo mar Ah, 10 Onyi modonjo go to osedonjo. ero. Steve Ne, Steve Steve ne, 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 ne. Nene. Mokwongo higa ni pok ayenyo. Ero uru kamano kuom yanya nan gi data mar siling 10. Siemna uru ng'ama oyanya nonen nan gi data mar siling 10. Higa ni pok ayenyo. Jaluo Siemna ema uru Gitimo ng'ama marach jogo yanyi. siemna uru Gitimo ng'ano marach adwa gi tiegora yanyo. gi ng'ano nyaka sani. Ah Ah, ah. Gitimo Chakwa, marach, gitimo chakwa. marach. Ok onego Pressure the pi. Ja Kibira, daktari, pok ochula. Omari, you Steve should know 041. people. You should know people. You should know. Jopesa koro Wan kaka osebiro. wan jo Jopesa. Kotekera. Wan jo Kotekera Jopesa ka koro buogo osebiro. bwana. Weri gi jok moko ni fast chieta. Sijui kia ni fast chieta. Hey, hey, onyi bende ya. Ipani bado ok bi rumo. Ipani bado ok bi rumo. Koro aa makoro iyanyo first chietho Ne. ni to kiny igolo ne Gachagua Chagua video to first image ema mako. Sani tiyanye ka. Ne- Onyi dwa tieko atieka ne kogocho ne first image ni. Ne. Omari, Eh, Omari. eh, Ne, eh. guys, guys. Gima George timo to ok ber. Gima first image timo, first image ok nyal golo Amiso dala to kelo Nairobi to weyo koro Omari nyono. Omera. Kamidhiye Omera. ino kamidhiyeno. Omera kamidhiye no idhi moko maja maliel. Kamine nidhiyeno. Kanyi ma Idhi moko maja maliel. Kanyi ma wire. Idhi moko maja maliel. Itero na rieko, itero na rieko. Awuo. Awuo. Uketho giki Guys, ah, kik awuo. iwuo. Awuo. Ionge bundle we wuoyo. Ah, kik ikethi, Ionge kik bundle. ikethi. Onyi, onyi kik Bembeleza simu. ikethi. Onyi, Ne, Bembeleza simu guys, omera. kik guys, ikethi. Omari ok chung. Omari ninda ninda sate. Iwacho ni Omari bet. Nindo. Iwacho ni Omari bet. Onindo to Kare reto. gini, kare momiyo. Oh. To mano Omari en idhi adier. nade yawa? Omari idhe pok Omari ochula nade? noka. Nang'e ang'eya. Omera nang'eyo no Omari ok Omari nyal ochung. chwe makoido nosiket. Omari ok ber chwe. Mano afadhali. Chung wuoyi wadu. Lucy, Lucy, hi. Ne. Ne. Chiet guok. Anyway, guys, nyaka sani Joji sechiemo. Koka tedo. Ang'o momiyo nyie loko topic kare nitie Joji joma nyie tem, oluoro. Joji tem matek sana, tem matek Joji akuong ni tho. Kech kikuongo na tho abo chuo kudhe sianda ni musumba ni. Ang'o mosenyuol gi mon ariyo? Ang'o osenyuol gi mon ariyo successful yawa? Abo chuo kudhe sianda ni. Ang'o mosenyuol gi mon ariyo successful yawa? Successfully. Omari. Ng'ato wacho ni ma koro kela Tommy Safe Alive mondo othegwa. Kele. Eh, Mana yany dang' romu ka. Et idhi omako Steve misifa. Kwani meeting ne un ga gi meeting ma jonekni. Onyini monego kuongo yany na mokal go ndara kuja. Aso dhi na Omari. Ne, ok ne dung'isa ni un gi meeting mar jonekni mondo an be aom janeko moro. Steve In emodo 041. chako kodi. Onyi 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 pare ni soka soko lund lweny parie. An atomi sifa kobiro tang'e Ah, kaka Tomi tiekora biro gi Atomi lari. sifa. Ne, Atomi tieko Atomi Atomi sifa yot noselawo seriously. Tieko nyi. Atomi sifa ja Homa Bay. Wawacho mana ni ha, ndugu Wewe, tafadhali, tuko na wewe, wageni mbalimbali, wewe. tunaomba Gol nying Homa tuongee Bay dhogi. Kiswahili na Kiingereza. Omera. Kwisha. Ana Omera mute. luorri gi jo Homa Bay. Omera. Gol nying jo Homa Wewe Bay una, dhogi. wewe pia ni mtu wa Homa Bay wewe. Mpaka sasa hivi tuko watu wengi, tafadhali tunaomba uzungumze lugha ya Kiswahili. Nya John karibu sana. Edogero Bwana osemute. koko dwa nwa wuo to Osemute. we bwana. Koko idwa nwa wuo to we bwana. Unataka nizungumze Kiswahili? Eh. Si kizungumuze. Ah. Si Sema kizungumuze. naam, Kiswahili. naam. Unataka tuzungumze Kiswahili, unasema naam. Ati naam. Haya. Aya, Wale ne, ambao Omari wale ambao wako hapa adwa loso adverts ne moko ka. ne onyuol kod spam mane. Haya, hero. Ochakore Onyi ng'ano achaka. osechako An, bayi. an, ne, an kata chie, wes na Isma, chieng' mane imako iya mokwongo baba na gi mama na ne notiyo gi protection. Koro wach spam no akia kama kamigole. Ne gitiyo gi protection. Ah, ne yudori nade kane gitiyo gi protection? Naonge kanyo, mano penjo ma ndaduok nade? Na, was I there? Omari, adwa adwa timo advert koro yeah. Komano agoni perfume idung mamit. Erokamano pok ochula, yawa pok ochula to pok oidho malo komoswa dak achiel yawa. Omari wadgi ni Ichule karang'o? Ichule karang'o? Penja ne penjo no gi Kiswahili, okia Kiswahili, But okia Dholuo. Poko, poko, sijalipwa. Unalipwa lini? Kama wewe ndio hujalipwa, si wewe ndio unajua unalipwa lini? Eh. Anyway, good people. Nipandishe. Nawapenda sana na walombo tov. Thank me ich ne rita liendo mara. Okay. Wale wale Ng'ama ambao Omari mondo amak sani. Ne guys, weuru mondo alor mondo Lucy Keto owuo. Onyi. Yes. Ani onyi koro in Onyi itama michano wuoyo, mar itama wuoyo ni in ema Aneno ka ling' aling'a miyou time. Koro ere kaka Ng'ama dang' adonj wuoyo to iwuoyo? ni ne ni chwo wuoyo mon ling'eur mondi. Eh, ng'ama wuoyo malo kanyo. Koro nyinga mi iluongo kaling' no ni eti ni we alor mondo Lucy Keto owuo Ah, tiluongo Lucy nang'o? Keto mimi na wewe si unajua tunapendana ni nini? MC wacho kanang'o in be. Ah, lakini ok Akoni dang' niya. ichuo isok wang'a gi lith Eh? lweti kamano. Wang' ni kichak ibedo kachako to omaki. Okimaki e Lucy Keto ma wuoyo ka dichuo wuoyo no okimake mokwongo. An midwa biro ma. Penjo penjo bet ong'eyo nosegamako bet, nosegamako George. Chomri George ong'eyo. chomri tir go liech. Kidwa maki to liech omaki. Weriwa e mix no. Onyi. Aya. Ere Guys. musumba moro ni kama dhoge riek kabisa iluongo ni George erego. Musumba moro Penjo yaur yawa. Nyaka nya John wacho na walo. Akia na yalo. Wow, pok ochulwa. Thank you so much for the perfume. Pok ochulwa dwa noidhe. Koro ng'i ng'ama ok active mondo O, nani nani eh, Omari. Acho daktari. Eh. Omari yiena mondo amosie osiepna moro kae. Osiepni, ok osiepna. Miluongo ni nya Mos. John, owacho na walo. Ai, Yiena mose mos na cha, amose. Mose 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 mose. Gi tere moyugno. Yawa. Onyinge Onyi gini. yawa. Onyinge Tere moyugni neno kure. Onyinge gini. Onyi dwa ketho To gini. kopona riambo oidh malo tangnwa. Eh, mano public offense Omero nyi. Omari pandisha, sijalipwa hapo kwa kiti yangu. Eh, Onyi dwa dhi lendo, Onyi dwa dhi timo advert koro eka oduogo. Osemiye gire. Osemiye iluongo nang'o? Aya. Ng'ama olawo nyi Pok yaye. Omari. pok ochulwa. Eh. Ng'ama olawo nyi kendo. Ah, dongo Onyi nowacho ni odhi timo advert oduogo. Mache gima nolando alanda maler che. Ala. Omari ipandisho nya Lady Nyar Soja. Lady Eh, Lady Nyasoja to waketo. Omari, Pok ochulwa. Eh, chalo nade ka? akwe ratego. To mere ilal jadha. Amanyi ga to ok irespond. I'm very sorry. Diche ma samoro ji odich achiel ariyo. Pok ochulwa yani Isma wach imi thero yugno ni inuoyo yawa. Iwacho ni Thereso otimo wote. Ongea Wow. Kiswahili hatusielewe hiyo. Iwacho nang'o Obora, Omari? thank you so much. Love you so much. Obora, Obora Enda Junior. Thank you. Omari, nang'o tabi nyaka udha. Aya, pok ochulwa go unmute wa mondo imos jopiny. Nyamigosh. In Nyamigosh achiel achiel mang'eyo cha koso ma Nyamigosh ma. Maya migosh ming'eyo cha ma ilal. Oh, antiere. Account na machielo chande, okay, simu no nokethore koro akawo machielo koro pod oyueyo matin. Saluti Oh. Nyangosh, Eh, Mage, MC Oliet, Steve, Jennifer, Achola gi Omari. Koso onego bed ni achako gi Omari. ichulo ula ichulo ichu ichulo tich adi? Ichul- Aboso dhi e maandamano. Ochiegni chula. Oh. Boso Oh, chula kata boss biro odhi. Ulaya. Pole pole pole. Ng'ato wacho Eh. ni apandisha Lady V Nyasoja. Lady V dongo orwa Lady request V ka. onge, oh, Lady V onge ka dong, oh, eh, oonge piny kae. No, Ayie. sawa. Ikoni boss odhi e maandamano. Odhi e maandamano. Donge ineno ka idho ka ikito lor. Nadwa napenja ne gimiyo wero gachietha. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Ah, bando ne morumo. Eh? Bando mar siling apar go ok budhga. Tim ni aratego. Orna gine, orna orna 1000 mondo aorne onyiew go bundles oduogi. Eh? Awuoyo. Lakini kanyo to ok iwacho ne wadu maber. Ng'ato chulo mana koso otiyo gi wifi. Ok amor kode. MC Karau. Kwan Aya. ike, in e live iketo simu live dok idhi idonjo e cho idhi layo ma to ng'a? Ma ma iluongo ni aorne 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 eka iorne. Eh, achola daktari, orna mondo aorni. Namba mantie e screen kanyo no. Then kise kiseorne moorone then obiro orni. Eh. Omari network yako ni mbaya, unaang why? Koso ibitiyo gi Mago jo bundle, mago bundle. Yote. Kwanza mar Be Airtel, ibi mar wacho wach Airtel, mar mar Airtel. tiyo gi bundles, awuoro. Yeah. Yaani oluongo nying bundles ma ebo chako hang. Ma ebo chako wa. Oh. Yani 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 ok anyal wuok matin kama mambi ok okuodha yawa. Super boss lady. Onyulo wero barua moringo wacho ni pok ochule. Iwinjo? Sani be koro Super chako boss dhi wero lady. kachago. Koro akia nosechule ento to koso podi. Pok ochulwa. Awuoro. Omari, Omari iliedo kamano pile. Ose kawuono kende. Nade? Wiya ler? Ai, oler bwana. Kwani in gi gowi kinyozi? Owilo jaliedo. Awilo Ose ni iwilo jaliedo. jaliedo. Lied kama iliede pile bwana. Awilo jaliedo. Uwi. Kuma oliede pile seche moko iginene ifwadhe gi dhiang' manokwal. Koro mae gweth. Koro owilo dhi odhi liedo kuma chielo. Ofwadhi gi dhiang' manokwal to kalo ginene kalo kuong'. Steve, koro in in idonjo michako wacho adieri surely itimo kamano adier. Ah, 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 ah. Aweyo, aweyo. Omari, Yeah. ipando ang'o miyo Donge pok nabed ochula nene bokore oronwa ora gift to jomoko to ok ornegi. Kwani gift go tiyore ng'eru. Thank you mama kuom penjo mano. Eh, Nyamigori to gi Nyamigori to gi gik misoko. Haya, Super Boss Lady, karibu sana. The only boss lady that we have in the house. Unmute and address the nation. Nang'o beba? Akwe. Mosna mineja. Akawo mos 001. Lucy Kate. Kabisa. akawo mos toto en nang'o? Mosi mar arieya. Omari, Nyajon, wachane, mos jopiny. uriyo nang'o nyithiwa? Omosi mar arieya mogoya mana gi earthquake. Ng'iga ang'iya. Mane en. Ah, Kanyo to Karau kisebedo to koro kanyo to koro nyaka ing'igo. Karau be Ere pok madhi nobedo ga nyiewo gi ni. bundle ya jomoko ya. Yeah? Karau pok nowuok ga Airtel, bundle mag Airtel gi. Dak Piny iwuoye lokore ni marach ochung' mana kaka kar be tiende. nitie. Yaani ng'ato kilor, kilor to bundles orumo. Otek Yawa, manade. ng'ato ok lor piny kolor to bundles orumo. Ineno ka Bundle mag kopo ni Airtel wuok gi rach. ka kopo ni wuok matin. Nelly, karibu sana. Ka kopo ni Tiwuoye wuok wiyi matin. dong. Kiwuok Mano to bundle mano kiwuok to bundle. Kiwuok to kiwuok to Eh, Airtel. mano be, mano be. kiwuok Airtel nyaka lor. ng'ato ng'ato mowuok mano mano ja Airtel. Ah, udwa ng'awo gini ahinya. Wan kibira kae, kibira ka wan gi wifi manono mar sirikal. Ah, Kibira ka katokera ka. eh. Bundle gini nono, wifi nitie manono. Moket gi sirikal. Eh, waber ma nitie light, nitie light moro marabora. Koro jomoko go draft, jomoko ni gini ni online yawa. Ei, mandong koro jo Homa Bay ohero kanyo ndi. Ah, joma be onge kibira. Ka jo Ugenya mantie. Thank you so much, Joseph Uche. Thank you so much for By the your way, gift. Omari, Yes. ang'o momiyo jo Homa Bay ohero gajwa? Ok apenjo marach. Ah, mano mana jawo mabechi moro. Ok gite. Ah, ah. Wan Siaya waonge ajwa. To Jose ang'eny kata kera ka ginene jirendene te. Gin Mugenya lego. An ok an nya Lego, ok an nya Ugenya. Ija kaje. Oh. Kata kera ka to kata kera ka to okaw kamano. Anya Sembo. Gona erokamano. Fredo Kumu, thank you so much. An kata Sembo koro gima mane? Nitie sembo sembo ng'eny. In ing'e Asembo mane? Kokise. Ang'eyo asembo kolal, ang'eyo seme kolunde. Ang'eyo. Weri gi seme, Asembo opogore gi Kuonde go seme te. omera. Anya Sembo Ah, kara ang'eyo Ramba. kolal. Ah, kolal Eh, no werigo. piny marach manade. Piny marach manade no. Jo Homa Bay ere kaka ing'e Siaya? Steve Ah, ah, donge 041. ing'e adak gi jo ginene. Yes. Madanji Pyramid. Adak Wachare. kata kera kata kera ka wadak gi jo We Siaya. jo Siaya gotiek ng'ere. Eh, jo Siaya to ng'ere ang'eya. Giben abe awinjogi. Oi, iwinjo gi mos. Onge wach owada. Mano nya John. Dwa nubie Katwekera ka, kar Raila ka. Wan Bedroom kono mar baba. waonge, wan wan Kayole. Ah, tapenjo. Ne ilando ga ni nomboto ng'eny Kayole go nosega rumo ga da. Ifuo, ifuo ka, ifuo ka chiel. Koro un koru migoji gi chieth kumidake migoji gi chieth e jwala no emilandonwa in. Ok goyi, ipiele apiela gotieno dang' igolo gi gokinyi, ok iba. Dong' awinjo ni ibayoga koso mari pok iwinjo wachno in. Abe nawinje by the way. Sirikal odagi. Mano Sirikal miriambo. mane Kwaba modagi wagolo to gokinyi. sirikal ema biro kono yienu. Ah, ah, wan wa, ah, yes, watiyo gi flying toilet but watero tera one on one. Oh, onge wala. Ing'e ni kae ka dhie cho mia, dhie cho mia, layo mia, ibira ka. Wan kae ole wakato dhi e chok chul kaka koru kono. Wan kono koni dhie cho mia, layo. To muono muona muona ot gi kor gi lowo be ichulo do. Eh, nyaka ichul, kwani dong lo mi lono en mar sirikal. Omari, Omari, miya, we wuor kamano, miya. Awuoro, awuoro kaka jokibira kawuono ohewo nyigi pesa monyi koro onge bundle ya awuoro. Awuoro. Kibira kaka wategno. Iwacho adier. Ni gima lich ni afollow ji te to onge ng'ose follow back. Ah, We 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 wa follow baba na kik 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 ginene kik idhi iswanwa ka polis. Once nisa follow ng'ato to ng'ato follow you back. Ema ema nyisi ni pek meli odongo mang'ato. Hmm? Ichako ichako pok pakruok Pek nyatiti pok meli. oyaw. Nyatiti pod nie bag, we ichako pakori sani yawa. Nyatiti pod nie bag. Jaluo jaluo gi timbege, jaluo gi kite. Pogna gimichamo beba, pogna gimichamo. Mano ng'ama kia dholuo no. Jaluo kitgi gi timbegi. Eh, chapat ojoga. Ne, nitie gik moko ma aoroni, Ajaluo. biseneno gigo endo koso irito mondo gi disappear. Katieko kane. Make sure ni follow chats go, ilikuwa chat refu. Awinjo ni ng'ato dwa Uroro dhi nyaka ni gi picha. kajuoga. Manda nyayo. Eh, Awinjo ni ng'ato eh. dwa dhi ni kajuoga, utaziona. Eh. Ama anta wuonye gingo kocham. Anyise akwere ni ok ochama kata obi mana saa 12. Be ok Ui. rogre. Unkillable. In dong ing'e, in dong wasedhi kodi kocha. Dog ing'eyo. Asenyise ni in ok negi, ok inegri. Gibiro temo ndi. Ah, kanyo kanyo to ok gimany gine, gimany kata jambazi moko kena. Ah, kajuoga to ok gicham. Alafu ineno ineno kijana mineno ne wacho gigo endo baby. En kijana ma chieng' moro nwatimne video cha. Oh, Ang' ninene eh, kaka nowuoyo oh. kaka siandane. Ah, to weche ot E ok wacho, nam. awinjo giluongi ni baby ang. Jowa, koro kamano iwacho ni baby to Yawa, Weche yawa. ot ok wach ot yawa. pole bas. To network gu mag Airtel gi to hang nade? To mon mon watimo ne video ka ok Edward. Ah, ah, weri gi Eduardo. Inyalo paro kijana mane watimne video nam kama ne waluokre? Ja gospel. Dong ing'eye? Eh, ja gospel. Eh. Ang' ifollow chats go one by one, utaziona zote. Wach Alafu ing'eni luokore ne en nam yawa. mjanja, bang'e bang'e to delete, lakini okia ni seche ma wachat na record. O delete. Okia ni otigo gi otigo gi file. Ukuodho ukuodho ja gospel. Haya, an kanya aonge. Ah, jo gospel go wabro nyono. Oh. Awinjo ka kiluongo mano mare ni baby yo. Ema nyisi Wada ni mano baby opoko. maber. Mano be Fred, warekod, yes, mano be yande. warekod. Iluongo Mano be marach oluonge warekod. ni bepe. Abe screen, Bepe. abe mara a record ka. Ma unyapo To dong kata ma kochopo koto ok Nairobi ochuno wewa gosi. kokudwa kokudwa trend wakoso. Koro weuru ni ati ni mago wa record ka. Gi Yeah. gimowacho ni gimowacho ni wanyalo hero ma obed live kaka en no te. Kabisa. Motegno chuth ber. Koro Wano kwa ukwaro ne luor. Steve ni weroru. Ato dong mano to gimong'ere yawa. Ni Omari ni ofuo ka chieth. Yaye Richi. Richi chiedhi moro la. Obiro gi sudo Titimo ang'o kanyo. ka? Chiedhe moro lal. Kuma ji ofuwe tibire omo ang'o? Oringo ai kuma ofupni nitie. Ai kama Yeah. rongri nitie. Motegno chuth tilal. An be adwaro babe, manyna uru moro. Kawo mari inyalo bedo nyieka. Ah, ah, Mario ok adwar. Yaye. Mano to koro Akube. ng'ama station. Nyiewe simu kete ringtone maber yawa, ringtone no galagala manade. Ah, MC Oliech Karau aneni malong'o. Anto aneni, akia kata jogo boneni. Data, onge data. Data mar Airtel olware. Akube. Akube yawa. Eh. Awinjo ne kaka tidhi mana layo. Ionge data. Karau omany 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 live monyalo bede ma ma onge data. Ma live mar joma tiyo gi data mamalo. Mbona mtaki kunifollow? Haujasema? Wakia ni nyingi ng'a. Ai. Hamunioni hapo. Ni chonge kowuotho to tuomore. Eh. Ema, ema to koro kata kiseluongori ni Sawa ba. Kasam yawa, idwa nogowa. Sawa ma ok ba. Mane. Nagoyi. No, Kiseluo ogo picha gi kisendiko chuore ni okete Ema, TikTok. machak Aso inuo biro ni ka Kasam. wacho ni mondo miye chuo okwal ka mar ketho odi. Tayari Kasam ni already en Ema Kasam. Kasam ni babangu. Odi ok wabi ketho. Ema nyisi ni kanyo kocha, ok ka. Motegno chuth ber kanya onge. Waketho od wuoyi wadwa yawa, wiwa rach. Uwuor. Janeko. Idwa chwanyowa gi Sam. Uwuor nyaka gima ok cham. Wan kendo wanang'o ng'ama seri ka to Sam ema wakono. Ma onge ndi. To Omar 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 Omari tidagi ni ok ibed nang'o? Ok ibed go nang'o? Ah ah. Ok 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 adware adwara. Ok ok ane komora. Ah, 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 ah. Omari to kiromo go e tok tent. Sani to ok omori, Karawe wadwa lit na yawa. omori. Karawe lit na yawa. Ni gine mathagi kama bandla bandla ema thagi kama pole sana ba. In osiepna. Pole ba. Karau pole. Oga ochoro afuani kanyo motegno chuth ber. Iluongo ni ogawo choro. Oga ochoro. Yudo jok mabedo e kom mawirore tin sana en mana en to gi Ruto gi Wanga ikwano gi akwana. Dong' ema Komno nyisi be ni wirore. kata mana spek neno ok en spek apek okalo ka. Ah, wacha wacha ni idwa wacho mara ni mara mar TikTok itiek koda chuth. Omari los parodi magi maonge thumbe ji. Elisha Elisha Okinyi Abebi e imbe manye ng'at minyalo walogo mikono gik Oga, mofuwogo. oga kaka ichalo ni chal ka gima gweng'i kuodhi. Nyaka bed ni gweng'i nitie kaka kuodhi kumoro ni dani ibed e It's debe. a baby. Mano to Thundi moro lal. ma to mane? Ma Elisha mane? Ah, Eh? ochoro bwana los, losa losane losane gine losane sound mari. Sound mari ok ber ahinya ratego. Losane sound mari. Oga ochoro kapok ichako gonyo jogweng'u Omari, ichako gi jodala koni Omari, nikech ka be home based home. thumbe Eh. Elisha moro lal. Omanyo. Eh, oko obiro pekore e comment section kanyo ni koro pano nyalo. Odhi omany ng'ama onya walo go guok. Ne, ne bwana ne Mago iwacho jo gima mago ber jo ochoro to gospel. duondi ni mabor. Chorri ane gi but but simu. Mm. Ok wawinji. Omari Ing'e ni inyalo ng'ato kowacho keto ni kamano to kare oga oga ochore ma duonde ni piny jodalawa duonde tin. Samoro dhano ok nyuol de gi duol. Ang'o matimou? ng'ato kawacho ni los parodi gi thumbeni apani en aena koro kia mar somo. Wach maduong' en Ah, ga ah. ni jatelo wach ni Ok tin. oelewa, Wach ni ok tin oelewa kaka gima duonde paro go odi tin. en. E Jatelo gimomiyo in ng'ama ogo pache picha liw. e gach ng'ato. Elisha ogo picha e gach ng'ato koyiengre e gari mondo ong'e ni en gi gari. Omari, Fuo ka Omari pier ni pier. ber ber itemo. Ento mare miwinje en kure? Ero ji omake e comment kanyo noparo odhi opekre gi sianda matar kucho. Odhi opekre gi pier motar kucho miyweyo go boke. Ya, nyiri Ok matindo ywego nyiri boke, matindo onego ng'e yany bed ma ni isoye ei mani nyiri gin gi ma gidhi e kawo ga yany makia. Onego bed ni Nwasomo, isoye wan rola wasomo mar ayany. chapat orudo lunde no. Ei, Ati wuoyi bwana wiye pod ni nandiko Sianda ne kadok chien. Karao, Ng'ad karao wende ndiknwa sianda ne obi ne kadok Elisa chien. ni. Elisa ni dwaro ndikne obi nikech wadwa yanye serious. Madwa wuok mana kaka ochwe remo. ah ah jodala Ndikri wa mar ndiko ne an ja obi. SDA kik uyany kama antie. Ja SDA no donge Mano ma ja pala SDA ma. ninde muma ga. Ja SDA no donge ma Yawa. pala Kik ninde uyany muma. kama antie ja SDA. Ja SDA ma pala odonjo ne e muma, ma pala odonjo e muma, ma ja SDA owuodho pala e muma. Pala Biblos ninde odagi. muma. Biblos Ne odagi. Diblos modagi no we aweya ang' nodagi kosel so lund bwana no rola bwana. Ei, Gima ng'e maduong' en ni gima ng'e ujoga maduong' mana en ni negi. nyaka jodolo iwinja maler. Gima ng'e maduong' ni nyaka jodolo wacho ni ati watho wadhi wacham ngima mochwere ma nyaka chieng'. To koro kinyisi ni Jodolo jadolo go koro temo bi idwa ni piakre ma. tho. Jadolo Jabo dwa kata tho Yesu ichamo jadolo ngima dong notho. mochwere. Yesu Gima koro jadolo inyisi dong ni notho. jadolo Iriambo. jadolo Ikia koro muma. thowa. Bwana duoko temo ni ng'ato ndiko ni kampuni gi ndiko ji. Aneno ka ng'ato osepenje kanyo ni in family members ni te tiyo donge? Eh. Ah ah gindiko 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 ji Magi koro tije werigo. ayany. Family gi ok yenye. Donge osendiko family members gi te. Osendiko Jok ma mo gin jok gitiyo wan modak ema anate wadong'. kiawa company ki ang'owa gi pok neno kata ka gi comment e video siga. Oga ochoro ni chalo ng'a tiye company company ndawa ya. Oga ochoro en jatelo. Wekuru Yani wekuru mielo gikono ji ni Omari fuok gikono ji ni pier. mondo omadhi to gin ok gimadhi. Aisha, in ema ne idhi kuma rach. Piera itimo ang'o? Piera yae. Aisha timo ang'o e pieri jodalawa? Pieri itimo Ni eh, Omari Omari fuok fuo ka pieri. pieri. In Ne ema ne obi idhi e wi kuma rach. koni. In iweya Obi e wi tidhi e piera to ok ler. ikona. Koro ang'e ni Yawa. niyudo ka kuodho kono. Eh, mano e kaka deal gi Kaka joma dhiga e ijakuodho piera ga to cha. weya. Joma dhiga e piera to weya. Bwana njaga mumadho opidh karicho. Yeah. Ng'ato koro in ng'ato kori ni ombet ni fuok ka pieri. To adier pier kono to nitie gik mitimo go ga maricho ma kok okoni. Be ging'eyo kaka ijakuodho ga adier? Gikia. Pachi Koro ng'ech. To koro onego paro, bed paro ni maliet titero kanye? Paro maliet titero kanye? In pachi maliet no in go kanye yawa? Eh. Apo be ing'e talent ni. Be ing'e talent ni. osie osiepa osiepa an mang'ich ne makonyaga. In maliet no titimo ga ang'o irwa ka? Itemo wacho ni embe maliet no konya konya akonya ni. Eh, yeah. Hata Dani hata chuna ni ka yanyo chakore to alora alora ja SDA wada. ok ok dang' wati gi maliet te. Mano ng'ama ja SDA no chak lemonwa. Palanie muma. An ja Pala SDA nie pok muma. nolamonaga ma warra. Ja SDA pok nolamonaga ma warra. Aweuru donjo e kanise In ema joweteu. in ma wari tek. To Weuru koro donjo e we kanise lamo ma joweteu. warruok ni nera. Igango richo ewi richo idwa ni mondo wari nade yawa. In mionge richo no kar idwaro ang'o kuma joricho nitie? Ah, In e jaricho kendi, ok jogi. In Omari mi in Nyash. mi wuod Nyasaye ni Eh, idwaro ang'o kuma jo jochiende nitie? In wach ni ja wach ni ja jachiende ja jachiende ng'at achiel single. Professor. ah, ah. Ne Ne Aisha we muru weyenyo wach ka. thuol Aisha moko wuoyi. ne Professor. ineno ne wago Eh, mbaka ka wachane. maber. Aisha weyenyo weyenyo ka. Yawa. Aisha Aisha, Aisha, Ng'ama Aisha oseng'eya in cha ma nyaka koro idhi nyinga timni ng'eya. gima notimne Aisha cha. In ba kaw nino wadhi loko. Aisha Kar it ka is last Tanzania warning. nong'edo luo. Koponi ajogi No kakono meru nabiro live. Wuog ka. Kabisa. Nyone. Bok iti gi Eh. simbu wuon Aisha gi. ni Aisha ni en ja Tanzania ma We ong'e cha- dholuo. Gin we jok chalo mawacho ni madens ma Kenya dum ka. we chalo gima ne ng'ato biro duong'o ni dhoot ni tek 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 wadhi live. Sawa? Ne dhauneuru gi Kiswahili samoro en Mswahili. Asayo Aisha ni abo yanyo gi kizungu. Abo Dhaweuru yanyo gi gi Mswahili mane Kiswahili. tiwinjo kondiko ni Aish Meru. Omari nipandishe. Mano Sawa. kwanza jaluo. Mano Mokwongo jaluo maber mokwongo ni. udwa ka tugo Mokwongo ichayo ji ka. Kiswahili ka. Wilson bobokre niya ni kiyanyo chako Amiso. Amiso be dhano. Amiso ne en diel mane mokwongo. Ah, E ah, guog cha mano koso dhi rombo ati cha. dhi chwanya. Mano Uketho dhi ati dhi live ni. chwanya. Kidaya nyamiso to dhi To ya koro nyamiso ma wacho page ni ni. dwa dewo chuora ni to ng'a? Mar wacho ni dwa dewo chuora Uketho ni to live abiro ni. nyoni. Ng'ama dwa Asepenjo. ya nyamiso ya nyamiso e page ni. Ok ka. Ne. Ha? Ng'ato be tam Kocha. chuora ni wacho Odwa Amiso. yenyo to Amiso ne nyon en ng'a? kocha. Eh, kida yenyo to dhi page ng'ano yanye kuro. Ka Ari wagoyo dwa deyi mbaka. de ng'a? Wilson isedeji adi momarie modong'? To kar kichwanyri. Adeji. Eh, mano ng'a dwa An, kwinyo an mari gima ang'eyo nyaswa. ni jom, an gima ang'eyo ni joma tek go nam dasta. Mano e gima ang'eyo. Mano ng'a Eh, dwa pa dewo otegno ng'ama ahinya. ng'ama dwa dewo Otegno mari ahinya to nyaswa. oyor nam Mari gi nila. nyas. Oyor An nam gi mano e nila. gima ang'eyo ni ng'ama tek go nam dasta. Eh, kotami to kolake gi pol mar sitima. Mano ema ang'eyo kende. Ng'ama luonga nying Amiso no, Amiso no to chi ng'a? Sasa huyu mama mwenye ako na mimba ametokea na wapi? Amefaint. Oyi. Tafadhali nwago mbaka kama ber. Weuru keto gini personal. Weuru Bando keto be gini rumo personal. ka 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 bando onge. Ikone bundles orumo kuonde. Eh, ng'ama ong'e ni bando ne chiegni rumo yie nyanya piyo piyo kapok bando orumo nikech bando korumo to koro yanyo ok wabi winjo. Oricharge mar 20 kendo. Jo Eh, 21 wan hour wan ka ok wan otemre jo otemre. bundles. Wan ok wan jo bundles, Ah, wanyalo yenyo nyaka piny ru. koso simbe mkopo chiegni ng'adi. Onge giming'ado. Amoro. Mkopo chiegni ng'adi ng'ani kasre uru chule mkopa. Ugol Jo kendo. ayany go nyisgi giyeny ayenya kapok data odhi. Ineno ka Ng'at gisechako ma lwar. odhi oyenyo Maler. rangagi. Ng'ano odhi oyenyo rangagi wan ok ka. Nyakwar DCI chal nade? Mm. Ng'ato no ng'ato nowacho ni dwa ne dwa donjo kiluonge ni ng'awa cha. Ng'ane ne CEF Omari an aol. Keli yo. Dongo or request nitie ng'ama dwa nodonji to pok oro request. Aseng'iyo guest kanyo onge ng'ato. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kindeni e yorno manyangafu? Kik chunyi go kibikibi nimar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparo ni kinde kendo wandiko sigana. Keli. Keli yo. Idonjo live Wilson. maonge simu yawa. Idonjo live maonge simu. Nying'i oluongo ji dala kidongo ni ng'ane yo, ng'ane yo, dende kata wadu luonge wadu gi luor. Katwekera ka wakia mago wan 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 home. Ng'ane yo, ng'ane yo. Wan wan jok Kwatekera wacha piny. Sirikal, sirikal, sirikal inyamiyo iloro nwa live yawa. Oga. Ikelo champagne motegno chuth ber e wang' screen matekno. Oga duondi no mitna. Man, man, man. Ero. Inyalo bedo nyieko Kanyo. mari. Omari teri angolo ya baby ya wang'o matimi ere angolo. Omari emi ka in kata ibedo mana mar 2000 to onge shida. Dong pek adier. Omari Omari nang'o ni sagini? iyie bedo mikai. Ha? Iyie bedo Kelly mikai no. jomodongo bi abiolu bang'i. Omari Kelly emi odonjo live kai. maonge simu jowa. Ikoni jomoko nie live maonge simu. Omari last warning, we love you only if you Karao leave a karao message. neno matek omera gine mare. Bado ne ok oyiene idho malo, bado mana mar wuoyo piny kanyo. Wilson, an Wilson an pod ayie gi address. Dhi many jok miwalo go guok. Guok Aya, kopenji to wacho nang'o baby? guok openji to dhi pielo. C C E G F. Ong'ane Omari, ater Wilson is a kahon. Ah, mago mago jok maweri go. Ikwongi idhe malo ka Mago jok walawe. mapier dier. C E Mago G jok En F. Mano tiende odhawo nang'o? mok that. Nena uru Oi. mama dep ni ber. C C Dep G ni ber F. kabisa. Ah, Omari, 1 minute please. Hey, Omari nang'o? aling' aling'a babe. Wuoyo gi Kiswahili Hey, joma lando wuoyo gi An be Kiswahili an bwana. aling' aling'a. mano nyieka mar adi Omari? Intie maber. Wajoro tenge wajoro tenge wawuoyo gi Kiswahili gi Dholuo to umbu wadhi Antie dholuo maber. adier. Mano ok ber. Ah, Omari Wawinj ane kwani gima jaber ni. Omari jadoo mapok onyombo ya. habari ya masiku. Antie maber. Awuochi live from Lebanon. In Wow. Lebanon. An Wow. fan ni maduong' sana. Wow. Kabisa. Makofi. Makofi. Mano Ineno. nyaka wa celebrate. Rangna Mwarabu wane ya. Kata matin mapod tin mapod dongo. Ineno. Gini Mane rori man ma, irori ma. ne. You just want Akwayo you to wan see. kaka jokibira wakwayo. I give the camera to see you. Huh? Mimi I show the camera. wanakimbizana. Okay, do like this. Aya, ramose uru an gi osiepna moro ka but en nya Ethiopia. Watiyo Omari kode. ikelo ni Mwarabu mondo imos. Kisungu Omari los dhogi. Song so vieng, vieng fong fong sieng. How are you? Jowa How mano are to you? mane? Hi. Abong sieng sara Song Sofia to su. mano to mane? Awuoyo gi Ting' gi Mwarabu. malo ma ne ket kamera Nyathi piny brother. matin wanene. Pare ni Awuoyo imenya gi amenya Mwarabu kor ot. Meny sianda chuorwa ni ohero ga sianda. Hi. Hi song fong Hello. fing. Hi, you husband have Meny na ka chien have yae. husband. Jowa Nang'o rach meny ka miya chien. bagni ni? Oh, sawa. Sawa. Meny ka tiende koni ka gima idhi e tiende ing'e ni nyaka wang'e ni en Ah. gi tiende koso onge Ne tiende. CGF Openj ng'e gima itim husband. mane ah CGF jogi dhi ketho. Ineno mane dhogi no mano namba screenshot tim wakori tok tent mondo Babe yawa babe babe babe. Erokamano. Nadwa mosi Video emomiyo call. nanyisi andisho. In ing'ama ing'ama osiep ni Omari anyalo yudo kar record wer. E inyalo yudo babu. Kaw namba na gine aorni namba producer. Iwacho ni in Lebanon koso in kure? An Lebanon, Beirut. Oh, in Beirut, eh? Oh, iduogo December. Ah, oh, October earliest. Oh, October. Ah, sawa. An gi kambi maomo ji e ndege, maomo ji e paw ndege. Kambi na gemo ga ji e paw ndege like Ero. organizing cup. Wabiro biro nigi filawa. Gapiko. Omo paw ndege gapiko. Ya kumininde for one day. Alafu Nitie. kiny idhi dalau. Kata kidwa bedo for one week, dichuo be nitie for free. Eh. Moto. Mano to wuod ga mida tingo marachno. Gima nyaka iyiego ni nyaka iyie ni ibed gi nyieki. Nyieke Mano ni kende. nyaka ibedgo. Ah, Hautakuwa na nyeke, achana nao. Achana Uchido nao. chunye. Kelly. Uchido chunye Ne. bwana, uchido chunye Omari. bwana. Omari Eh, idhna Kelly, Kelly Omari wuod jogo Alego ochido ni chunye malo kae. molwar. Idhe Kelly. Kelly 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 ni imbi piny ka. Kelly kaka itima no. Kaka itima no ing'e ni itima maber Kelly donge. Kelly. Aya. Kelly wuod Thank you so much CE CEGF. Ji yanyo Omari marach ing'e ni Kelly ni be osiep nyiek. to an to aonge kodi gi Wilson wacho ni ji yanyo marach. Okay. In mikelo message no in ema inya go dhogi. We jogo yanya kono. Mano emomiyo wan kodi. Mago bok lichnwa. Wana yany moko Omari, be. ok inyal Eh, yanyi ne michiemogo. kabisa. Nochak chon ma sani bok buogwa. Kelly idh anena malo ka. Dong inene inene. Eh? Eh, omera Kelly ochoro ok dwa nigi idho buge koso ochoro ero. nigi buge Ero kama chalo beta. nyaka ma mondike jok madhi donjo e polo. Omera ochoro ochoro. Mago, mago gup jogowi. Gop buge jogowi. Kelly yo. Bwana Eh? Nang'o my love? eh Antie. Tilalna. An anatie Nairobi ka. Gochna baby, gochna. Ok itimna maber, gochna pare. Nyis Omari, Isedonjo e mon eh Nairobi. nyis jok ma yanyigo ni wabiro go dhogi mar omena. Isedonjo e mon bas. Nairobi Kelly. Mon Nairobi gi isedonje donge. Akwa ni idwa ni mon odhi kune, nyidong wan ma nyaka Ma waritgi. maluongi ni baby ni to chiwo mari. Idhi goyie. Ah, Omari dagoya. Ero Gregory. Omari, Eh. jok ma temo yanyigo gibiro neno. Mayenyogo mago onge future. Eh, Ah, mago jok Omari, molal. Eh. Omari, iriyo nade Eh. osiepa? Ariyo maber. Oh, mano Wilson. Eh, Wilson, yanya e comment section kanyo seriously. Koro yanya gi dhogi ka. Ok ayanyi, Kae be ndicho adier ayanyi adier kata molayo koso ga kochung' komako mendene. Mong'e ni Omari kotieko layo to wefuo. teng'o mande. To Waheri but yanyi. wadwa ni we amiso thwango kabisa. No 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 Amiso wabiro thwango is dei. who? Yanya koro Kelly. De koro. Ineno words go. Eh. Dong ineno kanyo ka quote ni mago words from who? Eh. Ne koro Mago From words yenyo. from Facebook. In jopiny. ng'ama Atomi onyisi ng'ama Atomi onyisi ni Sifa ti gi kende from okani Facebook Kelly bi kae. neno gima to gima Tomi Sifa okano ni. Otuone Kure. siandane siandane e derepe moting'o ayany. Obiro yanyi obiro yanyi kogolo mana e Weri siandane. gatomi wan wawacho Ero mari atomi mari. gik moko ma mari pile mikelo ni. Weri gi mar atomi, mari miwacho Weri matin Atomi ok bwana. gatomi ine mwadwari emomiyo wanyiso mari mopandisha ika. Le Grand Kelly kata. Nikech atomi to onge, atomi to onge ka in min ka e. In ema in Owacho ka thum wero ng'ama nitie. Ah, owacho Wilson maber, chok owacho maber, Wilson owacho chok maber chir ni to mayany moko abich motegno. Chok chir owacho kawuono. Adwaro maber ni ati ni tomi. Ajadolo. Oh. ah, Ijadolo tiyenyo. Akayeny. Wilson. Bing'e ni ayany onge chiro minyiewe bokusi. Nyar John. Nyar An John. Nitie ne gimoro ne moro ka adwa wacho. Asewinjo ah. na Uriembo baby ok ng'ani adwa chon wacho nade gimoro kapok yawa. isomo. Awinjo ni jogo endo ni giginene gimako fan mana gi yedhe. Erowa. Wan Eh. komako gi yath to ok gimakwa gi yath. Ni un gi jojuogi muluongo ni jote ginene jolemo. Upani un ema mukwongo lemo Ah. nejo. Aling' koso awuo babe. Ah, nyaka sani ugini useng'awo yawa. Wan gi jo Aling' SDA ka bas. machalo mbet ok gidwa. Aling'. Aja SDA, aja Pathfinders jodalawa kik uyeny kama nitie. Wan Tinde wan ji gima SDA wang'e minene ni donge iye gima mikano wang'e pale ni kata e Yesu mumano. nowar to nochwado ji mochwo yanyo. Koro akia ni to in e dhoot ya Nyasaye mane? To ng'ano olwaro Emomiyo piny Yesu chon. no emomiyo e gimomiyo Yesu nogur. Egimomiyo nogure. Koro Be nyaka momiyo dak watem mondo oduog kik watim piny kosa ne. kae? Be momiyo Wan ok dak wadwa oduog? nogurwa. Ne, ne chikuru ne itu. Ne, Omari. Eh. Nitiere sudo moko mantiere ka ma gibuta buta ka giling'. Adwa blacklist gi te. Ng'ama nigi kore oidhe ges kaka adwa adresi o adresi owe biro gi Eh, sudo. kele Sudo nyaka moro Ng'ama amora kele mosebedo kele ka nyaka for so jabondo long ma ablo. kele nyaka jabondo ni. Jabondo no Eh, be ni Chamo ga to ayany ni gi nang'o, to Ng'ato ayany to ang'ata mare. mogut piny ka maseneno more than 30 minutes abloki. Kokidwa nobloki wuog kanyo. Ki aseoro ase invite to ok idhi to ok iwuok itim gimoro amora. Tiguto Ok piny ka onen. Kata abloki. gin Jomoko gin e niga jo ayany nyaka ma 2015. Jomoko niga gin ayany e nyaka ma jok ma oro 2015. joayany go. Jogo we ji gi ayany yawa. Ayany Gin biro e jok expire. ma oro Ayany ok nyiew. Ka in Ayany ka ok ka nyiew ka ga. ka in sure ni iromo to onge tiendi bi gi sudo. Bi abiya gi main account waneni ni ma ng'ane. Eh, mondo Sudo ibiro waneni. go Manager, nang'o? manager Simba mar main account ne orume mach koka chajo. Ing'e ni kiwacho main account to kata an adhi Ah, duogo ok gi main awuo account. kodi. Itang'e ni Ah, mano ito donge in. in. Nitiere joma oguto piny ka. Yawa. Super. Asami Iwe ni in oki. Nitiere joma nitiere e piny ka maseneno. Nitiere joma nigi sudo. Nitie joma kata invite ok obi, ok otap, oling'. Koro adwa niya, giidhi kata gior message kata gibi gi main account mondo wang'e ni ma ng'ane, ma ng'ane. Kata gi Kata gi yanywa tap mondo the mago screen. ya juoke ka, juoke ma winjo ni dwa or midwa Yawa. nyiew go Koro magi ma go. chako chako Yawa, nindo juogo ok kanyo bi tiyo, yath ok bi tiyo in Jesus name. Omari wachna amen. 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 Kabisa. Joma noyware gi LDN ni dala te. Yawa wa eh. An ema pod An an adong', gima an ang'eyo ema ni pod LDN adong'. achiel kende ma kiwinjo moro te tok chik. Ato gima ang'e ni An joma ema noyware yware gi gi LTN to ni an ema dala yware gi te. Ma LTN kata to pod adong' kooloso Nie ga wer, polo to ka. oloso from dala. Dong moko moko tope lo. Musiket dong moko tope lo. Umari nang'o Maler. wan? Ng'ama tali. Kar tope lono to pogowa. Nitie gima owang' ni. Eh, eh. To tek. Ochoro yo. Ochoro ndikna ndik ndikna ndikna surplus moro kaja biro. Ndika ndika ni ni jomoko no biro overtime, ji adek no biro overtime to be gionge, to abiro abi kanyo mondo acham go msinga. Kik iti gi pesa ni e nyiewo kong'o, ti gi pesa kambi. Ng'i kaka itiyogo. Raha ok ditim gi pesa ni bwana, raha tim gi pesa kambi. Iwacho ni LTN ATM kepo, ATM oselando kepo, jo man gi qualification. In tech mar LTN is going on. Ng'ata ng'ata ang'ata moro amora madwaro tich moro amora e LTN or Ero, ero application. smart bende ochako koni, smart bende ochako. Smart wacho Aduogo. nang'o? Ne irucho, ne irucho e YouTube nang'o? Joma ne Ere go? yanyago osedhi aduogo, ayany noroma. Ere go? Ero go ndiko piny kanyo. Dak anene. Omari Omari. Apenjo ong'er ni niya, Omari, wer mar ong'er ni golo e YouTube nang'o? Dholuo apani chande, but mano To apani koro chande. YouTube indiko ga kamano kata imbe Lusiket. YouTube. But aparo ni mano e gima Tek ni nopenjo. tek ni Werno rach. winjo. Weri gi weri gi ginene, weri gi gi kaka indike, tek ni winjo. Ah, okay, thumno But gima ing'e ng'ano ni penjo no gino make sense. Ne, ah, Atur smart, mar waduog nu smart. Smart, oseyud ni thumne YouTube kuchocho ok olandre ahinya. En e TikTok koni gi Facebook ema olandore ahinya, emomiyo oduoke koni. wach Atur mar maler. Gariany nigi 55k likes eh? Eh. Aha. Iwewa nus, ehe, nigo, aha. Awinjo ka Jack Kadere gweyi kuma okanyo. Ah, wan wan ang' wawinji kendwa mapok ochopo irwa mano pod onge. Eh, dhi e Facebook But ba. ing'e niya, ng'ama dichuo to Eh, be marach ka Wilson. jamriambo. Wilson yo. Gimomiyo ng'ama dichuo rach Ah, ka ah, ah, jamriambo, ah, ah, Wilson ni ah, en aketne ng'a? jamriambo nikech Aketne ng'a? Ibiro Wilson bedo number dichuo one, ma ng'ama jamriambo noori ii. ni dhi winj gigo Ng'ato tikel oori. kae, number one onge. Useyanya We moromo bedo aol. dichuo ma jamriambo ibiro thuo chiegi gi nyithindo wuoyi. Un wuo. Ni dhi choko miriambo tikelo ka kapok waneno we wachonwa rit wane. Awinjo be ok dhigo e kot, ariambo. Omari ariambo. Nyajon wuo. Eh. Wuo. Awinjo ok dhiga go e kot, koro we bironwa gi miriambo naneno. Ketnwa wane mondi kokiwachnwa. Ni lal dak ariyo kinyiewo data tikelonwa wach ka. Omari ok Aja SDA, aja SDA, aja SDA duok duondi piny matin, aja SDA. Kok inyal ya, ibe kok inyal manyonwa wer namba 125 tilwar. An gi an gi wer namba 9. Judy Otieno, karibu sana Rembo. Rembo Mambos. Omari, an Somalia, kaduogo Kenya to amanyi igolna thum. Ah ah. Ket agolni thum mondo iduog iyude. Bob 044, thank you so much for your gift. Wacha wacha to tim kaka itimo. Eh. Wuog ma kata en ma Somali. Na, namba na, namba na en mane wiye ma, mane dhoga no. Adwa nagol ne ng'ato thum achiel mondo jogi ong'e ni samoro anyalo wer mok awer awera parodi. By the way, I can sing. By the way, Omari, ket ane thum Nyalo mane po gigolo ne thum kaka kaka oonge dhako bwana, an ok anyal yie kodi. Omari, Omari ing'e niya, ong'e ni gima ber ni wacho adier to adier to sum ga. Eh, Omari palo pa opiaki. Opiake Eh, wala. Awinjo ni Eh. gipake. Pake lielo ng'ama oyudo. Ong'erni, bing'eyo adier ka chwanyra we. Gima dog afwenyo ni tiende duong'ore. Apenjo smartni To to wer ng'a no chwanyo? mitna. Ah, ah, An koro yani gima kamo mitna gima dog afwenyo ni tiende tuomore. Eh, so Ne yeah. onegi Omari onegi pandisha An to In kata kamuchomo kar no. chamo fan saika moweki ka An ok to iwinj kamuchomo no. pandisha Kamuchomo no walaw. to wawene ng'ane, wawene wawene ng'ane oidh malo kamuchomo no. Simni to onegi pandisha Omari walawni. Hmm? An ok anyal lawo ng'ama ok apidhi. Kata Aonge wan ok gi wach. ipidhwa An ba. an ng'ama pidho ema an go gi wach. Kata wan ok ipidhwa. Emomiyo ok Ng'ato anyal wacho lawo. niya, ni Omari ka weri to okuongo oroni kopok okete e YouTube. Ah, ah, Lakini nitiere ga lyrics moko ma samoro to mit kiwacho awacha adier yani thum pok i understand gima thum wacho To mit. Ji. Ah, ah, Ah. jodalawa kata jok mawer kusetieko ndiko wer mukompose wer bedega uru piny to uwinje gik muwero Omari, E jatelo, Awiko. Omari, Omari nang'o ya ba? Adembora. Eh, ane ah, ber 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 en na thum en na thum ber. Ing'ama jatenda. Awiko awiko na analando ni ng'ato ang'ata ma wer kitieko wer to kuong ikaw thum iwinji kapok igolo thum ne ji Ei, yawa Queen, Queen penjo ni yanyo expend pesa di. Namba na ni namba na en mane dhoge kani. Eh, Lakini Omari nyalo winjo yanyo ex ng'ato Nyasaye achiel Queen in ema koro iyudo tich momari ber. Queen kaw namba na inbox eh, ior deposit wandik ne guogno thum. Omari wagol thum. Jomiendo mari. Mielo nyaka ya. Yeah. Jomiendo mar mielo nyaka ya Nyasaye achiel to ok mielo ayany. Ing'e ya ka in ng'ama ok winj dholuo tiwe ni en aena thum maber nikech gima jamiel kelo akela e piny iye bor korie. Ah, lakini thum cha to mit yawa tho. Amit to mit. Thum mit donge. Thum mit kata obedo ni en gi wechene lakini omit. Eh, Eh, be uromo. Okay. Ng'ama dwa noyany ne guok moro, min chuori oromi. Ex. Ex ni moro chandi. Eh. Namba na ni wiye kanyo. Walos ne thum. Eh. Ng'ato ng'ato be dwaro to sungore. Namba ni wiye kanyo. In boxer, we do that business. Yeah. Eh, wang'ni be wang'ni be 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 excess olewo. Pesa matin, iyanyo ng'ato gi thum pesa matin, kik giluor. Eh, eh. Eh, Ikwen sianda rumo kapod awuoro. mage neno. Eh. Yanda rumo kopone mage micheko. Sura be rumo kopone mage ming'iyo. Isungori to pod idhi pielo. Ay, pod idhi layo. To sechego gik ma nyiri ka ma jomiel mielo dancers ka miel yani miel mok ing'e ni en thum marach. Eh. Omari ka sero seri to seri ok dwa donje box. Thume dibed pesa di? Isero seri to seri walo. Namba na Nyasaye, Omari, Omari obiro Omari sani wiye dwa ng'ich. konyo ji. Baba Joy kata wiya ng'ich but Joy marita lo gi wich guok. Wiye wiye ding'ich malo siandane kuma ogwomgo kodhigo e cho. Omari lok pachi. Ah, kaloko pacha nyalo chalo in bwana. An pacha pacha ni wena weya kamano. In ema Inyalo lok bedo pachi we janeko. associate koda. We associate koda. In ema we associate koda. An pacha to kaloki. Wach ni In Omari wach ni ogol ume e ngimani, ogol ume e ngimani. eh, yawa yawa namba mangero ma matin ni ng'ato osegoyo ya pod wan live. Yeah. Ng'ato ng'ato goche goche immediately. Dong' anyisi niya, isebiro konyo joma nigi shida, nyaka joma sero to jiri otama. Nyaka joma umgi odinre. Omari an adwa ni compose na wer to indiko na wer to awero koro. Nikech ayudo ka in composer. Compose Elimbe ni ok tiwero. indike owernie. Eh, compose na tawero. Oh. Steve ting'e ni kopo ni ocompose ni samoro ne en idwa idwa yany godo ex to ing'e ni be lawyer be nyaka ibed go nikech ex be nya maki. Kidwa were mosikore ahinya. A, a ex ne mok iluongo nyinge. Kata ok iluongo gichich ga. En to ng'e nade ni mano wende. Koro kong'ere mochich modhi ochwado bimbe modong' e gine kendo mera. Gichich ga. Gichich kata ok iluongo. Gichich. Otek. Enos Katoto. Enos karibu sana. Obe Ikweno bedo guilty. Eh, ng'ato bedo abeda guilty. Baba Joy cha oyudo kaka liet mong'wano piere ofuwo. Yeah. Oloko pache, en ema oloko pache. Oloko pache donge? Eh, kaka Oloko owacho ga ni pache. lok pachi en moloko pache. Ka Otimo ibire gi tok teko gi pier modongo, ka ok biye gi wich ni we ni wiyi rach, ma wigi richogo yudo ka wabe wiwa richo. Yanya Joni to nyocha igolo kune LTN. Ai, Jawasi, ber sana intiere. Magi jok Wan magi jok ma nyocha ukawo manyien. Eh, ober gi secretary. Onego warwake nyar John. Ichiek. Ero Ah, ng'ato penji kamano. En kochiek ok obi wa mondo wachiegre kochiek. Ero. Jajon, Ismael biro nyoni, bing'e Ismael. Koko ka Ismael ok nya kwa pi modho to biwa. Eh, eh. Ni ng'ato wacho ni onyamo mon saika tero lakini ne gima smart ndi lakini Smart moloso thumbe. smart smart ego parodi mar parodi dong. Mm. Eh, yawa, awuoro. Karo tek. Koro intake mar LTN no dhi nyaka karang'o? Ochoro ema ochoro ema ndiko dong apani gik moprint kanyo. Oh. Eh, Ochoro to pesa otame wuoyo mang'eny. Komo no yaw dhoge to pesa koneno. Komo no Japesa wuo mang'eny. Japesa wuo matin. Onge noma. Wambe wambe nolemo. An nyaka wach ni ajaluminati, nyaka wach ni wiya tek, nyaka wach ni apidho thuol. Mbele ka. Aya. Omari nago. Adembora ba. Omari to manyocha winjo ni kata dalau dalau ji okia cha. Ba, baba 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 Joy baba Joy kore kaneno bwana dhi ng'iye uru viewers baba Joy kar oti to dwokore koda anyalo yanyo ma miya break Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Baba Joy yae ka inya dhi yudo tuo sukari. Jodongo ok ni ka. Chumbi dhi riwore gi chumbi dhi riwore gi skari. Baba Donja Joy donja uru negi. Baba Joy ne ma winjo ka ng'ato wacho ni sa adi ma ang' nobi e kamera kotweng'o. Baba Joy dhi aka gi tuo sukari. Karach nyamigori backup. Eh, eh. Karach. We un be ubede. Elfas japesa kon ng'ama anyano ni an ka. We report Baba Joy onge gima liet mago fuwo compose thumi ikethi ng'ony meru Baba Joy an ok abi walo kodi. Ayie yie ni ka jaduong' ok nyal bedo gi respect. Ayie yie ni nyaka joma ofuwo be bed jodongo but koro we expose kuma antie. Omari chon niwachoga ni joma dongo kuongo oluor joma tindo. Wadhi maber. Nya John in ema winji nyaka sani. Lucy awacho ang'o marach ya? Awacho nyaka gi Smart. sani in ema winji wuo an loji. Chon niwachoga ni joma dongo oluor joma tindo to gipuonj joma dongo be gi joma tindo mondo gimire Omari luor. To ka ka koro ng'ama duong' ema wuo marach. Ah, ok ni wuoyo marach, wuoyo kolunde. Ok iwuo yawa. En ema oyenyo kapok oyanye ka ang' oyany jaduong' ba sukari oriwore gi chumbi. Ni jo TikTok onego jaduong'. Ok wadwa nege nikech olunde kende kwasesoyo e furudut mar mach to onge. Ii, ii. Jaduong' wacho ni Smart onge nang'o? ringo. Jaduong' be koro eko Oselando omiyo ni piere onge ringo, onge ringo. Chude chude. Jaduong' be koro komiyo piere tini onge ringo. Wang' nwasoe furudut. Smart. Umari bwana, to nade bwana, Umari. Adembora. Bwana thum cha ne mit, akia gima notime nomomiyo nigolo thumno e YouTube. Ong'er ni. Ging'eya ka chwanyora bwana thumno, eh bwana thumno bwana. Onge mana wach. Wang' ni gigole barikiwa. An ema chulo. Bas. An we amany transport matera Barikiwa. Wadhi golo Bas thum. eh, kichopo barikiwa tigochona an ema chulo. Akia Kabisa. pindi. Ochako nwa nwa ong'er cha koso wer Ong'er to machielo. eh, eh. Katek to kara ti gi beats machielo. Kar ong'erno jimbo gomero ojwa wang'e kanyo sechego ma ng'erni. Ne, smart, smart bibi choko ni akeni gima duogo afwendi kowuotho to tiende tuomore. Gima duogo mor. Ah, Omari kacha to ni ma wach yawa. Omari. Nitie mon moko michuoga Omari sahi kacha kaka to ni wacho marach yawa. Nitie mon moko migo raba sahi kaka. Yeah. Ome an gima fwenyo smart. Hey. Smart gima fwenyo go Omari, Omari ne nitiere ga e club moro mar Alunge cha. Eh, Omari, ya, Omari. Omari, Omari ni ber Alunge, ayie kodi. Yaani bwana no ochwado ochwado mon sahi kama olor club no. Omera bwana ni bwana ni lungo kochaka ochaka chaka gi mond bwana no odhi e saika kor koduogo tiendene. Eh omera he. Omera Omari ing'e ing'e Alunge ayie. Kol manager ne to bilo. Eh, to Mari apenj en adieri ni tiende tuomore wach tok tem Ai en ai adieri ai tiende ina tuomore wach wach ineno wacha mos wer kuom mane lamba Omari Omari nasorwako kogolo werno ne en mar go chong piny gi gi kwa ng'uono. Ah, tiende tuomore adier to. Adier hata pok anena Omari tiende tuomore aonge Tie ng'a? loya Mtoka mtoka manomiye nono to kidonjo iye tiga mana ikund dhok. Omari penjo nang'o Ng'ama nigi helmet machiegni. Mtoka manomiye Arwaki yawa. nono, wang'e mtoka manomiye nono. Nyaka Ape, sani Atieno wuo, nyaka Omari sani penjo Atieno nang'o wuo, Omari penja smart ni ema aduoki wuoyo. Lepe to Omari wuoche penjo nang'o ipenjo ni adaduoki wuoche mane Anu ruodhi kawinjo ochako wuoche ne sabsusa Ipe gi ginene gi jeans be rwakore. Yeah. Yeah. Donge awinjo ni Austin si smart mana rwako gi baba Eh, ka Austin rwako Yawa. to koro rwakruok otame Yawa. sabsusa achiel ma brown gi jeans. giriembo ja giriembo fashion and design Giriembo designer. Jago picha gi designer. Yeri Eh? Gima ber ni ah ochoro lakini to ok macha winj dholuo. Gima ber ni lakini ochoro ok macha winj gima dholuo. ah okay Oh, lakini jamani thum lakini ma, Anko Edi en jamano thume Anko Edi en mare kose en owacho nang'o? En ema odhi ogo fitina mogol thum e YouTube. Wang'ni wadhi ne gi beats marwa. tape apenjo mar thumere mar thumere aneno ma challenge thumere Thum ogol e YouTube bwana. Thumno ne dhi maber. To kuornago Omari, ornago kata e WhatsApp na in gi namba, ornago mondo anene anena kenda private waka bi share. Thumno nosekalo nyaka nyaka nini nyaka mar Aturu Gargarian kia Aturu mar Gargarian. Omera gino ne dhi trend marach. Ah, gicha ne trend bwana, gicha, gicha ne trend bwana. Omari hata ornago online. Omari, asayi asayi, achuli pesa adi mondo iornago? Ketna e namba na no. Ah ah, kuong iorna thum bwana, Omari. Omari orna thum. Eh. Be we Ora thum Ng'ato ok tieke isam chulo na. chuth. Inor pesa oorni thum. To Kichwanyi ng'ato tieke chulo chuth. osiepeni ok itim Ah, kamano. ah, Omari Pesa onge orni kaka thum, watiyo. pesa Omari ng'e kaka mokwongo. watiyo bwana. Ne orna thum bwana. Eh, awuoro. Orna thum ok abi share Omari. Thumni ni e online. Aneno ka ng'ato dong kindiko ni ong'er ni ji, ji okete okete an ema ok an ema ok en e timeline. Thum nie Asemanye mok TikTok, anene, manya manya asemanye yot. sana. Aneno ma challenge, ok ane full full nini, full full Ah, ah, movie. dhiye Nikech ma to koro dhiye ma iluongo ni Nigerian movie, ma ok thum. ne kidhi e gine kidhi Eh. e, e online kanyo YouTube timanyo ni ong'erni idhi yudo ka ji okete full kanyo mang'eny ma Okay, okay. Sorry, I'm sorry to ask this one, Omari. I'm very sorry to ask this. Inise watch kaka ne Asau iluongo ni Asau Dennis Ujasuba. Niwinjo kaka nowuoyo. Abe in nikete donge. En e LTN. Icha in ema in ema in ema nikete LTN. What do you say about it? What do you say about it by the way? Kaka kipachi in kaka ja media. Ok ineno. An kiwinjo kata from the talk nyiso ni dong iwinjo ka onge gi feelings. Wan moro amora in fact it's not a topic here. We are diverting. Wan wa moro amora nwanyiero nwatimo gigewa. We don't talk about gine. Koro ng'ama nigi feeling ne to ni ania gi feeling ne yore kono but an to aonge gi feelings. Donge momiyo ineno ka kata ng'ato kowuoyo tiyudo ka aketo nikech ka de an gi feelings to nyiso ni de koro a respond e gimoro amora. Iyudo? Mana kaka ng'ato claim ni ogolo ogolo wer ma general e kaka ambe mara agolo ma general. Koro ka nomako ng'ato, I never intended to and jok ma support Omari biro wacho ni Omari ber, jok mok support and that is arts kaka en pile. Ok anyal wacho ni ji osupporta 100%, right? Eh, Yeah. exactly. But Tom Bwa dong nowuoyo, Tom Bwa nowuoyo mi duoke. Ang'o momiyo Tom Bwa tidwoko to asawo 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 Ah, koso iluonge ni Ozuo. Ozuo. Ah, dong ineno ka koro odhi bet drama. Dong ineno ka nyaka jok moko yawo kamera e bungu kocha mondo irespond. Itimre nade? Ng'ato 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 ang'ato koro yawo. Laura, Sikia kitu sisikii vizuri bana kijana watu wanasema bana. Laura Center. Yes, how are you? Fine, thank you. Okay. Ukoje? Niko salama nashukuru, labda wewe. Nami pia niko salama, sijaona mabaya. Tashukuru. Naam, Erokamano kwa mumeenda e group. tuko hapa na marafiki, tumepolea tu. Okay, sorry, I've joined late because I was a little bit busy, but it's okay. I will just listen to you guys, then maybe I might have an opinion later. Ah, no problem. Thank you for Thank you very joining. much. Was bungu necessary? Bwana ne gini koro oseng'aw iwinjo kaka koro wagina Lois gini koro iwache kisungu gini koro Wilson gini koro iwache kisungu winje winje Wilson bosechako ni ya. Yeah, now Englishman. Awinjo yanyo dem ni e thumbe azi okay para Ne, iluongo ni ne. Miss paparasto Clement niya. Paparasto. Amiso koyanyo dem ni e thumbe. En owinjo nying dem no ka Amiso luonge. No. Okay. Once and for all. We akon gimoro kaendi, joma dhi difa koda odifa koda, joma dhi yie koda oyie koda. Parody en kawo flow gi gine mar ng'ato. Mano e gima anyalo wacho. Koro jok mawacho ni Omari los beat ni, Omari kia iketho thum ng'ato. Take your time, go and check the meaning of parody. Iwinjo gima timore marach e piny Luo kaendi ok watim research miyo wadhawo e gik mwakia. Iwinjo? Adagi kodi ok ochuna mako kwan wede. Gidhi tim research many gima iluongo ni parody. Kisemanyo parody noma sana. Onge onge gima problem. Wer Omari kuni Omari wapenjie. Chien kacha kane kanangolo voice over mara nitie weche moko mana tuomo kuomi mana nagochoni manyisi ni Omari nitie gima adwa timo ka ebu winji ane ka en okay apost kok en okay then I can drop apani dong nagochoni mwawuoyo To in bende seche moko kapod kapok ikawo beats mag jogi nikech aneno ka jomoko complain ni oh ikawo ketho beats mar wadu sijui timo ang'o ang'o ang'o." Bi bedo kod gi e mesa inyisogi ni bwana an kama kama wadwa timo kama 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 atim koso awe kapok itimo kata kisetimo. Can I clarify for you? Yeah. Nadwa tiyo gi thum Freddy Jakadongo mar ngima miyiero. And Freddy Jakadongo is my friend. I requested to nokona ni Omari thumbego werigo. Niliacha. Iyuda? Uncle Eddie personally nadhi ire kumogoche because he's my friend. En emotimo na nyaka birthday. En emono en guest artist. Makoni ni bwana adwa dhi tiyo gi Lembe Sakaja. Okona ni tiga tiya. Iyudo? JD Kajeri nadhi timo ne interview takwaye okona ni tigo. Nyiso ni ya mondo mi ati gi thum ng'ato nyiso ni ng'ano oyiena. Prince Inda nitie thumbene mane adwa tiyo godo ndalo mono ogolo gicheche okona ni atim we matin. Bang'e no kadhi timo ne interview oyiena koro eka atimo. You get it? So ing'e ni ng'ama nena gi oko kacha cha to kia bwana iketho ne ji thumbe sijui what. Ok one ok anya timo thum ne ok anya timo parody mar ng'ama ok osiepna nikech onyalo onyalo turn against what you've done, right? Exactly. Kaluwore gi misekale. Eh, koro ing'e ni ng'ato to yuda yuda oko kanyo to ni bwana los thumi Eh, kat, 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 kata kata miso kata miso kata miso himself nasetiyo gi gi beat ne dong inyalo paro Yeah. Thum mogo dayo right Mogo dayo mwero godo gane Ogenya Wunya Road donge? Right, exactly. So it means ni before kapok atimo parody, I have to consult. Mabe jomoko tamore. Jomoko kotamore, I don't use. Koro ing'e ni fan to en gi oko kacha cha gi feelings osebiro ketho ni wadu thum no. And then what is parody? Parody ok parody tiende niya, wan gi parody gi cover. Cover ng'ato go the same thing mono ng'ato goyo but onyalo loko flow. But parody tika ibedo gi weche manyien but idhi gi flow mar ng'ato. Mar ng'ato. Yeah. Magi gik matimore Tanzania, gitimore pinje maoko, gitimore kuonde kuonde, you know. So gin gik ma are accepted. En mani sama pod sama wawuoyo to ok wadhi wang'ine wawacho ang'o ineno sama pok akono Mari nolos thume to Mari to luongore ni Parody Cartel ma be ka thum chakore to ndik kanyo ni original composer of this song en ng'ani Omari rach ionge luor ok obadha mae lweny jok the legend iyuda kabisa so ng'ato donjo donja kopo ni ok ong'eyo ni to ang'o motimore and then one an address ga gik matimore wachak uru gi chien ok kawuono eka chako wero gini chien kabisa ne wan gi ka ng'ato nokono Prince Inda ni duokna watch ni duokna speaker na nawero wer mowacho ni duokna speaker na iyuda Prince Inda nokojam pod wan kode nyaka sani aya ne wan gi wuoche gi sa no trend kacha dong nawero wuoche gi sa ing'e ni jogi gin jok ma samoro kawuono ka ng'ato ok en kata fan Omari pok owinjo kata parodies ga adek an gi parodies 40 pare 40 kawuono dhi e chanenda idhi yudo wende 40 Afollow iga, afollow iga Omari, ang'eyo. Huh? So Ang'eyo, you can afollow iga, imagine ang'eyo. you can imagine ni e 40 songs ng'ato ok nyal comment to e achiel monowuok ema ema ng'ato nenago nyiso niya pok noluwaga pok ne ok ong'eyo kaka gik masetimo te okia story kumochakore nyaka kuma koro nogik ma koro chopo kanyo no so I don't ok anyal ya Omari you are not born to impress wan wamor kodi jonyiego to pod exactly. Kasto gima be ang'eyo, ng'ama dwa comment, kata kawuono kawuono awer gospel, omera we walo gi gospel, iwero angla bwana teme gospel, itim ang'o bwana gigo richo, igolo audio bwana ok itim video, itimo video, iwinjo magi jok mokasore ni tim thumi. Be giseng'eyo gimiluongo ni asedonjo kae to ok amor. Pare ni miya full video thumno mit mohingo original. Yeah. Thumno iluongo ni ong'er. Aneno ka jomoko kete. Weuru mondo akonu gimomiyo thumno nogol e YouTube. En aena gine, en aena iluongo ni ich lit mar joluo ni ng'ano dhi chamo thumno, gino trend, gino ineno. Oh, mano dhi umo original. Ineno like koro advice biro kuom ji mopogore. But the truth be told, sama ng'ato go parody mar thumi, ouso thumno nikech ji wacho ni ji chak refer to the original song. You get it? And I'm not planning to be a professional musician. Ouso thumno. Steve iketho gini. So mano e gima timore e piny luo kaendi. And wan kaka legend, aluongora ni legend. Gimomiyo aluongora ni legend, nikech wa introduce gima ji pod ji ok tim. Ineno? Ndalo ma ji koro biro olore ni go parody, it will be a normal thing. Tanzania it is a normal thing makata Diamond igo parodies ge. You get it? In Nigeria, go check those other countries. Parody en gima oyie ma ji timo. Tek ni isewuoyo gi wuon thum, mama atimoga. Iwinjo? An asego parody mar Papati, ne wan gi Papati ka Jeff Tanga. Asego parody mar Amiso, ne wan gi Amiso no Kakido. Asego parody mar Prince Inda, Prince Inda nowuoyo go, you know. So ng'ato to dhi kanyo bwana we force talent. Kikia wer to weriko. Kiri tindiko kanyo ni parody kar mondo odhi kata mana e gine e Google to many ni parody meaning. Yeah. So apani gik moko nitie mwa waduokre aduoka out of ignorance. Ng'ato koluongore ni parody cartel. Okay, ang'e wer ndiyo, but maybe I don't want to be a professional musician. You know? Yeah, nikech an gi gik moko matimo achiel ariyo adek. Ing'e ni nitie gik moko moseketho kata mana ohangla. Nikech ng'ato neno ni ka en gi vocals to orome aroma bedo jathum. Nitiere a lot ma mondo mi ng'ato bed an artist mawer. A lot sana. Nyaka band management, several things. Iyuda. But in ng'ato biro ni Awinji baba. King'e wer to gol wendi, king'e wer to gol wendi. Not that everyone manigi vocal nyalo bedo jathum. To koro wapenje baba. Koro wapenje baba, ama penjo na madhi biro mokwongo kuomi, ing'uona ng'uona live ne mari, lakini no problem. Chuna ang' ne chuna mondo apenja penja gi mondo at least wacha niseme ni toki. In ja media inya dhi kata loso documentary, onge problem. An dong nakoni ni gimoro amora midwa wacho e wiya wachi. Did I complain? Nigochona ni Bari. I didn't complain. I ok a complain. Iwinjo? Nikech ang'e gima media en. Ineno, media en all about different opinions. Ng'ani support Omari, ng'ani ok support Omari. Ji 54 mineno ka ginya yudo ka kare kata pare ma supporta. Ji 40 te dwa winjo kaka wuoyo mofuwo. Ji dwa winjo kaka pacha ng'ich. Ineno? Something of that kind. Yeah. Koro wapenjie baba. Iwacho ni jama cha nidhi miwuoyo godo minyise ni we atiye gi beat ni miwacho ni it's okay. Tiya tiya gi beat no. Asto baadaye no thum nodhi mowuok e YouTube. Diang' ilernwa ni ng'ama nogole to do you feel betrayed because the fact that ni nisewuoyo kod ng'a jamano ma jamano noyie. I don't feel betrayed. In fact, it was because of pressure momiyo nogole gi ng'at ma iso iluongo nang'o en katikati nokokawo side ma ne en producer Kido Jaugana, right? Koro en kata kiwinjo reasoning ne, you can side with him nikech nowacho ni Uncle Eddie en monogolo ne thum. To en monogolo ni Amiso thum, right? Donge? Koro ka ji ne wacho nikech an to onge kuma luonge nying Amiso, people were claiming ni mano nayanyo go Amiso, right? Koro en Jakangeso. kaka en kaka producer mono ni katikati between Omari, Amiso to gi Uncle Eddie. En monodhi ogine o claim for the originality mar thum. Iwinjo? Mabeto at a given point kopo ni tiwinjo ko oleroni tiyiego nikech gini kende pok odonjo e it ji, pok ji ong'iyo kode like parody no tang'o. Iwinjo sani kiwacho ni Omari nyathi maketho thumbe ji ni. You see? So at a given nitiere kumoro ma kochope to in bende iwacho ni okay, let it be that way. You don't feel betrayed, you accept and you move on. You get it. Okay. Asante sana Omari Nash, my brother from another mother. And in fact, thank you so much. You contribute a lot kwa matanga ya sistangu. I really appreciate. Sijui you think ujui, lakini wacha nikueleze, you did a very good job and ulitusaidia sana. I think you all know Jaber Nyaronag is my sister and ulitusaidia Oh, sana. you are a brother to Jaber Nyaronagi. Yeah. Oh, So okay. Aungo is my brother-in-law. So ukiuliza Rashid atakuambia anamjua, ananijua. Aya, just to clarify juu hata naona hawa watu wako live pia wako wanataka kuongea wana gidwa ni mondo giwuo but ok wamigi opportunity. Ka dang' yiena yie dakika achiel gibende apenj gi penjo moro matin mo concern ka kik wang' tafadhali. No pro. Aya, Ah, ni ok we wang' awuo gige media gi. Koro we apenj jowa ma watch gi sani em. Uparo nade Omari should apologize to the song or not, or to the person that mo mowero neno koso? Aparo ni kachako kod achak kod Laura is Omari should apologize or not? Laura, please. Okay, actually, my opinion is that we all have the right. But actually, if someone has a song and you haven't mentioned someone's name, then you don't have to play like a victim. So, according to me, it's not a must because there is no one that is mentioned in the song. So, if someone feels guilty, then you're supposed to approach a person and you explain yourself first that I feel like this and this, and this just this is what you're supposed to do. And if you explain a point to me and I feel like somehow what you're saying is true, then I can go ahead and apologize. But if I don't touch your name or anything to do with you, then is there is no need. Yeah. Okay. Thank you, thank you. What about Jakababa, please? Jakababa, please. Jakabi? Jakabi is not there. Lucy Kate? Lucy Kate? Lucy Kate, my sister? I'm here. Omari should not apologize to anyone cause according to me, kwa hiyo unaona hiyo hiyo album yote hiyo nyimbo, mi sijasikia penye Omari ametaja jina ya mtu yoyote. So there is nothing there he can do. According to me, he should not apologize to anyone. Okay. Eh, Omari, hao mademu wako pande yako. Anyway, sawa. Ah, Obila. Not pande yangu. Ni sawa, it's just a joke, bro. It's just a joke. Jokobila, what's your view? Aya, hii issue mimi nimesikia kwa muda mrefu na nimesikia vile mambo inaendelea mpaka nimesikia mwenye ana complain akaongea. Eh, kulingana pia vile viewers, hiyo kitu imeongelewa watu unajua watu ukitoa ngoma kuna watu wanaangalia huyu jamaa anaimba nini na anaongelea nini, unaona? So hii mambo ni ya Kijaluo, hakuna haja tuende mambo sijui Kiswahili hapa. Koro gima timore ka Duondi ni piny ba ni chako maber. Gima timore niya, Omari, an asewinjo kaka Tumino ji osewuoye mang'eny. Koro gima an anyalo kwayi ma nyaka ng'ane ne bo wuoyo ni iwuoyo e wiye. Koro an gima anyalo nyisi, kik idhi e media ka ni idwa timo ang'o, idwa kwa ng'uono ni idwa kawo kamera ni kwa ng'uono. Onge mano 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 ok ikwa jopiny. Gimi ng'ama complain cha emimany igone simu tipenje ni bwana wuo kode. Wuo kode ji ariyo ng'isi ni bwana to wer nagoyo to in to ne ok awuo kuomi kara ang'o matimore? To wuo utiek weche moko mag chaos gi eki ma ji chako dirore wach weche maricho gi eki ineno. Nikech nitiere ga ineno kaka sani nitiere ga ng'at ma nyicho omiyi luor sana. Koro ing'e ni kaluwore gi kaka sani ji wuoyo e wiyi ni kia ni wach ni in be e chunyi ok iwuoyo kuom ng'ano. Koro onego iwuog oko mondo itim ang'o? Iwuo. To ng'ama iwuoyo idhi wuoyo dhi ir ng'ano mondo iwuo kode mondo wachni orum. Mondo mafans magi manyocha oamini kik gi lose hope ni eh kara ng'ani endi be oyanyo ng'adgi to ng'ani to be onge kode gi wach nikech kaka ng'acha wuoyo. Koro sani endi ng'acha wuoyo to in iling'. Iwinjo? Koro ji wacho ni kar Omari ni endi, kar ong'e wach ni endi maber emomiyo oling' kama endi. Koro dhi kik iwuo e kamera, many amanya ng'ano to ulos wach. Kendo kamera biro bedo sama uwuoyo, utiek wach ni endi mondo wachni orum, mondo luor obedi. Wa, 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 to igo aga thumbe gi migogo, idhi adhiya mbele kaka nidhino. An to kora wacho ni dhi kwa ng'ano ng'uono. Okay. Thank you so much my brother. Erokamano ahinya. Steve, maoni yako? An awacho kama, koro kuom thumbe 40 go te, koro achiel ne mang' nodhi kwaye ng'uono. Mano gima onge. Omari mano gima onge. Thumbe 40 achiel ema ang' nidhi kwaye ng'uono ya. Modong' to otimre nade? Ne, ing'eyo gima ji misunderstand niya gige nitiere nitiere ma en kaka dhap online ma dhap media ma the more kaka Omari dhi address wach ni kaka nyawadgi nose address the more kaka gini biro medo bedo gi koko. Biro bedo Koro an lweny. gima Omari dhi kata ni otemo clarify ka an ok ane. Ng'ato ka ng'ato kawe kaka okawe. Fan ng'ama oheri Omari oheri ma kata to iwacho thumno adieri kata iriambo biro oheri. Ng'ama ok dwari onge odiochieng' mobiro dwari ma kata iwacho Ok dwari adieri ma kata kati ma iriambo. ma kata ilam manang'o to ok dwari. Koro onge tiende Erokamano. ni sende thumne ketho. mit Nyar John mohingo wadhi mare, adhiya one by wenauru one yawa. awuo. Wadhi ketho gini. Wadhi adhi one by one kaka ne wadhino mondo at least Odong. wabiro dhi round mar ariyo. Aya, wuod Nyachula. Wuod Nyachula. Please. Gino ler man Omar okelna parodi awinji. Thank you very Ng'uono much. Thank mikwayo you. onge. Thank you very much. Nyar John, please. Anto taneno ni onge ng'uono momari kwayo nikech kikwa ng'uono no ibro ne ni sari sana gimikwayo ne ng'uono ok aneno gimikoso be onge. Mano e pacha. Thanks. Thank you very much. Wilson Mabs. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Bas, aserito gini gaming'a. Odonje wang'e. Koro, we koro aketu e ler bwana. An awinjoga parodies mag Omari Nash but te, asewinjogi but te. Mamit na mologi te en puodho. Apani joma winjo parody ong'e puodho. But aseneno parody manogolo machielo ni dhano osewuoye mang'eny kabisa to amba Otieno asewinje kwa gine or request. Otieno wacho ni wagole kapok owuoyo. Or request please. Ng'ama dwa koro wuoyo or aora request. Wadhi gine. Ora request wanyalo dhi round mar adek, onge shida. koro Iwuoye mane nikech lately ogolo parody ariyo, ogolo gi Okachaka Dher, ochako ogolo mar werigo Okachaka Dher en sawa an awacho ong'er ni Oh, iwacho ng'er ni. Oh, awe ni ya wuoye machielo mar ng'ane cha, gine cha. ah Aweyo ng'erni. Ineno ng'erni gimomiyo ji wuoye, we koro aket we ler. Eh, call a spade a Ne, spade, eh, nani, mano. Wilson, wach pachi we Yes. wacho gima ji wacho. Kigolo paro Ah, tiwacho dong koro pachi. aketo we ler. Aketo we ler gimomiyo ji wuoye werni ni oyanyo ga miso. Mae gima Ok adwa ne wacho pech ka. ne Wilson idhi ketho gini. Nok owach ni ji owach gima ji wacho. Owach pachi, iwacho pachi gima in Credit ineno. Ineno, mara. okay. Lucy. Wilson, Wilson, Yes. penjo na en niya. Yeah. Wilson penjo na en niya, ne, Omari owinjo kwa ng'uono koso kik okwa ng'uono? Okay. Ng'uono to kik okwa nikech kokwa ng'uono to dhi nenre another big thing be onyalo ingo kata kuma koro ji osekete ni odhi nenore koro gima duong' kabisa ni nokiny kare moingo. Eh, koro ineno. Sawa, kanyo wabire, kanyo wabire Wilson. Just stay tuned, abiro kanyo. Wamiyo Otieno, Otieno Olo thuolo. Otieno, okwa ng'uono koso kik okwa ng'uono? It's a yes or no question. Erokamano, Omari. Hey. Iriyo nade? Mabero. An Siaya. But ada wuoye e wachuno matin. Gik manyalo wacho gin achiel ariyo adek. Mokwongo, dapar mar nyisi kata dagomb mar nyisi ni the time mane uchako osiep ga Miso, nok wabedo involved. Kanyo wach ni wabire. Penj question Wa, wa Aparo baba, ni wa, koro nitie gik moko nitie gik moko ma ok inyal keto e media kaka kwayo apology. Ageno ni iwinja. Eh? An kodi makare. Eh, nitie gik moko mok inyal keto e media kaka kwayo apology. Reason number one, abro kawi kaka ng'ama ofuwo in my opinion. Yeah. Eh, to jomoko be nyalo kawi kaka ng'ama oriek in their opinion. Yeah. Eh, koro to solve this issue mar mondo mi obed mayom, aneno ni ubed piny kaka joma dongo to solve this issue yourself. Mok include other people. Otieno. Awinji. Wabiro mani wabiro e question mar ariyo. Koro kisewacho ni kik okwa, sawa, wadhi kuom ng'ama chielo mondo jogo te owuo nikech Ok awacho sayudo ni ka kik some jomoko okwa, ok awacho ni kik okwa. Okwa ng'uono. Ok awacho ni kik okwa, awacho ni Ni okwa ng'uono. Anyalo onyalo kwa ng'uono yes, to sometimes Yeah. ok inyal force en kik okwa ng'uono. But in my Okay, thank you. opinion, aneno ni gima ber ber ka giloso kendgi gin giwegi. Exactly, exactly. Asante. Yeah. Kanya bire, kanya bire. The legend, just stay tuned. The legend, okwa koso kik okwa? Okay, personally on my side, Umar is somebody that I've known, though we've not met physically, but kwayo ng'uono e media just the same as one of the colleagues has said here, mano to dhi nenore ka ng'at moro ma ne jakosa sana. But ko believe ni he was right in everything that he was doing, to onge tiende okwa ng'uono. Thank you. And the Thank rest, you very much. moko Thank you moko very apani much. wadhi wacho kochako bedo posted, What, the what, questions posed to them. yeah, what, yeah, exactly, exactly. Innocent, okwa koso kik okwa? Innocent? Opinion en ni ng'ano Innocent? owinjo bed ni ng'ani ng'ano owinjo bed ni nosekwa ng'uono chon. Okay, thank you, thank you. Mwari kwa ng'uono. Aya, Akoli. Awacho niya, opinion owinjo bed ni Omari nowinjo bed ni osekwa ng'uono chon nikech Sawa. Akoli, okwa ng'uono, mano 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 waseyudo gin achiel. Akoli okwa koso kik okwa? Akoli, niwinja? Akoli ok wuo. Aya, Dennis D, okwa koso kik okwa? Dennis bende ok winja. Aparo ni jodalawa kik waketh muda mang'eny. Omari iwinjo kanyo, mondo wadhi mapiyo piyo mondo in be wamiyi time mondo in be imiwa pachi e gini. Go mos ahinya nikech ma in e host to koro akawo giri ni mos ahinya jodalawa. Akwa ng'uono kendo. Wadhi e question mar To ariyo. in ang'o Penjona mibedo ma host iluoro kamera? In nonego bed ni isekelo kamera koro ji neni. Mos mos baba, No, mos one, baba. one, it will sell you as a media personnel. Eh? On my side, I feel like if you get a platform like this, it will sell you one day, one time. Ng'ato bo wacho ni bwana, naneno kaka i handle case moro mono mako mari cha. Iwinjo? Moro machalo kamani dong binyalo tieko. People just come from nowhere and iyudo ka gitieko case moro mayom mawach ni bwana buro lo mari, buro lo ng'ane, something of that kind. And as a Thank you, person thank you, maber Omera. kabisa, ing'ama ka buro loyo to onego bed ni accept ni yawa kare pole kama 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 kama. Eh, koro Thank you kopo ni so ati much. dhi mi win case ni mikete maber to ji kiai. Thank you so much my brother. Erokamano ahinya. Koro we achak a post question mar ariyo. I think koro aneno legend ne osebiro ka ji mang'eny osedonjo ka med ji mondo at least wachangie gini mondo gini obed ma at least maber bere mwanyalo wacho ni koro wawuoyo at least mwatieko weche. First, mar ariyo jodalawa uneno na Omari oningo ti ang'o ma owinjo bed noloki mondo cases mag bilagi kik makgi ang'o mowinjo bed notimo moloki mondo kes ma kamago otimre achako gi malo legend iparo nade ang'o mowinjo bed notimo mondo mi cases ma kamago nikech ka ing'e ni wasomo paro nikech ing'e ni we learn from our mistake iwinjo samoro Omari otimo makosa to kia samoro en ena sawa Okay. to kia yeah. Papa Rastro, you know, wan owuon gima nochwa obede kind Omari ga Miso en emong'eyo gin gin ji ariyo gin ma ging'eyo nikech Komari ogolo parody to owacho ni the parody no mention e nying Amiso anything to do with Amiso to osegolo osebedo kogolo ga parody that way doesn't mean ni koro mogolo ni to wuoyo e nying Amiso koro kane gichwanyore kata nok gichwanyore the two knows well. Exactly. To mosebedo kogolo ka onge chwanyruok mosebedi. Ere tiende iwach ni ere gima Omari owinjo bed katimo mondo mi kik okel gine moko machielo, chwanyruok moko mamoko. I don't think ni parody ema nochwanyo. Ka opo ni chwanyruok ne nitie, I don't think ni parody ema nochwanyo Omari gi Amiso. Maybe there is something ka nitie chwanyruok adier. Ing'e ni mano nyalo bedo kwa sababu ing'e gimomiyo apenjo mano. Okay, Omari golo parody kendo ber e parody maber sana. But And they are, they kata are over kamano 40. Kata kama kendo ber over 40. Kata kamano wan bende wan gi jok moko bende magolo parody machalo kaka MC Nyakika, machalo kaka MC Dope Kid. Gin be gigolo mana parody. Though pok gibedo wanyalo wacho ni gin pok gibedo okang' ma koro Omari nitiere. But pok wawinjo scandal momako gi ni mar jathum moro kia noyanyo ng'ane, kia noyanyo ng'ane. Gin be gigoyo mana parody. Ang'o momiyo Omari? Ineno ni Omari owinjo bed ni timo ang'o mondo at least kata kogolo parody kik ji chwanyre. Ineno? E piny ka ok inyal moro ji te. Nitie nyaka jok moko moro to moko be gimoro amora mitimo rach negi, jonyiego. The way Omari osebedo go ka move, on his side aneno ka there is growth. Akia ni an manene Omari ni to ok nene. Omari dongo. Tok kane ochwade strike, I think I was one of the people mane build this kind of platform ma en go sani. Akia ni macha was personal koso mane mane. But up to now, subscribers osemedore. Things are moving on a positive side. Ok inyal bedo ni gimoro ji te 100%. Joma ok gik mitimo gi te ok itim ne gi ji te. Nitie joma ginyalo moro gi mor, joma ok gimor many gima chielo manyalo morogi. On my side aneno ko Omari is just moving on a right track. Okay. Erokamano baba. Nyar John? Nyar John? An gi pacha an aneno mana ni gima nani owachono, ok inyal moro ji te be, ok inyal timo gimoro maber ne ji te. Koro ing'e ni piny ka be dak ibed abeda maber ne ji te, nyaka bedie ng'ama bende irachne ma be gimitimo bende rachne. Be kinyalo dongori e pinywa ma sani ni. Okay. Erokamano, erokamano. Jakado, Jakado, Jakadongo. Okay, mano Jakadongo. Exactly. Thank you so much. Erokamano kuom miya nafas, ada wuo dichiel. Ng'ama wuoyo ire en Omari Nash, ma bende ong'eya maber, en osiepna. Omari en ng'ama golo, Omari en ng'ama golo parody. mang'eny donge but parody manyicho ogolo manyien ni an ok ochwanyo jok mang'eny eh. Koro an kaka nawinjo kaka Wuod Kangeso be wuoyo iwinjo en ng'at moro mawuoyo en ng'at moro mawuoyo gi respect moro ineno eh, ok owuo marach ahinya koro an kaka an osiep Omari nakwaya akwaya ni kata konyalo yudo Wuod Kangeso eh? To ginyalo wuoyo to kwayo kata ng'uono ka gicho ochwanyo nikech ji to neno gigi ani gigi wang'eyo kata kaka no Omari wer gigo wang' gik moko ji ong'eyo bro donge koro kapo ni gicho odhi ochwanyo joma ng'eny nitie joma ochwanyo an to kaka an ae an to kaka an an ang'e ni ang'e ni ng'e ni ang'e maber ni magi to gik moko mag yani gik mamiyo ma ji nyiero vitu kama hizo eh? An parody giri gi en gik moko ma bende wang'iyo en ana ujuzi tu mar ng'ato ujuzi mar ng'ato but ko osoko ng'ato ahinya ng'eno mari ok nyal ok, kata ka bi winjo thum mar Omari no ok oluongo nying ng'ato that's the truth kata ka wacho ni Wuod Kangeso but Wuod Kangeso ok en ng'at mago thum no koro ok inyal tiyo gi otiyo atiya gi words meke ne go but mainly ji ong'e no o target ng'ato koro ka ong'e no ka ji ong'e kamano to Omari ok Omari bende ang'e maber kabisa en ng'at moro ma nyaka dog chien Omari nyalo dhi to wuo gi Wuod Kangeso ma gimosre amosa e kamera kamano ah chuny ma ma gik ma iloso alosa ineno kwayo ng'uono kwayo ng'uono ok en nyiso ni i weak ineno channel marwa mar LTN kaka Miso wacho onyiso ji ni ande inyalo weri go i answers ginene inyalo kalo video mago ok iwatch iwacho na kisungu unsubscribe mano nyiso ni yande oduoko kendo mari chien koro miyo gik ma kamago kik timre jowetena an akwayo kwayo mari e an an osiepni an ing'eya wuowa gi ng'acha nikech kaka owuoyo be ok owuoyo marach kwaya akwaya ng'uono koneno ka ichwanye sana to iketnwa e kamera iwinjo to gik moko dhi mbele dhano nyaka kier ok wan 100% kata amba rach donge eh to ato be ka yor yo ba ato gi pacha to aneno ka ni iti en aena gima ni itimo mar moro ji as in unaona itimo parody mari isegolo parody mang'eny kwani achiel dang' miyi koro ji guri te yawa koro wakwaya akwaya wakwaya akwaya un bende we udhi matek jothurwa ma ma fans Anyalo wuoyo anyalo ng'ado wuoyo matin Jakadongo tawinjo kendo gima wacho erokamano Papa Rasto Ehe. Aya. Idwa clarify gimoro kapok amiyo Victor. Eh, kapok imiyo Victor, Jakadongo wuoyo maber kabisa and I love the advice eh? Ng'ato nyaka dog chien. En mana niya, gima pok wan be wayiere kuma wantiere ni. Ni nitiere jok mane igi owang' ma kata sani pok nowinjo thumno. Gin giwinjo awinja ni Omari yanyo ng'ato. Omari yanyo ng'ato. Oyanye nade? Oyanye nade? Pok owinjo kata thumno. Ng'ani pok oluwo kata mana case ma nyako ma wuoyo mawacho ni noyanye ni. Iwinjo wach man jomoko sani wacho ni gilaro nyako, iwinjo chotne something of that something of that kind. Koro jok ma nikech gicha nogol within 2 days kapok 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 ogine. In fact it was a day. Koro mono loko day no to gole. Koro iyudo ni jok mang'eny ne react kapok owinjo kata mana thum itself. Mano be gima nyaka wabed godo e mind sama wawuoyo. Aya, jok mineno wacho kamagi, moko kuomgi adier mar Nyasaye ok gin fans mag Omari. Gi meet Omari for the very first time. Koro giparo ni ah, maybe ne adonjo adonja awalo gi thum. Gikiaga ni ma gima ng'ani osebedo ka timoga consistently. Ineno? Something of that kind. Koro ng'ato yaya kaka sani dang' udonj kaka sani ng'ato dang' donja donja live kato wacho ni bwana Badi ni ofuwo. Okia kata ni wawacho ang'o, wasechopo kanye. Ineno? Omari. So, Ok ang'adie matin yawa, akwayo gi muolo. Ng'ada. Eh, erokamano. Omari, adwa nyisi gimoro matin. Nitie gik minyalo timo mok nyal moro ng'ato. To nitie gik minyalo timo manyalo moro ng'ato. To kik i expect ni ji 100 jogo te omor gi gik mitimo. Koro mano e among of jok ma ok mor gi gik mitimo. Wan kaka fan magi kendo wan kaka fan mag Amiso Thwago, bernwa kata mornwa ka un kamoro achiel, to ok mornwa ka upogoru. Gi pacha ka aneno ka ng'ano neno ni iwuone marach e thumbene kata iwuone maber e gike, e ber ka un kamoro achiel. Pacha mamuol kaka gi nyawadwa ma owachono, beduru tu uwuo kamoro achiel to ugo kata picha kunyiero. Ubiro neno kaka gini biro neno creativity, obiro neno gima ber kabisa, in my opinion. To kik i expect, mano emomiyo iyudoga ka sometimes nitie fan mag Inda, fan mag Amiso, including you. Nitie fan meki bende, ma gimoro amora mitimo marach kata maber biro morogi. Donge adieri? Eh, koro akwayi gi muolo ni beduru abeda mondo ube ulos nikech kaka aneno ube kaka ang'eyo ujoma owuok chon ma kata by the time mane itimo gini ni include bi iwuoyo kode donge adieri? Ne, Eh, koro ne, to an gino kik nani kel. Omari, an adwa lor ka a nikech gima ji wacho, ji wacho gimoro achiel tinuoye, tinuoye, tiwache. Gima timre ka niya, Omari en aparoni kater. Omari, thum ma ng'ato owero, onuo were tokete gi words mamage. Ka Omari oloso parody, ok oluongo nyinga ni Lucy Keto otimona gini gi gini. Ere gimomiyo gini ramo ng'ato? Apilo ma ng'ato kochamo to lungo ng'ato nade? Namba Hello. ariyo, namba ariyo, Omari onge nying ng'ama Omari oluongo e thum. Mano mokwongo. Namba ariyo, Omari piny ka ok inyal moro ji te to the more mineno ka majority rach kodi ok dwari ng'e ni idhi maber. To kineno ka ji mang'eny dwari molo joma dwari tin molo joma ok dwari, ng'e ni mano downfall ni. Koro ok inyal chuno ng'ato mondo obed fan ni, ok inyal chuno ng'ato mondo obed follower ni. Ng'ama dwa bedo kodi biro heri nyaka gi neko ni gi ran ni go te. Ng'ama ok dwari kata sani dang' ichak mawero wende Nyasaye pod odhi pingi. Koro is upon you mondo ine gima bedi gimineno ka chori ma mi step ahead emitim nikech kata wan wawuo mwawuo mwawuo mwawach ni udhi ukwa ng'uono. Joma pod ok dwari go pod dhi bedo ni ok dwari. Koro en in eming'eyo kama isegike gi parody ni no gi kumiaye michope okang' misegoyo. Tim mineno ka mori emitim. Kata idong' mana gi fan ariyo to gin fans ariyo moeri kata kijaneko kata kok ijaneko. Nikech gima ang'e maber ni kata sani ichak iwer wer Nyasaye, nitie joma pod dhi pingi. Then Thank you nitiere so gik much. moko mabe gin gige social media. Nitie gige social media mok onego bed ni ng'ato kawe too personal. Kisekawe ni en too personal, deal kode kaka ohinyi kuno ero. Yeah. Aya, anyalo anyalo Erokamano. anyalo wuoyo We matin. mod Obila wadhi gi oda we ne wan kar Victor alafu wamiyi thuolo Victor asto in. Omari. Eh. Omari ing'ama osiepna kendo an asebedo kaluwi ga chakre chon kendo gigeni moraga iwinjo. To an kanyalo wuoyo matin. An aseng'iyi kata chien kocha cha diere moko nitie mane ochwanyori gi Kofi Makadori. Donge mano adieri? Ka ok wanyalo kanyalo penje penja ki upole jothumbe adi misechwanyori go mondo wang'ad wachni mayom. Ok ni jothumbe adi masechwanyorego. Ineno an ane thum and apani gima time ema ji okia. An face mar online iyuda nyiso niya ok ni joma asechwanyorego to ng'eny nikech sama in e home iwacho ni dala ma ji chwanyore e dala ma ji odake. To nikech koro an aja media emomiyo gika biro ga e media. Iyuda kata in kumitiye nyaka iyud ka nitie ji achiel ariyo adek. Ok en kaka ji koro kete ni jothumbe adi misechwanyori godo. Iwinjo? Kata mana Amiso ma koro iwacho nyinge ni mabe ok en e main topic donge. Ne nitiere ndalo moko kacha ma disagreement nosebede mwachak waromo kendo mwachak wawuoyo. Right? Koro disagreement to kuma ji odake iluongo ni dak law ywach nyaka uywaru one or two iyudo eka lakini nikech koro an face an iluongo an I'm a media personnel emomiyo gika kogine to bedo leaked iwinjo biro e mbui ok onyiso ni jok mapok owuoyo gi pok ochwanyore gi jomoko sawa. Okay, awinji. Exactly, that is what is there. Okay. Koro awacho niya, an ginene iluongo ni kata mana nyako miluongo ni nyar Migori ni. Ato nang'eyo chon nikech an nang'e kama naego Kanyamkago ka gidak ka gidak gi Nyainda miwinjo wacho ni. Kata to anenogi nikech kono gweng'wa. Koro an anega ni samoro nitie jomoko ma ok understand iwinjo. To samo nya mor ng'ato samo ing'e ni nitie jomoko ma nya nyiero gimoro to giminyiero no kia ni onyiero ang'o. Ok odonjone. Ero sama onyiero ji nyiero, jomoko be nitie ma ok understand to parody ni ne odhi nade. Nitie jomoko ma sama onya mistake, jomoko be nitie Fredi sama Jakadongo Madis. Koro ato ata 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 ata, ata understand nikech gini isetimo ndalo mang'eny, iwinjo. To an aneno ni samoro kopo ni gini kadhi personal kaka aneno ka koro Amiso twagno kae personal ni. Tinyalo kata kapok kapok ioro na apology kata mana e Facebook kata mana everywhere kata mana social media platform moro amora inyalo gochone kasto unyalo winjoru kendo kata inyalo manye mondo uwuo kaka joma dongo nyalo wuoyo ma loso gimoro nikech un osiepe nikech kaka nawinjo kowuoyo cha wacho ni ne un osiepe mos osebedo osiepe kuom ndalo mang'eny. To osiepe nyalo chwanyore, osiepe nyalo chwanyore gimoro nyalo nyalo miyo ji chwanyre. Chwanyruok to nitie nikech onge osiep mok chwanyre gi wadgi. Koro inyalo wuoyo kode kata unyalo manyo kaka dong' uwuo e wachni mondo utiek chini ama Erokamano. Dhi Obila. Ng'a Obila, thuolo Olwar mari. koso Eh, neto Olwar, gi Olwar. Ah, Aya. An Obila. kata an koro no nadro nalwar ga to ne pok anyiso ne pok anyiso Omari wach moro ka. Omari in e ng'ama jaluo wadwa kendo in ng'ama owadwa kendo an amor gi tich mitimo kata interview man nitimoga gi parody mitimoga ayie en tich maber iwinjo. Lakini gima nadwa nyisi ineno sani nitiere jok ma sani sani kaka iyawo live mari sani iyawo live mari sani nitiere jok moko modonjo kae gidwa ni ng'ato dwa odwa ni mondo otim ang'o odwa ni oberre ni Omari in sawa lakini kachicha lakini kidwaro ng'eyo osiep mar adier ng'ama wacho ni adieri en ng'ama ng'isi ni baba ka to ne ok itimo maber ka to mano osiep lakini ng'at ma donjo e live ni dwa ni odwa niya eh uko sawa kik itim kama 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 ka gia kachicha sani in ng'ama dwa ni in idwa ni ilos nyingi awinjo ka Lucy wacho niya ni kata kidong' gi ng'at achiel ok inyal dong' gi ng'at achiel iwinjo gima timore in idwaro mondo ibed gi ji mondo koka gigi odhi mbele koro gima itimo niya ka dipo ni nikech ing'e ni parody niga gi weche mang'eny golo ma ng'ato nigi weche mang'eny mano gik ma nyaka ing'igo bende koro nitiere kineno ka ma kaka mae misebedo kigolo pok okelo ga weche mang'eny kaka ma koro dog ibed piny in iwuon kaka ng'ama dichuo tiwach niya to ang' miyo moko masebedo ga magolo ka to pok ogelo ga okelo ga weche mang'eny kaka mae wer mana wer ni maybe en gi shida moro we an amany ng'ama ne wuoni mondo walos wach iwacho ga niya dhi kwayo ng'ato ng'uono ok nyis ni fuwo iwinjo idwa ni mondo ibed e industry ibed ka in gi kwe weche mang'eny madhi mbele gi kik bedi koro an gima anyalo nyisi wuod baba kwa ng'uono ok nyis ni ifuwo to kwa ng'uono ok dhi nyis ni ng'ama rach in gima anyalo nyisi baba dhi adhiya ting'is ng'ano ni bana kama kama ne ok ang'e ni kara gino ochwanyi to kama kama tigol lweti piny iwinjo to weche gi orum baba lakini wach ma ng'ato ni bana uko sawa usikubali nitiere jok matero ga ji gi pi to kik giyie teri gi pi baba in idwa ni ilos brand mari gima nyalo ketho ketho brand mari ing'iyo koro kidhi kwang'a jamano ng'uono ok nyisi ni ifuwo baba mano e gima anyalo nyisi lakini kik ng'ato nyisi ni kik idhi dong' kata gi ji ariyo industry ni ok inyal dong' gi ji ariyo idwaro ji mondo idhi mbele mano e gima anyalo nyisi ba Erokamano, erokamano jodala, erokamano jodala ne jowa mosedonjo ka. Wan ka Omari en host, wantiere ka wadwa wuoyo, wakuothi, wang'i kaluwore to kod beef mosebedo e kinde to kod thum manogolo. Ok adwa wacho ni nowuoyo e nying ng'ato nikech kata en bende owacho ni ng'ama nowuoyo e nyinge onge, lakini ji wachore ni Jakangeso lalamika ni nitiere kaka nogoye kisiasa e thum mogolo ni ong'erni. Koro wach awach adwoko kuom wuon wach kapenje penjo niya, Omari kaka in ing'ama main victim marwa ka. Iwinjo kaka jowa wuoyo, ng'ato ang'ato ogolo pache, jomondiko ndiko, iwinjo kaka giwuoyo baba. Koro apenji mana penjo ma gi muolo niyande. In owuon personally ka ok iegemeo pande moro amora mar jok mosewuoyo gi jok mosewachoni mosewachoni. In kaka Omari Nash, ine be ineno ka inyalo kwayo wuod Kangeso ng'uono nikech mano e main victim marwa ka. Be ineno ka inyalo kwayo wuod Kangeso ng'uono to be ineno ka unyalo bedo piny kaka joka ng'ato, kaka joluo kaka joka onagi mugo mbaka mumadh chae nikech kata mana josiasa wago agoya but at the end of the day gidhi giromo Serena gichamo kuon gi chapat kata mana gi gimoro kanyo gi chapete mang'eny to giduogo kendo gichako giwuondo awuonda. In ineno nade? Be ineno ka unyalo bedo e mesa achiel muchiem? To mano kosetimore, be nitiere project moro minyalo kelonwa nikech duto igo parody en ogo thum. Matiende niya, gigo te giringo e line achiel. Be ineno ka nitiere project moro minyalo kelonwa karu ji ariyo ma nyisowa ni adieri jogi e are still friends kaka ne un chon. Thuolo mari. Good. Ipenjo penjo maber. En mana ni koro use personalize gini ma koro chalo mana case mar Amiso go mari. An adwa To mano naduoku e gima chien dhi mbele matin. baba. An eh, an a, an chutho chutho to aonge gi gaginga gi Gamiso and anyalo koni ni jok ma wuoyo mang'eny gi kuongo udhi ung'iye last interview motim ni Amiso natimo ne e chanenda kane ng'ama nodhi Ne timo un ne gi ka nya gi ng'ama nodhi Salenya. Naneno. Ne un gi Aya, Salenya naneno. Salenye monoluonge Salenye monoluonge to Salenya ne onge ga gi gige interview dongo chuna mating'o cameras ga Exactly. de an gaginga Gamiso dating'o cameras ga gi light gi everything dok anyal Ah, ok inyal. dawacho ni Kamiso to manya manya kamera Kameche. iwinjo an nyaka sani pok na block Amiso en ema owacho ni nobloka kuma koro ang'ego ni aginga nitie en chieng'no kwatimo ne interview jogi bong'e kaka Amiso noyanya e interview no nayudo kifuwo an nase bloki nase unsubscribe from your channel en emokona chieng'no koro kaka ni kare nitie ga gimwalaro ga gi badini iwinjo bang'e no koro eka odhi ogolo wer ma iwacho ni Atur iyuda aya Atur nyako moro nowuok ni claim nyako no nobiro ni Amiso nosande an achiwo ga platform ng'ato kobiro kata mana mamawa kata mamau an amiye platform gima odhi wacho en emong'eyo and video na kachako to ndiko kanyo ni gima owacho e channel ni ok otenore koda otenore gi ng'ama nowache no iyuda Disclaimer. Yeah. An gi disclaimer machako kamano so nyako ni kane thumni owuok to nowacho ni mano en donge gik monochiwo manyiso ni thumno en mowere achiel nikech nowacho ni nyako ni nochando Nyainda to nyako nowacho ni yawa Nyainda to ne ne ng'ama nonyuoma mokwongo akia ni yuda maber kabisa aya owacho ni ati kia ni odak gi nyathine e ot nyako ni owacho ni e nyathina to adak godo e ot ni kia no odate manager manager na date nyako cha ne yie gika notime kapok uwacho wach ng'uono ma ng'ato claim na wer Amiso be nokwane gik moko abich momule mowacho ni bas gini an emowerna nikech mondo mi wach ni thum owerni kaka nyako cha nokwano gik moko madhi abich ma Miso owero motuome iyuda momiyo owacho ni an ema owerna thumni koro en kowacho ni an ema nawero ne thumni be okwane gik moko abich motimore kuome mowacho ni bas ma an kiwinjo kumari owacho ma an ariyo maber Owino Paul kowacho ni mano an be nokwane gik moko abich manyiso ni werna werone nikech en ok lem ni wer mowero cha ne en wer mapuonjo ji an mawero ni ang'o miyo ji ok feel ni opuonjo jo ajawa nikech kawacho ni jathum otieko to gotieno to loko fan chiege dong' ma to kata jothumbe mang'eny kotieko to keto fan e gari ang'o miyo feel ni en mare mano an emawacho aya jikona ni ati gochne gine dongo wacho nyaka live ne an Umari nase block nyakwar Leonida an maber an pok a block koro un kuwinjo story ni ng'ama nigi feelings e gigi yawa nikech an pok a block ng'ato en ose block an pok an subscribe from ng'ato en ose subscribe nyiso ni nitie ng'ama okawo gini personal iyuda personal koro an kok aluongo nying ng'ato tudwa ni adhi akwa ng'ato ni yawa na abiro kwa ng'uono ng'ano dhi penja ni ah kare an eminiwera iyudo koro an gik mawacho cha gik mawacho ka gin gik matimore gin gik matimore and then king'iyo character mar parody iwacho ni sometimes inyalo tiyo gi humor iluongo ni humor like kopo ni imedo gimoro ni kangi chonge kowuotho to tuomore koro ng'ato imagine kaka ng'ato kawuotho to chonge tuo tuomore to miye nyiero. O, nok en a personal gima ma koro ng'ato kawo ma feelings ma koro ng'ato dhi live kata kok oluoko wang'e. No. Iyudo. En aena gimoro ma like mana mapuonjo jo jopiny ni ah, ka nitie ng'ato ma jathum moro ma kotieko to kawo fan to ok onego otim kamano to ka onge to biwe ni ah, en gima onge ok en gimoro ma koro idwa nege ji gima koro ji dwa thoe no Exactly. Exactly. koro jogi mawinjo gini ma kata kopo ni ati an ok adwa madhi live nikech odhi kelo gik mang'eny dhi medore dhi medore we explain nothing aya koro ng'i wenda to gi wer ma Miso ogolo machien niya kar bedo opimo gojiko to kar nyuol otoko go paw ng'i content no tiduoge context mar thuma ng'ama onego bed ni kwa kata ng'uono ni public leave alone leave alone ng'ato public iwinjo ni kar kar bedo ipimo gojiko kar nyuol itoko go paw so Otek. apa Omari, Omari, wa Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be ihikori mar paro kindeni e yorno manyangafu? Kik chunyi go kibikibi nimar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparo ni kinde kendo wandiko sigana. Duoke, waduoke ng'ato, waduoke ng'ato moro kae comment ka owacho ni yande ni dak itiyo gi beats magi. Magi e jok makia gima iluongo ni parody. Parody. Ineno? Ah, ng'ino Eh, duoko magi chien bwana, ng'ano duoko chien. we wawe. Ng'ano duoko chien. Olwar oselero kanyo ni mano parody. En ochako wach penjo ang'o kendo ya. Anyway, continue. Koro on my side, Chogo Nyachali karibu sana. On my side I don't have Nyasache an aonge aginga gi ng'ato. Aonge ga aginga gi ng'ato and I'm ready to work with anybody nikech sani kwaloso e enmity. Eh? Omari, you guys, I mean, you and Amiso are playing clever, that is all. What I mean niya, ko sani, sani ka create an enmity gi ng'ato, to pod an gi future gi chamo anyawo, abiro chamo kanye? Iyuda. Nyiso niya, an I'm ready to work with anybody. To ka kiny opanga, ka kiny opanga ni, ka kiny opanga ni iti, watiyo game changer kode. Adhi wacho ni, niya, an ng'ano jasika. No, mano emomiyo gik moko miluongo ni blocking kiang'ogi, those are nonsense and useless nikech kata mon ma ji odak e udi ji chwanyore magore wan pok wadhi wan pok wadhi e an extent mwadhawo gi ng'ato ma koro ji omakore iwinjo to dhako ne migoyo to kiny be ochako olonyore alonya ichako imoko mana kuome so what about gik ma ji romo gik ma ji romo to ng'ato dhi nindo e ode magi gik moko onego bed ni iketo ma gine ma ng'ato koro omako e chuny an mawuoyo ni nochwada nyaka strike because of that song iwinjo ma gigole from YouTube be ni chak ineno ka biro e mbui ni o e choge goya strike no iwinjo and nitie gik moko ma ka ng'ato wuoyo kapo ni nitie ng'at mochung' e neutral ground to can hear gimoro from that person ng'ani wacho ni o king'iyo M-Pesa ni oseoroni to ma ng'ama isebedo kitimo ne promotion all the way from home kapok ni biro kata Nairobi mi biro Nairobi kasto chieng' moro ooroni 500 kogolo thumbe mang'eny mondo ishare ne kasto owacho ni king'iyo M-Pesa ni iyudo pesa nomiyi amiya nokonyi koso nitimo ne service moro ing'e ni kanyo ma ji ok ng'e aya ni nibiro dalana ni chiemo ng'ani ok ng'e niya nibiro gi ibiro gi gari from kuma ni yae nyaka dalane ne en distance maromo nade pesa minidhigo kanyo nokoro michamo kata mana gweno iwinjo so ana feel ni nitiere samoro gik moko ma ng'ato ng'ato biro abira to En gi uchungu. Koro mari nofuwo saidi. To ka koro ikete piny, koro ikete gi reality achiel kachiel kachiel kama. To oduogo wacho ni I'm sorry, nakia ni en jagono. Iyuda? Eh, Exactly. Atomi ma jogi wacho ni ati ni kata Atomi ose addressa. Atomi nowuoyo go last la, in fact yesterday godhiambo. Iwinjo mokona nobiro Nairobi waromo. Atimo ne Atomi interview Egesa ka gibiro e show mar Mr. Kede. Ere kuma ng'ato wache ni akoso ne ng'ato. Aya, nying ng'ato idu wach na luongo nying ng'ato ni ng'ane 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 ok atimo kamano. Kare an atimo ang'o? And ji osebedo ka address gigi te so, e social media an aling'. Iwinjo? Aling' nang'o? Nikech ji bo neno ni ah, kare nodwa gini mondo gidwokre. Otherwise an ema an gi media ma anyalo yawo LTN kawuono ta address gima adwaro nikech anto ok akon ng'ato ni a book appointment. Anto kaseto cameras ga tawuoyo. Iyuda? Eh, koro ka na aneno ka na react to Atomi, Atomi naduoko. Taneno ka ji ochako loso mang'eny mang'eny, nyiso ni jogi ne dwaro attention na ng'ato be koro loso e bungu mondo ang' a react. Ng'ato kwera yo Siaya mondo ang' a react ne. So nawera go ni ah, we giwach view margi. Bang' tieko view margi, an be an gi view mara. Iyuda maber kabisa. Then lastly, So, lastly, ineno kata mana chogo nyar chali mani kani. Onge ng'at moro amora manyalo here fully. Ji nyaka here, jomoko nyaka obed wasike. Nitie jok moko ma in go sigu ma kata onge gima isetimo. Donge isechopo kumoro tiwinjo ka ng'ato wacho niya, ni an ng'ani ok ng'eni ok adware. Tipenje ni ang'o? Ni remba ok winjre awinja kode. Like osetimi gimoro, an pok ochwanya but remba ok winjre awinja kode. So that is us. Iwinjo? Onge chieng' moro mabiro wacho ni kata kawuono ema adhiye e social media mawach niya, yawa jothurwa natimo richo. Bang' sama iwuoyo ne migi ibaro wiwa chieth guok dhi kucho pachi thin. Ineno? So ng'ama ok dwari ok dwari. Ng'ama dwari will still get one reason. Ineno isetimo gik moko 100 maricho to pod odhi yudo one reason to love you. Iwacho ni ng'ama olavi kata kitimo richo 1000 to pod odhi yudo achiel mamiyo pod oheri. Mano emomiyo Safaricom kawuono Safaricom beche tek kabisa nikech kendo onyanyasowa to ji wacho ni an ing'e ni an kode nikech M-Pesa. Iyudo? So that is it. And ne jok mosiko ni alos beat na mano to koro anyalo wacho ni mano ignorance of the highest order nikech ukia gima parody en. Iwinjo ochalo gima iwacho niya, ochalo gima iwacho ni adwa dhi gi public transport kasi ichako ikasori to ikaso jomo idho gari no ok unyiew gecheu. Kare what is public transport? Tiende ni aidho gach ng'ato. So parody en thum tikawo thumno tiloso go lyrics meki. Akia ni kanya tieko. Itieko. Brother, ka penji penjo moro mondo mi koro awene jopiny gi mondo ami awene Julius adhi weni thuolo mondo awene jogi penjo kendo penjo bende gipenjie penjo moro gin be gichangie mjadala ni. Ka penji penjo moro ada miyi example mar brothers na ariyo mane oyudre scandal apani ing'egi Aungo to kod Papati. Those are my brothers in law. Kane gintiere kane gimoko scandal aparo ni ing'eyo scandal manowuok no mari donge? Madong are you aware of that scandal? Donge in aware? Kane scandal nomako gi aparo ni mane luongo ng'ane Aungo mobiro mowacho pache. Lakini Papatisha be nowacho pache. Koro gino nodhi odonjo ne familia kaka wan familia nodonjo nwa marach. Mochuno jaduong' mogo simu mopenjo. Koro kanopenjo to Aungo no clarify because and mano koro is like our elder brother. No clarify everything, ma everything obedo fine. Kendo later on niduogo iwinjo ni it was just a clout. Ne en gimoro mane wachre awacha. Kendo koro atemo nyiso jodalawa ni kapok u rush into something, into details, maybe samoro ji ariyo gi gi chase clout kaka giwacho ga cha. Gi chase clout kata mana gidog gikawo gimoro mondo tension moro mar ajawa bende onenre iwinjo. To koro mari be penji. Do you see yourself working together? Ng'eni kanyo pok iduoko. Kaka ne brothers na ariyo ka Donge otimo. awacho ni an You aonge gi see yourself problem. Ok anyal ok anyal ok anyal kuong'ora ni ok anyal chako tiyo gi ng'ane. Unless nawacho ni adwa tho kawuono, koro ang'e ni koro ok achak atiyo angla kata an adhi loka koro aloko profession. Iyuda. Piny ka ok inyal kuong'ori ni ok inyal tiyo gi gi ng'ane. Iyudo. And awacho ni an kata kawuono koluonga ni bwana, Amiso dwa ni uti kama kama kama. Onge noma, pesa wuok e wadhi. Iyuda. Eh, I'm not an island madang' awach ni no, asego kora ok anyal. No. Piny kaendi wan gi gima iluongo ni ecosystem. Ng'ani onida, ng'ani onida, ng'ani onid ng'ane, ng'ani onid ng'acha. That is how people work. Onge ng'ama nyalo exist Case closed. alone. Case closed. Omari oseyie, oseyie kendo osego dhoge piny mosego bade piny ni onyalo tiyo gi Amiso samoro amora ka Amiso dwaro. Ok kamano brother? Dong' Sindio? kamano. Ege, ka Miso dwaro sa asaya kata luonge mana chuny sa auchiel otieno obi otimne interview obiro dhi gi kameche motim interview Amiso, Omari onge wach kod Amiso mano gima waseyudo sani Onge. kowuok Erokamano. kuom Omari apar Abi mano gima wacho maler wangese aya matin. eh. Wangese matin nyithindwa. Amosou ni okwe uru jokanyanam. Okwe baba. Erokamano kuom keto uru platform maler kamano mondo wamed puonjore nikech Omari Nas ing'e ni sama ugolo ga gigi to wan ing'e ni umoro wan e fan magu. Wan ema umorowa. To an be kata challenge ni nini mar parody migolo ga gi an be an gimora kendo iyudo ka an kodgi mang'eny iyudo ka sama ang'iyo gi gimorowa. To gima na kwaye mana achiel koro kaka manyi idwa golo masani ni to ni idwa bedo too personal ahinya ma ing'e ni kata kichwado ng'ato kaka parody ni mondo ichwad ng'ato winji ichwade ma kata kichwade lakini claim kik bed ahinya ni "Eh, ng'ani odwa chwada direct. Koro kanyo mibi imeda ne blend nwa koro kata kinyalo loso to kik ilos madhi ne ng'ato direct ahinya madhi donjo ne ng'ato. Tambe jama cha an to be kane an korka kora to jama cha no kane pacha ma maiye to nok owinjo bed ni kata ni nowuoye wachni. Amuse nok owinjo bed ni kata ni nowuoye wach thum mowerni. En be nonyalo manyo mana rieko mogoyego. Ing'e ni ahero kaka ng'ane ne wawati nikech koro wawuoye weche jothum. Ahero kaka ng'ane ne nokelo wachne Odongo Swag. Odongo Swag kano penj wach mar chwado gi nyundo ni Nyambita ting'e gi malo. Yani gicha no clarify go mamit ma kane ineno interview cha kaka noyuome mani yawa ng'ani ne wagedo ga ageda to gini noting'o gichi nyaka ting' malo. To adiera kiwinjo gigo kaka nokele. Koro The golo goat. mind wa gima ne dhano paro cha. Koro in bende tem ane nyathiwa ma kata kigolo gimoro to kaka gini gigi nigi mit saidi. To kik ibed ma personal ma ng'ato neno ni ah ng'ane Omari na sane ma kawuono ichika gi gini. Ng'ane an ema kawuono igoya gi gini. Kata e tijni kidwa time kik ng'ato ti kodi ni samoro ni ah ni kata ng'ato ochuli pesa ni ing'e ni an to ng'ane no oyanya gi thum ma kama. Koro an be adwa ni losne gini, losna gini mondo ichwadnago mondo wachwade nikech ochuli. Nitie tich ma ka ng'ato omiyi to nyaka in be itamri. Nitie tich ma ok inyal dhi adhiya ni ah ni tich owuok wadhiye. In be nitie tich ma nyaka itamri mondo iwe. To though ni gini bende opuonjo Amiso maber ni ah en be oneno ni adieri en onyalo neno ni gini odwa golo ni opuonj piny to oneno ni otimo fupe en be ok digol gimoro e public idwa ni gini odhi ne public ji mang'eny mondo ji odhi owinj gini to sama igolo gini dhano dhi winjo gini Pole brother, pole brother, pole brother, olor kamano, apani network chande. Eh, jodalawa, mano ne wasetieko Amiso, Pole brother, Amiso, olor kamano, Amiso, pan network chande. Amiso, Amiso, Amiso koyie tiyo go Mario mar wacho maber ni Amiso koyie to tiyo kode en available. Mano wach maber. Kaka kiongozi ok owinjo bed ni mako wach, ok owinjo bed ni iketo aginga moro ni koro ni ng'ane otimona, ng'ane otimona, koro ok atimne ng'ane, ok atimne ng'ane. Ka wan ok dong wadongre. Nyakora Ramogi Ajwang' odwaro mondo wadongre mondo kiny an bende kiny kaka Papa Rasto amba atiye go Mario awach ni abe Mario ambe kare kiketa kanyo amba bede anyalo host ji anyalo ok kamano wuod gini wuod Migori be mano e ka Aneno kiler. wadongore eh mano ka wadongore Lucy Kate wacho niya, we promote kijana ni. Aneno kowuoyo maber. We promote kijana ni. Mano be ok wadongore. Chogo nya chali be wacho ni jana ni wuoyo ma smart. Be wamondo pro. Ineno kamano kamano. Kwa lift each other kamano. Nikech iyudo ka dir ma Nyasaye Omari, ineno ajawa ka. En the biggest industry in Kenya existing now. Adier ma Nyasaye kata mano kuchego miel ajawa. Waluya miel ajawa. Giene Wakamba, Kisii, you name it, gin gimiel ajawa. Dang' nyisa ni bi nyisa jathum mane mawuok kata Ukambani mong'ere Kenya kaka President ong'ere en ng'a? Wachna ing'eyo? An kata dang' nyisa ni jathum mawuok Ukambani en ng'a? Akia. But ing'e ni koro ing'e ni kwaketo kierere mang'eny to kod sigu gi siga, ing'e ni gini wadhi kethe. Iwinjo? Wadhi kethe. Dak wachaluru jok machalo kaka jok machalo jo Tanzania machalo kaka ng'ane gini, Mbosso gini, Diamond gini. Thumbegi winjore nikech gionge gi that beef. Iwinjo? Gibiro wuoyo awuoya, gibiro wuoyo wuoyo kocha, lakini at the end of the day gibiro makore to giwacho ni bwana, wan kama, wan jo Konde Boy, wan jo Wasafi. Iwinjo? Wan jok kia kure wan. To gigo wachgi maber kimuolo gi hera. Dak kaka wan joluo, dak watimuru kamano. Nyiego to kod achaya emomiyo gigi timore. Nikech ineno ni Omari amara cha, Papa Rasto apapa cha, en dang' onyisa ang'o e mbele ji. Ineno? To mano ok ber. Koro apenjo, koro a post question, kadhi chako kodi Omari. Awa wachak alafu mari ditieko. Wachak kod jogi te. Apenjo question machalo kama. Wang'eyo ni Ajawa is the biggest thing in Kenya. Leave alone the other side, in Kenya. To ang'o ma owinjo bed ni watimo kaka joluo, kaka fans, kata kaka band leaders, kata kaka wasanii? Ang'o monego bed watimo mondo wagol ajawa ni Kenya, watere Tanzania, wuog Tanzania, odhi Uganda, odhi kamano kama nyaka ochop kata na loka. Ang'o mowinjo bed ni watimo? Nikech adier ma Nyasaye, ka to wakonka, to be wakonka Uganda, to be wakonka Tanzania, be wakonka Nigeria, to be wakonka Morocco. Iwinjo? Ang'o mowinjo bed ni watimo mondo waus industry mondo obed to the highest level? Kachako kod David. Jatelo kapok iginene, kapok ichako kata gi jogo te, wach golo ajawa ka nyaka gino, mano pod ne bor kodwa matin, nikech mano aneno ka bor sana. Loso gi mano koro ng'ane giri nyalo timo, inda giri biro timo mano. Gibiro gole. Ineno gima wadhiye ka, wadwa wasit wacho mari ne mano watieko kaka ne odhino mabe gimoro amora ose clarify motieko maber kabisa. Yeah, Omari oseyie ni onyalo wak gi jamano. Jogi, Onyalo wak gi jamano anyalo sasa. nyisi sani, wan mwadhi bedo jomakosa ka, idhi neno kata ka kiny gokinyi, ineno ka Omari ogolo mana video ga miso ka ginyiero. Wadong' wadhi dong' kwa ran. Kata ka kuma Wadhi wadhi dong' chwe kwa itwa. ran, Nyasaye Wadhi achiel, mana kuma adieri. wadhi chwe itwa onge. Kata kaka nochik wadhi kuotho. Wadhi kuotho nang'o to jogi, joma nochwanyore gi wuoth. Koro jogi mag art, jogi ong'e gigi. Jogi onge gimoro marach kanyo. Amiso wacho ni oblock ng'ani. Jogo dhi wuoyo. Everything will be good. Koro wach mar tero gine ni Jakadongo. Adwa koni gimoro. Ji wuoyo ga, wasanii duogo wuoyo because of pressure mag mafans. Magi gima wakiaga. Ineno sani Ruto nyalo wuoyo gi Raila nikech Ruto ng'e jok mane e ng'e Raila. Iyudo. Koro en mani ok giduog gi parowa ga, but wa play ga bigger role. Iyuda maber kabisa. Koro gima jamano openjo ne onego kete ni kaka ineno wache no be en correct nikech wan kaka joluo and wan ema wamiyo dominate nikech wan ema wamiel ma fans kopogore gi Omari. Omari is just one person and Omari cannot be powerful ka onge chogo nyachali, onge Lucy, onge nyajon, onge nyakwar ng'ane. Nyiso ni kata sani kopo ni adhi nadwa timo advertisement ipenjo niya Omari nigi numbers maromo nade? Nyiso ni numbers e gik mwatiyo godo kaka we pop. Matters. Gima nyaka wayie en niya nyaka wa level up our maturity. Fan oyiene mano emomiyo an pok adhi e comment section ni achako yanyo ma fans. Iyuda. Mbosso kowuok gi Diamond ni yanyore kata ni gin gi beef ma fans gibiro wacho gik ma giparo but Diamond ok dhi lower ok dhi narrow down mondo respond ne a fan. Iyuda? Kuma koro gik ni fan gi fan, okay. An ga Miss Othwango for instant wanyalo bedo e wanyalo exchange words nikech wan wasani. But an ok anyal exchange word gi fan mara. Mano emomiyo kata e jok mano react na react ne mana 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 Atomi kende. Nang'o? Nikech Atomi is an artist. Ok adhi achak manyo fan kachiel achiel ni naneno fan ng'ane ka bo wuoyo, naneno fan ng'ane a a. Fan go nyaka bed gi chuny motegno mar kawo ayany, nyaka kaka berna ka kogona congratulation cha, e kaka chunya onego bed ni yawore mar kawo ka ng'ato okone bwana gino rach. Iyuda? And ka wawacho ni ajawa to the world, nyiso niya, kare pod ok wadhi tere to the world nikech ka gigi timore Tanzania, Mbosso nyalo chwanyore gi Diamond to ok gi blockre. Iyuda? Ng'ane ochwanyore gi ng'ane to ok gi ok gi ok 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 gi ok gigore. Wan marwa ma machalo gima en gir gweng' ma ng'ana dhi yuda biro go dhoge ok tim kamano. Ibet gi heart mar sanaa mar msanii. Iwinjo? Sanaa ni kioo cha jamii. Inyalo tang'o gima ber, inyalo tang'o gima rach. Iwinjo? Ka natang'o gima rach, ero atang'o gimoro to ng'ato owinjo ni rach. Nyiso niya, gino nitiere kaka omaki gi kumoro nikech kiwacho ni abusive content to maka te to ni abusive content kare. Koro gimitimo en niya, ng'ato bedo mature enough and jok moko achiel ariyo adek osetime. How do Inda solve issues sama en gi difference gi ng'ato? Ji adi moseyanyo Inda kata ni duogna speaker na? Chieng' mane mono Inda osebire mowacho ni speaker ni to ok aduogni, ah ah, iwe ma fans. Makoro wacho ni onge in ok ibi nyalo, Jenabi pod chung, ineno? Aya, ji adi mosewacho ni Inda duonde gwarore? Mang'eny sana. Chieng' mane mono Inda koro biro social media ni aya. Wacho ni duonda gwarore an ka. No! Magi gik ma nikech ng'ato wacho ni duonde gwarore to obiro thank you so much for heart. Owacho ni duonde gwarore to en emobiro e show ni. Owacho ni duonde gwarore to thumi to winje e ot. Niya thume mit mana e studio. Iwinjo? So, an naneno ni it is being too low. Nyaka wakaw gini e niya, okay, komari oyanya, ng'ani ogine, ere kaka wa solve gini mok wakelo mok wago tulo, mok wang'adore, mok wabetore. Mano eka wadhi dhi to the world. Be waneno kaka jothumbe ma Tanzania time, jothumbe ma Jamaica time nang'o, jothumbe ma South Africa time nang'o, nikech beef to riembo ga sanaa ineno. Ng'i kata Stoch Diamond gini idhi yudo ka gin ga gi beef. Beef en ga gima nitiere e entertainment industry. You know, but en mani wan kaka jo ajawa pok chuny otegno mar kawogi. Mano emomiyo gimoro wakawo tho gi kwo, ng'ato oyie kata beti. Iyudo. Why do we have bloggers? Why do we have jok miwacho ni team ng'ane? Aya, de koro ne itime kamano thura. Karipa ni Ruto de koro osebeto ji adi? Ji adi mawacho awacha ni bwana piny tek. Iwinjo? But do you know ni magi gik moketo Ruto popular momiyo sani ng'ato ang'ato ong'e Kasongo? Why? Nikech jomoko wacho positive, jomoko wacho negative to dhi. In fact, we mondo akoni, be it ni, de bed ni ok en wach ma sani wachore sani ni kia Miso oyanyo, kia ng'awa, kia Omari otimore nade, thumba Miso cha dok osechopo kuma ochope cha. Ma be de bed ni wan mature enough to macha be ne weya aweya, koro ouso thumbe adi? Ouso thumbe ariyo, one ouso thumb Anko Edi. Ji ng'eyo ni to ma thum mane Momari ogone? Ma thumb Anko Edi mane? Koro That ng'ato is dhi winjo to compare. Mar ariyo, ni oh, to responde ang'o? Ni oresponde thumb Amiso mogirene cha to ji dhi ng'eyo. Gino ema ouso thumb Fre gine ema ouso thumb Amiso nyaka kuma koro ochope cha. Ma macha de we gol, an gadier ni kata thumb Amiso de koro osechopo over 100k plus. Iwinjo? But nikech ok wan mature enough, wan gi gik moko personal. Iwinjo? Gimoro amora wamako personal. Mano e gima monowa kata dhi ahead. Nikech fan wa ma kawuono gi to ka kiny oseneno ka Miso omosa to gi fan en ng'ama loyal owacho ni eh an koro berna kumosoru an koro kia nang'o iwinjo fan to dhi dhi kaka Omari owacho kaka Miso owacho emomiyo kaneno ka ng'ato yanya ka ok amakne ang'e feeling no kumogole iyuda maber kabisa eh koro ng'ato to biro ka ni o ularo dhako o utimo ang'o no Okay. Jakadongo wacho ni wuoyo Okay. Jakadongo nyalo proceed then wami Chogo nyar Chali pia wuoye asto wadhi nyar John asto wadhi Karo ko iluongo ni Aoro asto Lufiket PK Jako alafu David tafadhali in that Na order. anto be anto Jakadongo be anto be nase nasewuoyo anto koro mari anto gi chunya anto ing'eya maler anto amor kodi amor amora kodi nikech chuny tur to in go eh chuny tur to in go ma bende ang'eyo hata ang'eyo and I want to promise the, one we are 43 people here streaming live kata ok dhi tieko kata one week and you will see this gentleman together smiling somewhere ibro neno ka bende ji dhi comment kendo ka gigolo kata video moro ji bro comment kanyo ni ah mana ni Amiso Amiso omako gicha too personal bwana unless ni hapana owuo kode yo momako ok gicha onyal en ok en too personal o gicha gino chiki iti amiso cha bende ok gi ok gi onge too personal kucho gigo bro rumo dong Omari paro di bro dhi mbele nikech adieri ma Nyasaye Tanzania miwuoye no Eric Omondi ogolo thumbe Diamond marom nade gi parody dong dong macha uso nyaka thumbe Diamond mana gi parody gi wan Yeah. mwang'eyo ni paro ni ng'ato bukre kete e comment ka ng'ato wacho ni ni, ni dak igol bis bis gi ken ang'o magi iketho ne ng'ato thum mano ng'ama ok ong'e gima parody en Exactly. Iwinjo? Eh, koro wawe ung'iyo wawe ung'iyo gigi eh, ma light light kamano ni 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 uwacho ni mari ketho thumbe ji onge samo samo mari ogolo parody mar ng'ato kata Uncle Eddie no ji biro to ah, original to kar wer wer manade mani gino oseora Omari oseora madhi awinjo ni Uncle Eddie ogoyo thum moro iwinjo nikech parody mar Omari cha ta original to kar wer nang'o then adhi winjo original tachak adhi awinjo mar Omari ni takon eh omara ng'ani be creativity mare ni malo koro parody gi Malo. be nyaka dhi mana nyime ok en kuo en ma ujuzi mar ng'ato ma bende oyie koro wan mwakawe mate wakawe marach joluo ok ni joluo jomoko ong'eyo ineno kata joma pachgi ok kwany maber kabisa mong'e ni Omari timo makosa to ka pachi kwanyo maber kabisa ing'e ni eh, this guy otimo parody Omari osegolo mang'eny kwani manogolo manogolo mogik ni makoro igo nyunde wiye okay atiko gi kanyo Right, bye Erokamano thank you so Chogo much nyar Chali. Chogo nyar Chali please. Can we get your view? Eh, bado nimeshikana ng'ato take the platform mondi matin kiasi tu. Okay. Nyar John? Chogo in otanda yawa michura chura ni chogo ni otanda yawa Aya, Nyar John? Eh, anto taneno ni wach mar nini parody no onge tiende ni koro ni oda bedo no nobedo ni kata ni kwa ng'uono kata nang'o. Parody kata Dogo Charlie gologa parody mar Diamond gere mang'eny mamoko bende oketho. To onge odiochieng' mane osewach ni oduog chien kata nang'o. An aneno ni oendelea tu gi wendego, be mano be ema miyo ji appetite mar manyo wende moko mondo mi obed kong'eyo. Mano e pacha. Asante Okay, sana. Omari, Omari, an gima anyalo wacho yeah. ka en niya, jo ajawa pok apani pok ging'eyo ng'ama neno koseng'eyo mambo na hiyo parody na hizi nini en mana Inda no kende, unaona? En mana Inda bwana maybe Inda pok yeah, ochande I to don't pare know. ni Inda wende ne dhi nyaka over 100k Nikech parody mago imagine then wange ineno gini kata dine ging'iyo kaka Willy Paul ne timega gi Bahati. We kata we uru dhi Tanzania, wakete ura keta Kenya wakae. Willy Paul gi Bahati wamekuanga wakizozana, ji kong'eyo ni jogi ok winjrega. But gikiaga ni paro gitimoga ang'owa clout mondo thum ng'ato ka ng'ato dhirore. Koro dine bed ni gielewa hizo vitu venye zinafanywa, ng'ato kogolo thum thume inaweza songa sana. Mano e gima onego gi learn from gik mitimo, to moko kuom jo ajawago ok understand gino. Mano e gima an aneno kanyo, gima anyalo wacho. But ito dhi adhiya mbele gi gima itimo mar. So yo, so long ni ng'ato oyie ni mondo iti gi thume hivyo venye unatumia watu wengine inakuwa parody hivyo, hiyo ni sawa. Joma onego bed ni yware kodi gin weg thum. Donge? An Exactly. mage joma aneno konego bed ni yware kodi. To ka wuon thum ok yware kodi ni nitimo gimitimo, there is no need. Jogo were kodi mondo itim gimitimo. Hiyo tu ndio naweza sema. Exactly. Oro. Eh, Omari. Eh, Eh, ya jatelo. jodalawa. Ing'e ni jogi to kia, an man wasomo kodi, an mang'e timbeni, ok inyal lokori gi sayo. Ka wan man wasomo kodi e high school, an ang'eyi maber. Mokwongo, an Eh, kuome serious kuom golo paro gino, nikech gino nyo mitna serious. Onge makosa kanyo. Eh? An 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 awinji an koro. amor seriously. Mano e gima oseketa kae. Nikech namanyo live ni seriously mondo awach ni bwana gino an ok aneno makosa kanyo nikech ok ichome tir iyanye gi thuon iparo apara kata mana mino thumbe en be owache en be ogoye gi feeling en mana ni in koro kaka nichwake Ramogi cha e kaka iduogo ichwake koro chweko mino obedo mamalo ahinya to an amor kodi baba lakini onge wach an to imora mang'eny an aonge wach. Erokamano, erokamano. Jodalawa, ne joma type akwayo akwaya gi muolo gi hera. Ka in to kod pachi moro tafadhali, mari mondo idhi malo, lakini ma wan wabeduru positive, kik wayanyuru ng'ato, nikech adieri mar Nyasaye, magi ji ariyo madhawo, kendo ji ariyo madhawo ok ging'e gima ochwanyogi. Seche mag seche Jemo mane Kenya gin to nini? osiepe, yeah, ok ing'eyo gima ochwanyogi, ok ing'eyo gima gilaro. Koro wek donjo e dhawo mok mari. Ka in gi pachi moro, ka in gi paro moro minyalo changia mjadala ma kawuono, bed malo, amiyi thuolo. Aparo ni ng'ato ang'ata wuoyo ka. Amiyi thuolo iwachi, iwach pachi mondo ibed iridhika. Lakini kida wacho ni oyo mari rach, oyo mari fuwo, mari timo ang'o, ok ber. Wabed abeda uru positive, wajoluo wa joma riek. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo. Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. King'iyo jok mosomo mosomo e Kenya ka, aparo ni wanyalo kawo namba achiel. Koro jodalawa, wabed abeda uru jok ma positive kendo mawacho gimoro ma mawinjore ma kata kopo ni owacho okel bura moro wacho ni adieri ng'ani ng'ani gima owacho to wacho adieri, lakini ok udeng wabed ni iwacho ni ng'amo ng'ani Thank you gima so owacho much, to wacho Emma. ayanya. Koro wabed abeda uru positive. Koro Lusiket, Lusiket miwa pachi. Jok ma type tafadhali wabed positive. Ka in gi paro moro midwa wacho, bi upandisha juu. Tuk nade? Wach. Lusiket. Ng'ato wacho ni en penjo ne pod utamuru duoko nyakwarni modonjo ka man gi black and white. Ok uhand Ok penjo ne openjwa. mondo kasto mi Openjwa, jakwar, jakwar wuowa mokwongo mondo koka mi Lusiket. Omari, Jatelo. an gi penjo moko ariyo kuomi owadwa. Parodi Apenji. to mit, parodi to Papa mit Rasto ndi. To an gima penje niya, thumbi mar ong'er ni ikoni Denis owe gore noma, Denis ni en ng'a? To thumni sama chakore iluongo Jakangeso. To Okay. Denis nying Amiso nyinge Denix Nyandure. Koro ok wang'e ni en e Denis miwacho koso en ng'a. Omari nyalo Okay. clarify kanyo. Yeah, anyalo Moko clarify. to bu moko to buwe waduoko. Ja koro jakangeso en achiel. Dong' apa jakangeso. Aya to Denis mogore noma ne en ng'a? Amiso do nyinge Denis. Denis to koro Deno owadwa to maduong'. donge Ah, ah, mano ng'eny to koro yawa. in emikonowa. Deno den Mano in emiwacho. deno Denis to koro an ng'eny. a Wach deno jakangeso to ok owadwa wanyal maduong' iluongo ni wuoye Denis. jakangeso. An iluonga ni an jakangeso owadwa maduong' nyinge Denis. Koro in emigori noma. Apart from that, kidhi ng'iyo YouTube channel LTN, idhi yudo ng'at monogo simu maya Kangeso kapok nogol thumno. Iwinjo? Oya Kangeso iluonge ni Dennis. Dhi ng'i ang'iya channel na kena ndike ni ng'awa. Kumoro mondik niya ni fans are moving away. Fan no ne en Dennis oya oya Kangeso kanyo. Nogo simu, en ema nogo simu, an akia e namba ne be ok asevo. Iwinja? Mapenje ni arekodo, kona ni record adwa nawuo gi jopiny. Go and check. Koro ing'e ni in ing'ado gi malo, an akia kata ni Amisi iluongo ni. Iwacho ni iluongo ni ng'a? Ikia nade tambo in ema nikelo no miso interview mofulonwa nyinge Omari yawa. An akelo ji mang'eny, an ok anyal mako nying ji te. We bedo gi feeling sama ji wuoyo. Wa solve issue. Iwinjo? Yes, Wa Aonge solve feeling. issue. We bedo gi feeling. Aonge aonge gi Omari, feeling. We bedo gi Omari feeling. Nas, Omari yo. Omari nyakwar ne temo dwaro mana clarification tero sen wang'o. Ok idong' Omari. Ah, kamano. dog iwinjo kodhawo ni Omari ikia yo. nade to in ema nikelo nogo. Omari. An atimo ne sani asetimo ne Wadhi ji step aluf wadhi ariyo step by interview. step. Wadhi step by step. Ng'ano penjo mana Dennis to anyise ni Dennis is my elder brother then an awuok Exactly. To koro ok wadhi Exactly. mbele. Oseyudo Wadhi joma odwaro mbele. file. Omari, Omari yo, Aya. Omari, Omari. Adwa na wuo kodi. Baba wuo. To sama wan e platform ka sama wawuoyo kama to ok onego bed ni wa mislead ji. Onego bed ni wacho ne wadu adier kama ng'ato kiere tiwacho ne ok ni wawuondore. Kar kae kaka waweuru wuondore. Number one, kaka an Geoffrey, asebedo ande ka follow ga so far so long, iwinjo. To an aonge chuki gi ng'ato, but an ahero Thank you gimiluongo for nang'o? following. Adieri. Number one, thum nyaka igol thum moro ni oweyo mon ka chandore dala, ng'atni chodo, iwinjo. Nyiri momielgo kata nyiri malawo thume emochodo. Kar kanye kama makosa ni maki godo nikech Amiso twang'o golo thum moro mar gine mar atur, iwinjo. Kosegolo thum mar atur to ka thum mar atur no ero pok ohit kabisa, tikawo beat mar Uncle Eddie ma mano en gima true ma ok wawuondre. Kikawo beats mag Uncle Eddie to idhi post godo wer ma mari ne i complain godo e wach mar atur cha. Koro jok mineno ni kagi gi, onego bed ni wawacho uru adieri to ing'iyo kama makosa nitie. Wan joluo waduto te to wan chwo waduto te. Onge tiende wakun gi jowetewa kata onge tiende wakuodh gi jowetewa. Kata an an Geoffrey, kakawo gir ng'ato adhi godo marach, ama an Geoffrey katimo gimoro mok owinjore, abedo loyal mondo mi ikwera mondo mi ang'e godo kierna. Koro in makosa mamaki en wach aturni. In fact, akia ni isegolo gin thumbe adek miwero godo atur, miduogo iwero godo nyaka ni kia ni sijui ni wabende thum wang'eyo. Iwinjo? Thum wang'eyo. Ochuno osiepe gi penji ni ng'atno be wiye tiyo, bo somo gik ma kamago. King'iyo gigo eko mos, Omari Nash kok wawuondore, kanyo e gima goyi noma. Koro gima onego itim, ing'ama dhande dichuo tiwacho ni kier ok en podho. Iwinjo ka wang'iyo Atura wero statement kanye kapok itieko. Atura wero Omari, Omari, Omari we mondi. Omari terri mos. Terri mos. Otieki Omari. Amiso golo thum mar Omari. Ka thum mar thum mar ng'ane, thum mar Atur. Ka Miso osegolo thum mar Atur motieko to ka thumno ochako it ni tibendi igolo mari. To kaluwore gi gik maniwero e thumi, obedo connected gi gik mana Miso timo nade, gi gik mana Miso wero. To adieri kok wawuondore, mago e gik ma sani miyi lawama. Ma kata ka jogi eki wacho ni nikia ni sijui nang'o ang'o, jogi wuondi, mano e gima kethoni ang'owa, mano e gima kethoni nyingi. An ground kama antie, an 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 fan mar ng'ato ang'ata. An be aonge ga chuki gi ng'ato, but gima ahero wacho ne ng'ato adieri, ting'iyo kaka itimra nade, kaka idhi. Koro mano e gima goyi noma. Koro mano e gima kinyalo rekebisha tinyenye kia. Iwacho ni tur ok ipudho. Iwinjo? Bedo ni kwa ng'uono ok onyiso niya ni dhi tieko wuoyini. Pod in aina wuoyi. Iwinjo? Koro mano e achiel kuom gik mamiyo makelo problem ma jogi to wuondi. So far jogi to wuondi kabisa. Ma mano gima awachoni. Otherwise fine. Ah, Geoffrey, waduok Geoffrey. Geoffrey, wang'eyo gimomiyo ok dang' wadonj into details ma wach mar kind Omari to kod Jakangeso en niyande. Namba achiel, beat iwacho ni okawo beat ng'ato oketho. Apenjo penjo no, aparo ni Omari dong' apenji penjo no mi clarify na ni before nikawo beat no, nubedo piny gi Uncle Eddie muwuoyo mu agree. Mowacho ni ah baba kawa kawa thumano. Dong' kamano. Dong' ni clarify kamano. Matiende en gima legit, en gima wuon thum owuon nong'eyo ni idhi ti gi thume either ma positive kata negative. Dong' kamano. Ne en aware. Koro kanyo kes onge. Aya, kind Omari Nash to kod wuod Kangeso miwacho ni Omari oluongo nyinge ni. An aonge gi evidence dang' wach ni ati ni dang' achun ni Omari ng'ama ni iwacho no mano e en. But ng'ama ne Omari ng'ama ne Omari owero Omari ong'eyo kende owuon. Ng'ama ne wuod Kangeso ng'ama wuod Kangeso bende ong'eyo ang'eya korka kore ni en mowere. To Omari bende osewacho maber niya mosetur niya ka dipo ni nitiere project moro amora minyalo tim kata interview moro minyalo tim kata gimoro minyalo tim kod wuod Kangeso en available. Matiende niya en thuolo kendo en sorry mar gi gima mondo gima osebedo kotimore no. Koro aneno ka kanyo to ok anene Geoffrey, ok anene ka kes moro nitie malich nikech Omari owuon ka digo ni ogo kifua ni an awuon kaka kaka Kangeso osewuoyo koda kaka obloka no dak atim kamano. Mano eka dang' wacho ni ah ng'ani ok en willing to mondo okonyre. Lakini being ni osetur mosewacho, aparo ni osewuoyo kacha mosewacho niya en ready mar romo gi Amiso saa moro amora, kamoro amora e golo project kata mana e wuoyo kata mana e golo thum. Dong' nisetieko kamano wuod min? Koro nitiere kes kanyo Jakadongo, imbe koro lera. Nitiere kes kanyo. Iwinjo, ago erokamano. Gimoro amora nwawacho ka, wakwongo apenjo Geoffrey gimoro achiel. Geoffrey donjo live ni sadi? Sani sani koso i follow e chon? Dwoka dwoka mano kende. Live ok adonje sani sani. Though ni ne nitie kaka ne an gi shughuli but achiel ariyo adek moko nawinjo but natimo gimoro. Yeah. Aya, idwoka. Koro gima atemo wacho en ni yande, iwuo maber Geoffrey, to in bende ok inyal generalize thing ni iwacho ni yande jogi wuondi. In miwacho jogi wuondi go, in jo kaka ineno wan te, dang' wabed ka ni wawuondo Omari, koro in mibiro idwa wacho ne Omari adieri. Iwinjo? Ok inyal wacho ni ing'e ni wacho ni jogi to wuondi. Wan be nitie kuma wacho ne Omari gik moko mar adieri. Iwinjo? Wan be ok wadwa ni koko no obedi emomiyo live ni oket ka. Wan be wadwaro ni wa joluo te Geoffrey jaluo iwacho dholuo maler aba jaluo in owadwa. Iwinjo? Omari ji wuoyo ka te. Nitie jomoko biro Omari rwako ji to golo rwako ji to golo ji wuoyo kamano kamano iwinjo? Jomoko nyiso ni Omari kuom kata mona Omari no osiepna sana sana. Tanyiso ni Omari chieng' miyudo thuolo kata unyalo bedo gi wuod Kangeso mugo. Baba awacho kata sani sani ni jok mineno gi Omari gi wuod Kangeso kiny inya yudo ka ni go picha ma wan fans wadong' kwa wiwa kuot ma wanyalo dhi kata kata ka kuma chwe wiwa onge ni joma nosechwanyore gi to kendo giwuoyo koro wato dhi iwinjo koro ok inyal biro tiwachonwa ni yande ni jogi wuondi no ok wawuonde nitiere kuma wanyise wane wago mbaka to wawuoyo Omari bende jathum iwinjo Omari is a content creator Mondi bende golo parody no is something mok tek sana ma bende Omari owinjo bed ni wachule kata mondo iduodri gi wechego migol gik ma kamago. That's mano mano tich ma bende owinjo bed ni wachule kata wadhi wawuoch gigo mondo gine mare dhi YouTube mare odhi malo. Erokamano. Thank you so much nyakwar nyakwara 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 roga nyakwar oganda. Ng'ato miya gift kanyo to nyinge tek. Erokamano. Apani apani Aparo ni Omari Nash, aparo ni waduoko waduoko Geoffrey. Donge aparo ni waduoko Geoffrey maber. Koso nitie gima idwa mede? Kapok Kate Ah, to gi un joma sawa. odong' odhi mbele. Dong' wan sawa? Aya, Kate iwuoyo, wuo ane. Kate? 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 Aya, David electrician. Ah, iriyo nang'o ba? Ariyo maber osiepa. An atimo electrical lakini school nakale nopuonja gima iluongo ni fasihi. Koro fasihi ni en kioo cha jamii mana kaka Omari nyoselere cha. To Erokamano. David electrician kondiko buk mar Kifo Kisimani for example, ok tam ng'ato bende ndiko buge moro ma bende nyalo wacho gik machalo gi gima ni Kifo Kisimani gi kata mopogre kata ma correct gik mani Kifo Kisimani no for example, that is an example. Koro an gima adwa nyiso Mari en niya, nitie gima aneno mbele kama bende nya winjo ko explain no bono neno mbele gi brand nendi. Koro wan kaka joluo onego wa support jogwa gi mondo wane mbele kik wane mana kae kuma wantie sani sani ni. Wane LTN kaka chieng' moro obed commercial media group mondiko ji mang'eny i Luoland ka nikech gin ilando gi dholuo. Kik wabed abeda ni wan warito ni jomoko olosnwa for example abro tiyo gi nying companies moko to ok ber lakini wakaw company X for example jadhok moro oloso to ndiko wae wan joluo wiwa maler mariek ni to waloso gigo pesa to gichulowa peanut. Wuodwa moro kobiro gi LTN wamiuru wuodwa ni support mondo chieng' moro gino obed brand maduong' manyalo ndiko ji momari koro en CEO mar kambi ni. To platform kaka koro mar Omari ni emilande nyaka jothumbe wagi ma bende nyi winjo ko explain ni jothumbe jothumbe gi bende kwaye ga samoro bwana opimie gimoro kama mondo ka gigo ring gigi ringo both sides go gikonyre both sides. To correction bende nyaka wami ji ka asendiko buga to ng'at machielo bo ndiko buge. Koro kidwa respond to ki generalize gik moko to bedo matek winjo seriously. Asefuatilia kaka Atomi nyo wuoyo no mari, awinjo kaka Omari nyo respond no Atomi, awinjo kaka Dennis Amisi bende owuoyo no ma, na, no, no mari. Omari. Gigo te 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 te. But kuma waseaye koro kwadogi, koro going forward, sama Omari duoko respond, for example kaka nyo duoko Atomi cha, kik o generalize mafan be, mafan nigi feelings mana kaka nyo wacho cha, kik o generalize, onyalo wang'o i fan moro kendo kendo bende ne, nen marach. To fans kowang' igi kata 10,000 kadhi mbele, it is negative to the brand. Koro sama o address Atomi, o address Atomi specifically, kik oriw Atomi gi mafans. Nikech mafans mag Omari, moko be gin mafans mag Amiso, to gin mafans mag Atomi. So maybe inyalo wuoyo ga Atomi specifically and I'm very happy no ko oko address Dennis kaka owacho nikech kichako address everybody tibedo useless. You are too, too common. That is echo to Omari. Koro Omari sami address to specifically wuog ng'at mowuoyo kodi no directly kaka Atomi is a was a brand sometimes back. Koro o address a former brand. Sama o address a former brand no, oyie oti gi former brand no direct kik oriw mafans obiro lewo chuny mafans nikech nawinjo ko odwa kiko mafans nikech mafans bende tero ji gi yamo ahinya. Yes, that is true. But mafans are It's true, always yeah. right kata ka gin wrong. Yeah, exactly. Nikech mafans gi nitie nyako moro ne timoga nyako moro ne timoga interview ka miluongo ni Mungai Eve. Mafans notere gupepo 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 gupepo. Ti uwinjoga Mungai Eve kosa an matin network nok Onge. mak Mungai Eve. Onge. No, mafans nyalo teri ng'wech teke teke to nyalo teri piny bende teke teke. Gima tin kabisa. Yes, koro mano e gima adwa medo wacho to but ginene iluongo nang'o fasihi to en kioo cha jamii ng'ato ng'ato nyalo kele kaka onene kata mana kata mana waondre ni indiko bugi moro kata mana kaka asewacho ni Kifo Kisimani ok otama mondo kik andik gimoro modwa chal go mano to be ok otama mondo kik andik buk moro ma oppose gimindikono oyiena to opinion mara bende en Oyieni. mara to mari bende en mari to Yeah. koro mar jogi neno kabisa nikech gin celebs koro ng'eni ineno gi kabisa koro ng'ato is very keen dwa neno kaka an to be sincere I was waiting eagerly waiting to see the response of Omari to Amisi I was disappointed but anyway it was a good thing not to respond to him. I Ah, watch uwinjo joka nyanam. Yes. Gima nitiere en ni an kaka chuor nyagem, an adwa konou ni wa cool down the temperature nikech Exactly. onge shida mantiere kind Amiso gomari. In fact, these Exactly. people are friends. These people are sharing a lot of things are kendo gi engage e gik mang'eny kabisa. To gima chandowa wadwa chalo jomoko ma wachalo jok ma ok understand ni to literature en ang'o. Iwinjo? Aparo ni thothwa ka kila ng'ato okale gimiluongo ni literature kata samoro nok idhi kode mabor kabisa lakini ne imule matin. Iwinjo? Seche Momari timo parody, parody Momari timo, in fact an aparo ni Omari e king of parody sani e Kenya ka mangima, mok apar ka nitiere king of parody moro amora. To seche ma Omari timo parody, oganda wa mang'eny pok o understand ni parody en gima chalo nade to en ang'o. Iwinjo? Parody jomoko kawa akawa ni Omari odonjo e studio ogo thum. Oh, Omari oyanyo ng'ane, Omari owuoyo ne ng'ane marach, Omari otimo ang'o. Lakini nyaka wa understand ni parody en ang'o. Parody is an imitation, iwinjo. To mano e gima mano e brand mar Omari ni en parody cartel, o imitate, iwinjo. To seche mo imitate no nyaka bed ni imitation mare bedo in a humorous way, bedo gi comic effect moro manyalo miyo at least ng'ato nyalo timo ang'o, ng'ato nyalo winjo gino, to ng'ato nyalo moro ng'ato. Koro nikech people have got different perspectives kata na gine understanding. Emomiyo iyudo ka ng'ato wacho ni Omari no no nowuoyo ne Amiso e thumno marach, ng'ama kama be wacho mana point mare ni kanyo to kona Amiso adieri. Koro people have got different opinions, but kik waketuru gini in such a way that ni jogi koro gin jok moko ma gin maadui kabisa. Nikech aparo ni up to now kamogike, I'm one of the people ma bende osewuoyo e thum e thum Amiso. To thum Amiso ni king'iyo sani kata likes ma en godo kata mana ginene ma en godo, nitie jok ma nyogolo thum mbele ne. Tiyudo ni sani thum Amiso no osemiye likes mang'eny, osemiye viewers mang'eny, kendo thumno osemiye pesa. To Omari ma sani ineno wacho ni samoro ni oh, Omari sijui kia Omari ok dwar Amiso, Omari wuoyo na Amiso, Omari yanyo Amiso. Omari emomiyo Amiso sani dhi yudo pesa no. Iwinjo? Nikech idhi chule gi YouTube. Nikech the moment wa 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 an awuoyo one study watieki. The moment ma Omari owuoyo e thum ng'ato to otimogo kata parody, ji manyo thumno kendo ng'ato dwa winjo ni to ma thum mane. Iwinjo? To wawe keto gini as a personal issue ni nitiere gimoro e kind Omari gi ki understand ni an Omari mokwongo Omari nokowuoyo e nying Amiso, nokowuoyo e Amiso. Mano pach jasomo. Gima nomari ndi otimo kaka an artist opogore gi in ng'ato kaka nikawe kaka jawinjo. Koro waweuru guru Omari e msalaba mok mare. Natieko. Erokamano, erokamano. Mano kelowa e penjo machielo. Omari kawuono to alokra host ya. In fact in host idhi maber ba. Riemb gini, aneno kidhi maber. In fact mano kelowa e penjo moro ng'ane electrician nokel norese in fact kendo aneno ka chuor Nyagem pia ochako kele Jakadongo pia ochako kele mikelowa e penjo moro kendo manyien ni yawa jodalawa ero magi duto te osetimore gigi te osetimore waseyanyore wasegore to dibed ni en gima watimo dang' obed ni watimo pile pile dong' de walokie pattern to ang'o ma dang' watim kata ang'o ma mar dang' tim mondo mi gini lokre from bad to good. Jakadongo. E gigi mane osetimore ma koro ji Jakadongo dhi. Akodhe. Jakadongo lwar yawa. Akodhe. Akodhe kiwinjo thuolo mari. Kodhe onge. Jakadongo Charlie, request thuolo chak mari. iluor. Chogo nyar Charlie, thuolo mari. Chogo onge. Ineno we mondo akoni Papa Rasto sama jogi pod load. Bing'e An ni ka Omari. kawuono nitiere content moro monogol gi Flaco kowacho ni Exactly. monogolo ne jo forex eh? Ing'e ni nokoluongo nying ng'ato but donge ineno ka ji sani igi owang' jo forex go ma kata ka gichulo bill ni nowacho ni sim to ng'ato tugore ni o bwana sim tu sasa inalipa sijui sim tu ya mamako gima chalo kama to en nokoluongo nying ng'ato iwinjo nyiso niya reaction be biro kaluwore maybe gi gima ng'ato otimore nade otimo kasto an oyiena tiyo gi different language gi musician nikech musician to timo music professionally iwinjo manyiso niya kanopo ni nitie ng'ama iguro to en a musician mowuoyo ne ng'ato Josephine, thank you. Mowuoyo ne ng'ato personally. Ing'e ni musician, professional musician, in onego bed ni address group, but kaka content creators kaka Omari, mano e gima ji pod ok elewa, ji nena bende e level mar jothum. Iyudo. Wan oyienwa tiyo gi different language, mano emomiyo inyalo neno kawacho kata ni sianda ne tindo, iyudo tiyudo ka musician to nikech en onego oti gi different language iyudo ko otiyo gi sianda to ji feel ni gino awkward. Ineno maber? Awinji. Koro an afeel mana ni nitie kaka gini nomako ng'ato then gidwaro generalize nikech kata kaka nachako nawacho ni ng'ato kwan gik moko abich manyiso ni mano en kowacho ni kare en mini on my side. I think so. Oh, exactly. Thank you. Thank you very much, Omari. Nyakwar Ogada, tafadhali. Erokamano kendo Papa Rasto. Kuom miya thuolo ni an gima anyalo wacho gik waweuru dwele gik mosekalo ka Omari ose explain ni thumno ok en e wi Amiso. Exactly. Koro ok onego bed ni wadwel kama nikech kata an an gi doubt e wiye penjo moko ya penjo kanyo to lerona. Koro in fact parody go be an gi parody go 39 ma badwa nagolne mix moro aorne. Mag parody Erokamano. Erokamano. Kamano eka wagerore. Dwoko mano mari. Omeda meda tiyo. Mix ne no abo orone machiegni. En ana mar parody ge go lilo. An kod gi e simba ka 36 Adek tatu. laptop na. Okay. Adek tatu karibu. Erokamano. Aya, okay. Derek, thuolo mari. Derek, ka in gi pach moro wachi. An ka an Derek, aneno Omari onge makosa kanyo. Omari onge makosa kanyo. Ng'ano ne wer awera. But koro ing'e ni Derek Owino weche osewachore. Mang'eny bende osewachi, moserach oserachi, moseyany oseyany. Koro gi sani, Adek ang'o warado, mowinjo adek bed ni wach Omari mobiro Nairobi. Ang'o mowinjo bed ni Omari timo gi sani mondo at least dhawo ni wawe dhawo mondo wadhi mbele gi projects mamoko nikech waol ga yanjo dala. Donji mos wa adek. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Osetimre osetimre. Koro onge ka dang' wageng'e. Okay. Erokamano. Jakadongo ni wacho nang'o kapok ilwar? Koro wadhi adhiya, ing'e onge kaka wanyalo dhi, wadhi mana mbele. Macha naselwar malal, koro ok awinjo gima dhi mbele. But Pod kaka wana kacha, pod wana wadhi penjo ni cha baba. Gima koro Watimo aneno ni conclusion, onego bed ni watieko kaka ng'ato owacho ni wawenuo gigi mang'eny. Koro onego bed ni Eh, wa onge tie- onge conclude. tu- onge onge tie- onge tiende Wa nuo- nuoruok conclude. onge tiende nuoruok mang'eny. Thum osewer, thum osewer, thum osedhi viral, thum osewinjore. Omari, an akwayi ni imed ameda go parody malong'o kaka parody mang'eny nikech adieri gige nigo to moro jopiny kaka itugo gi weche nigo konyowa maber. Wan jomoko bed nigi stress kowinjo gige nigo they laugh. Mano e kaka imedo ndalogi. Dhi adhiya mbele gi parody, gol agola parody mang'eny mondo ikony joma ng'eny bende. Awinjo ka bwana moro wuoyo kanyo ni o, en gi mix mar parody magi. Eh, obro oroni nyaka. Mano nyiso nang'o? En fan mari motegno, donge? Koro, mafans bende te te, kik wagur aguro mari ma Omari ni Omari otimo gima rach onge. Amiso bende, ok, Amiso bende, ok awinjo ka Omari wuoyo. Omari ok en ng'at mo ma hold grudge gi ng'ato nikech Omari to ng'ane bwana cha wacho ni jathumno en oseblock Omari kumoro amora. Ok owinjo bed ni obedo ng'ato ma kamano, owinjo bed ni obedo flexible. Winjo. Koro ka ng'ato nitie manyalo chopo ire machiegni eh, to wuo awuoya kode jangomo obed abeda flexible. Ok wach ni ok odhi e mbele ji to wach ni ni an gigo marigo naserucho. That's bad. Wan be wabo marucho Exactly. mare. Eh, ok iwacho jok idhi address ji. Eh. Ni ni Yeah. gi, ka, ni fans maga ka kapo ni gigo marigo rach ni you just scroll kata kik iluwe. No, it is not it should not be like that. Iwinjo. Koro bed abeda ng'ama flexible, jothumbe yanyore, josiasa sani Raila ma koro nigi Ruto ma iwe mani vice president ni. Eh? Ruto nowacho ang'o ir Raila kata na Uhuru nowacho ang'o ir Raila. Dong gitiyo pamoja. Sani dong Raila ni mag Ruto ka mundu komundu. Koro gigi, we have to be flexible. Umanyo kaka utimo gigo to wadhi mbele. Shida en ni kune. Koro mari hata an amor kodi nikech chunyi to ok en mar chunyi. Wasechwanyore kodi marom nade? Tiseng'wona marom nade? Koro onge. Ngima thin bwana. Ero uru kamano. Erokamano, erokamano uru jodalawa. Ok dang' wadwel e gimoro achiel. Ne wachako chakre saa 12:30 nyaka sani wantie saa 2:12. Aneno ka pod u maintain, pod wan kodu kanyachiel, pod waloso, pod wanyiero, pod ok aneno gima rach. Jok ma ba wach ginde gibaya abaya, to bende wang'iyo ang'iya, bende ok waduoki. To an advice to me like a brother Omari, gima anyalo wacho en ni yande, Omari, adier mar Nyasaye, weche wachore, dhano wuoyo, kendo sani ing'e ni in e wang' jopiny. Gimoro amora miwacho matis ni "Eh, Omari ofuwo, gimoro miwacho matis ni "Eh, Omari sijui kia chode, miwacho matis ni "Eh, sijui Omari weki, sijui ni waneno gi kendo gintiere e social media. Mago gik mantie, ok kadiang' wawuondre. Koro, beef maru gamiso, anto kaka Paparasto, kaka anene, anto mano to mana pacha. Koro kapo ni achwanyo ng'ato in a way pia bende iwena. Nikech abende korka grow kata king'iyo gigena kanyo pod ok odhi maber sana. An personally natimo project na moro to notuomo Omari. Nagocho ne Omari mwaloso ma aoro ne clip ma owuonda maber, ah, adhi share nigo, adhi share nigo, nok aneno. But anyway, sawa, pod wan friends. Pod wan friends. But koro gima adwa nyisi, But nok brother. agolo koka yawa. Koka share to en mana dich yawa. Koro ka ok kamano, gima adwa advice manyalo miyi Omari, wan dhano, en seche ma wan dhano, samoro feelings marwa nyalo monowa dongore. Feelings marwa nyalo monowa dongore. Ok owinjo bed ni wadwoko richo kod richo. Wantiere ka gi jathum moro ni Prince Indah. An kata ji wacho ni Prince Indah sijui kia ni orach, kia ni en e pete. Sijui ji adi mosewacho ni Prince Indah ni e pete. Ji mang'eny, dhano wuoyo. Kata an awuon samoro asewache gi chunya, pok ayawo kamera wache, but samoro asewache gi chunya ni ah, ma to pete, gima blue ni, ma to pete ma. Iwinjo. To isewinjo ka Prince Indah omoko kamera koni, ma pete ma kameru. Ma pete ma kameru. Ma ineno, pok otimo mano. Koro iyudo ka matin o understand the field. Field ma intiere nyaka i understand ni field ringo nang'o. Iwinjo. Nyaka i understand field ringo nang'o. Ok ji te ema nyaka iyany. Iwinjo. Ok ji te ema nyaka iyany. Aya, nitiere kendo another person ma kina chaka aiga sana ng'at miluongo ni Obina. As much as ni entiere gi more followers kendo gi jok mohere ji ng'eny mohere. But Obina nitiere jok moko ma bende mayanye. En gi nyithindo mang'eny, kia ni ochudo, kia ni baby mama, kia ni ang'o ang'o ang'o. But ong'iyo gi to onyiero, ok odwoki. Aya, nitiere ng'ato kaka ni Musa Jakadala. En very cool. Ok ni koro oonge gi haters, ok ni ok yanye. iyanye all over because he is an artist but ong'iyo onyiero to otieko gang'owa otieko gi ling lakini kiketo ni idwa mako siga gidwa dwokori gi ji te Omari Nash ibiro tho piyo if you want to live longer. Eh, lakini anto jo, jokama nitie jok moko man e comment section ka moko ma hata agombo ka ne awuoye lakini but ni sawa thuolo ok oyiena mano lakini Ne, dhano Jakadongo, comment section wek wuoyi ineno ga comment section. Kwanza comment section ok onego bed ni block ga ng'ato. Bed king'eyo ni comment section ema miyo ga live bedo active. Exactly. Comment Waluongo ni the section Kata an no pok ema awuoyo. miyo ga live waluongo bedo ni the rule of interesting. engagement. Yeah, rule of engagement. Mm? weneuru Yeah. waweneuru joma pok owuoyogo bowuog Koro awinjo ka ketu ng'ato ng'ato ne achiel ota chenro ni mondo wawuo uru. erokamano Ah, Papa Rasto Erokamano. osetaye ga maber, Koro en emotaye. koro Omari, nikech ok udwa nwadwa lwe, Taa gino wan gi maber topics kasto. mang'eny. Wan gi topics mang'eny mwadwa nwawuoye. Topics an go mang'eny mwadwa wuoye kopogore gi mari personal whatever. Mago wasewacho. Ok obedo ni wadwale nikech wachako wacho go saa 12 nyaka sani saa 2. Owinjo bed ni wachako waneno topic machielo mwanyalo dongore kaka jokonagi. Koro an gima anyalo nyisi mo clarify go en niya, chakre gi sani akwayi akwaya gi muolo gi hera. Ng'i tiek gi ling. Lakini kidwa dwokori gi ji te, idhi chiero gini, idhi chiero gini. We gino kwe, golwa parody, nikech wan wang'eyi gi parody. Golwa parody, interview ji mondo channel oidhi, ok kamano. Kawacho marach bende ng'uono. Thuolo ma. Awinji jatelo. Ah, nitie ng'ama odong' mapok owuoyo kapok waloro topic ni. Yeah, wadwa loro topic. Let me say something. Eh? An gima anyalo Yeah. wacho. Okay. Jong winja. Kawuo Awinji baba, Eh, wawinji. Njoro, Njoro kasto Njoro ema Papa. wuoyo, kasto An anyalo Papa wacho Nick. ni Kasto Papa. Yeah. Gigo osetimore te lakini an gima anyalo wacho ni wamedu bedo joma oherore. Ka nitiere kamoro ma ng'ato ochwanyo wadgi to come up together to ji wuoyo. Koro wamedu bedo mana joma nitie ka samoro kiny Amiso nya dwaro Omari e yo moro. Omari be samoro kiny nya dwaro ng'awa, nya dwaro Amiso e yo moro. Koro let this friendship continues. Wa joma joluo nyaka waherre. Koro kik waket uru adui moko ni koro maybe fans nyalo gongo ji kama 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 kama. Koro that's my advice. Wamedu bedo joma oherore. Exactly. Thank you very much. Papa Nick? Jomoko miya jomoko miya nyiero Papa Nick. Ing'e ni gini be mit, gini be mit ka ji nyiere matin. Yani ng'ato comment marach to kiwuok kasto ondiko niya, ni block acha kuniangalia na filter. Aya Papa Nick. Papa Nick. Okay. Papa Nick. Okay. Owacho ni we Isewinjo ng'iyo gi dhako filter. moyanyi kasto koni goya adwa ni nega. Adwa ni nega, goya adwa ni nega. Eh, goya kabisa. Sawa. Moro Ko- bowacho ni Aya moro Papa Koro Nick. bowacho ni kutieko to ubed piny urang kaka udhi tedo this weekend. okay. Omari in besena maybe pok warado in person but kana neno the parody mane itimo I felt ni ileta down matin but adier nitie sama chopo ga ma you ask yourself ni to kaka an Omari nitie fans na moko dhi kawa nadi to fans na moko dhi kawa nadi nikech inyalo pogo fans ni into two. Omari nachako luwi chon though an social media ok an ga active ahinya to kata kuonde mimiele gi kadhiga to kasenyiewo achwaka to abet ga abet e kona aling' thi ma kata neni to ok ang' namosi an achwaka ne madich go aeto atieko. Koro inwang'o ni nitie age moro ma kwasechope to nitie gik moko kata kapo ing'eno ok ang'eyo gima nochwanyou maybe nitie kata Rasto ong'e gima nochwanyou kata isha share gi ng'ato gima nochwanyou gi wuod Kangeso but chopo ga samoro ma iwacho ni bwana duong' loyo duto we awe duoko ng'ani kata kapo ni nochwanya awe duoke to nosetimore. Gima, ka thuol osewuok e ko mondo mi ochak odog odogi to yiwe pod ni kuro, tek kabisa. Mano gima nosetimore. Koro wuod Kangeso to ang'e ni pok nitie mana gima nochwanyou matin. Manya manya, abe naneno na obe naneno kochako dogo post gimoro ka en dalane kacha. But that is that, or retaliate. Koro ing'e ni in football, joma tugo football iwacho ni ki retaliate mano is yellow card or red card. Bro luwore kaka i retaliate. Koro ing'e ni nachako adogo aneno awacho ni okay, maybe somebody is wrong here. Pok awinjo pande zote. But gi luor mamiyi wuod mama. Though bwana to wach ni we ng'iye gi filter, anto awacho na gi luor mamiyi kata king'iya gi filter. Just let me tell you ni bana manyare bwana no kata ka gik moko ose chill down manyare bwala no to kodwa werigo wuod minwa ok bi yiki e bura achiel gi bwana no. En mana kamano baba, kata mana mondenego werigo ing'e ni mondego be nyalo feel guilty bwana ni kara it's bad to marry mon go mathoth saidi to mon ing'e ni bende kok wamari mathoth kama to moko be kuma dhi dhiye onge to be ok dhi gwedhwa nikech kata muma onge Nyasaye ok ogwedho jadhako achiel ogwedho ma jomon mang'eny baba. Akwayi man ni ng'uono to Ang'o nitie kata otimo kapo ni net nochwanyi yawa? ng'uon ang'uona baba no to Erokamano. Anet to ber. Ah, Papa, Papa Erokamano. Rasto, Papa owuoyo maber. Erokamano Papa Nick, iloso ka dichuo. Ebu wawinj anena big man kapok walore mondo wawinj nyakwar kapok walore asto walore alora to wadhi e topic machielo. To ok nwaloro to dhi. Ok nwaloro live, waloro topic. Big man ose drop, wawinj anena nyakwar asto walor topic. Uriyo nade? Ah, Wariyo maber baba. mosnauru An mosnauru bro iluongo ni Brian Olo. Brian Olo emochwako emonochwako thum cha ma Brian Olo karibu sana ndani ya nyumba. adwa an Eh, gima adwa wacho ni wan jo gini ajawa kae wan iwacho ni wan familia achiel to Omari gi Wuok Angeso gin osiepe ma ne ok pogre. To Omari gimitim ero mach nosewuok ling' aling'a to kaka iwinjo Papa Vic owacho ni many iwuo kode no kotamore tiweri kode tiling' mondo iwinj ni to next odhi wacho ang'o. Bang'e to pod odhi manyi. Inya paro kaka last time negi ne gitimoni ka Tony Diemo. That time mane dhawo bo odhi oduogo odhi yeah, I owuok remember. e Gesa. Kata dhawo bo odhi owuok e Gesa bang'e to nitie kaka ne gitimoni 1 2 3. Koro ang' namany e inbox mondo anyisi gima ne nonego bed ni gitimo to nitie ng'ano otamonegi. Iwinjo ka no owacho ni obiro chwadi strike. Nok odwa chwadi strike. Nitiere ng'ama ne pushe mondo mi odhi oketi strike. To ng'ato bende onyise ni onge tiende. Koro waketu ma Nyasaye to waketu malamo. Ma Felix Jakano Soja Omari. Erokamano. Ah, Erokamano jodalawa. Ka dipo nitiere ng'ama pod wach mwaweyo out, tafadhali 1 minute then walor topic. Wawache achiel moro ka. Ma dhine mana jathum Amiso kendo. En adwa na ginene. Nikech fans mage nitiere ka of which I know. Omari is not a music, ok en musician, en content creator mar ginene, comedy gi. Koro gima dhi ne Amiso en ni yande, kaka Namiso wuoyo e issue mar e issue madhi mbele ni, nitie kaka Amiso nowuoyo gi owuoyo gi fans mage. Koro an atemo wachone ni yande, gima nowacho cha ok ber kode nikech an mondi ahero Amiso Thwango sana thumbene. Omari bende ahero gi gik motimo. Koro magi jok mopogore. Koro Amiso kowitowa ni wawuog ir Omari, mano tiende ni Amiso riembe ir ng'at ma miya nyiero. To koro mano en chal ka gima koro chal ka gima achako awuok ire. Koro owe aweya wach, owe aweya, owe riembowa, ni owe riembowa kuom Omari. Gimotim en achiel, gimotim en ni yande, gibed go Omari piny. Owacho no block Omari, mano e nawinjo gi kowacho. Apa ni en samoro be en mana ka, gigi ok ong'e kata ng'ate nitiere ka. Odhi o unblock Omari, nikech ose block Omari. Kose unblock Omari, to giwuowa kuno, ok ochuno kata ni gikel ka, giwuowa kuno, iwinjo? To ka gisewuok kuno, Omari en ng'ama flexible. Gimoro gigi dhi bedo mabeyo, kik gibed gi kik gi hold grudge. Ineno ok ber sana. Koro an akwayi ko Omari pari to kik iwe dhigo nyime mano to dhigo ma kanyo to kik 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 kany without any fear of contradiction kik iwe ginene kik iwe parody nikech wadhi mor gi kanyo. Koro wuod Kangeso dog adoga piny kwach kisedok piny Awinjo ratego. Eh, wuod Kangeso dog adoga piny wan fans magi kata wan jok fans mag Omari ibi ng'atwa losu gigi kwach to we gigi wadhi mbele kwani dong wajoluo te ah. Erokamano, erokamano Bedo gi feelings Jakadongo. mang'eny. Erokamano Jakadongo. Jakadongo modh pi, iyi owang' marach. Modh pi mang'ich. Hapa ni town Jakadongo. ka watiyo. Ah, ah, feeling no Jakadongo ema modh pi ketho mang'ich. ji. Aparo ni Ne wuoyo ber miwuoyo kinyiero kaka wany wuoyo kani. Donge iwinjo ka an aonge gi feelings. Mano emomiyo jomoko kwera taling'. Feelings wawere nokeno go. kata ambe agine anyiero anyiera. Koro agine Jama cha, Nairobi ka jama cha watiyo be gi nowuo fridge. gi feelings ahinya. Ka intiere kod Oduok feelings gi dapi chien inyalo kaka ng'ama yudo ng'ongo. dapi iwuoth. Awuol Erokamano Omari wuona. Nash. Awuo Kama piyo awuol piyo. ka. E wuo piyo piyo awuol. Udhi nade? Eh. Wadhi maber baba. Eh, amor, amor, amor. Ajoin ka lakini ajoin late. An to kik ugura, aonge weche mang'eny, but gima ang'eyo kata gima adwa nawachi kuhusu Omari gi Amiso. Ni kata uchok jo Uganda te to obed e kor Amiso. Uchok jo TZ te obed koro Omari. To ji nyalo wuoyo te ma ji tengre ma ji tengre, lakini kind Omari gi Amiso kapod rach ka onge winjruok to kata gima ji oloso onge. Koro en niya, Onge. richo to nyaka luong aluonga ni richo gi nyinge. Ka Omari ema rach owacho ni Omari ema rach, ka Amiso ema rach owacho ni Omari Amiso ema rach, donge? Koro jogi gin gi jogi giwegi gin ema nyaka gimanyre, alafu bende e pap ka onge permanent grudge. Ich wang' en gima nitie to bende obiro ga gi obedo ga gi periods mage, Omari to ong'eyo. Eh, Omari ong'eyo, gigi gin ga mana gi periods mage. Bende ka kolal ne Amiso one week kata dweche moko adek, kendo ka giromo kata mana e parking, jogi mosore mago picha. Nikech they used to do that. Eh. Koro magi gin gik moko mana manitiere ma kawaida. Feelings no ng'ato nyalo loso go side makore kulingana gi kaka en iwinja. Eh, to gima jogi laro gin gik moko ma very petty. Ma gin en aena gima idhi losi. Koro an wach madwa weugo en ni Friday timo pija Kylie gocho wa pek chuny town wuon Kajalango bi umiel thum. Then Saturday wan Benedict bi umiel ngoma ero uru kamano. Erokamano baba. Awuol aparo ni donjo join late gigo te ne wase clarify. Omari Nash mwenyewe wase declare ni odhi obro manyo kata kopo ni Wuod Kangeso oyie ni ginyalo tiyo together, en ready mar timo kamano. Matiende ni Omari osego lwete piny mowacho ni mago gik ma osekalo kod kinde. Aparo ni mano gik mane wase discuss, mane wase solve te, aparo ni Omari dhi timo mano. Dong' kamano. Good, good. Koro follow wa uru yawa. Eh, an chien. Erokamano, erokamano. Omari Nash ineno ni watim mane? Pan kori kono? Apango ni kaka ne wariembe mamit ni aneno ka wakete nyaka saa 2:30. Uwinja ka wuoyo? Awinji baba. Eh, aneno ni nikech nwariembe nyaka saa 2:30. Rasto, you are a very good media personnel, and I love the way you've conducted it. Thank you so much. And I believe that people should follow you. And I don't know, koponi ati wan gi topic moro, then wanyalo miyo ji break because we've been here for all that long. Hapa nwachako gimoro saa 10 nyaka sani, people have been here and gisetemo nwande. If not, then I would suggest ni nikech an ok ahero live mang'eny ahinya, idhi yudo ka kaka jok moko ma koro biro gi Jok moko ma koro biro gi feelings gendi gin gi gikia gik mwasegine. Aneno ka nyaka ng'ato ni ka kia ne en Chiamiso wacho ni Omari ka nichopo e gedo nwaheri sana. Ineno like koro idhi yudo ka dhi chuni mondo mi ichak iduok gima nichako yalo sa 9 nyaka sani. So I feel ni watieke kamano, then tomorrow at the same time, same place, wanyalo biro gi the same topic, but koro puonjri ni biro gi kamera mondo jogi ong'eyi kamano e kaka ji usore e gine ka. Kawuono wan gi Luo Trending Nation, kiny wan gi Paparasto Media. An ahero ga ting'o ahero ga ting'o ji malo nikech Luo Trending Nation ok nyal bedo kanyo Erokamano. forever. Iyuda kata Erokamano. ituo ni Chiamis e dong a dong ng'ato aneno kochopo ka mowacho ni oluonge ni nyar nyaronagi something. So kachogo nyachiel oyiena njoro Jakadongo Aroji Chogo, thank you so much for joining. I believe ni onengo Omari ima imanye chiedhgo. An Mari a, na a, samo feel ni Mr. GK wakao. Continue, Mr. Wakao GK. to in Odoki. Omari, on your side, Mr. GK Podogi. Mr. GK. Ok ang'eyo na Mr. GK, Hello? chal ka gima odich Yes. matin. Okay, Mr. GK, you can continue, please. Mr. GK? Omari Mr. GK? Network rach. Network ok ber sana. Mr. GK hapa ni network awacho ya ni pole. an yaw wach ma network. Mr. GK? Yes. Iwinja? Yeah, wawinji baba. Atemo wacho niya, Mr. GK Yeah, ok ang'e wawinje. na udhi e twak mane. Ok adwa donjo e twak moro ma samoro. Oh, hapa ni hapa ni En wach mane madhi mbele? Mr. GK ne Mr. GK okia topic mwawuoye. Mane mumiyo feel ni jok koro donjo manyien, jok ma koro donjo manyien nyalo Ok ong'e witowa. giwuoye. Kuyiena kaka un ni Laura, thank you so much, you've been with us nyaka nwachaki. Dang' uyiena mondo mi kiny wachak wabed kama the same time nikech kwawuoyo kama wadhi lose point, ji dhi chako yanyore, odhi bedo live mar ayany. So an I believe ni kaka nabiro dichiel ni enda ok aja biro ga, but ka wa promise to kiny wanyalo biro same time, same place, wawach topic moro machielo mapuonjo joluo. And I have really loved Paparasto, the way kaka organize it, kaka otaye. Anyalo wacho ni ojata chenro maber. An pok aneno kuma otaye chenro, but koro king'iyo king'iyo kaka koro ji osechako donjo gi feelings, ng'ato oseol, koro ji odonjo adonja e ayany, but an ok daher ni ni ji oyanyre. Ok ni ok daher nikech aluor, ang'eyo ka moko box mar ayany. Koro nikech adwa ni atim bedo gi Nyasacha ma an go ni. Ok adwa ni ochop kuma ang'aele box, nyachali in to dong ing'eye. Koro adwa wuok ka box na mana biro go ni, pok aelo mar ariyo. Omari, Omari watieki Not gini unless nikech you are joma ready to donjo start. sani gin gikia nang'o mosewuoye, gikia nang'o Exactly. mosewuoye, topic oseriembi Weri gi mochopo jo comment kure. section Koro moko go joma wuoyo. donjo ok ang' nwachak ni wadok kuma ne waseaye. It's better watieki gi kama ochopeno. Joma Exactly. kiny, kadipo ni kiny digibi ni gidwa winjo, kadipo ni kiny inyalo duogo, kiny gi wateki another step. Ok ni wachak wadok chien kuma ji noseaye. Bas, Exactly, ng'ato wacho exactly. ni Apart ni from Lamesh wacho ni clear. Omari Ah, le, ah, lakini in ga gi toolbox mar ayany Andrew jogo Mayenyo ne wete. gisechamo block chon. Oa kaka yany mang'eny. Rach ga rach ka moko, ok adwa moko nikech ang'eyo ng'ato dhi dere. An dong' ka moko achiel to ng'ato ng'ato dere adeya. Koro waraduru kiny sa adi? Should we start it by 6 ka ji osea tich? Exactly. That's nice. Yeah, hiyo masaa itakuwa poa. Ya, saa 12 jothurwa, wakete uru matin mamit ma ji wuoye. An ang'ama chunya ni no, ni kona kono mari fuwo tayie ni anta fuwo nikech aonge kata tich jothurwa. Jok mariek sani ni Amerka. To nikech afuwo emomiyo an e TikTok ka. Koro dhira dhira kaka ng'ama Nikech riek ifuwo to in an Kenya. oka. Mano to eh. So thank you so much. Omari, Omari an aloro, Waraduru. aloro ka awacho niya, aloro ka awacho ni Yeah. jothum mondo obed kong'eyo ni mziki siasa, nowernegi ga nyaka ni mziki siasa. To so long ni mziki osebedo siasa nyaka bed ga gi upinzani. Sasa hiyo parodi yako ni kama upinzani. To kila both party inakuanga na fans wake, si ndio? An Yeah, mano e gima exactly. anyalo wacho. Koro ng'ato ema ong'e kaka oriembo oriembo lainde na mafans pia ni kitu yenye unafaa waelewe. Ok ni ng'ato koro fans be dwa kawo gimoro personal kata jathum kawo gimoro personal. Like ni mambo nini onego bed ni ng'ama ng'ama complainer onego bed ni o compare gi kaka ne Inda nowacho ni en ka inyinge ma ng'ato chiemo go dang' otam ng'ato nang'o. I think ange nini na hapo angechukua from there. Unaona? Dok ochopo kuma osechopeno but all in all osetimore simo osetimore pi kosepukore ok nyal jow but onego bed ni koro o learn from there kata in learn from there nitie joma inyalo inyalo timo godo parodi nitie joma ok nyal timo godo parodi an mano e gima anyalo wacho to mziki to ging'e ni mziki ni siasa hivyo tu. Thank you so much. Laura, thank you for gifting us. You started with us and now we are ending it. An ok dang' arie live uru jothurwa. An awuoyo matin tawuok awuoka. Ng'ama wacho ni yo aparo ni muoch ka ikia gol filter. Waraduru kiny. Kiny donj sa 12 ma sharp. Donj gi data maber moromi yanya to idonj kanyo. Meanwhile, e YouTube pod en Luo Trending Nation, waraduru kanyo. Paparasto, manya e WhatsApp mondo mi watudre malach about the tomorrow's topic mondo mi kik wabi Thank you abiya ni very ati much. "Eh, Thank ng'ane you very nang'o much. kasto iduogo iyudo ku uyawo live Thank mar you very yanyruok. much. Jok mo supportwa e live ni anto kiny miya data sawa aya sawa ne jomo supportwa e live ni gi paro gi comment gi sharing gi gift kaka Laura thank you so much ne ng'ama dwaro manya personally namba na nie e YouTube Luo Trending akete kanyo en public ki text atumane WhatsApp to wadhi mbele kokamano thank you so much let us meet tomorrow at 6. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be ihikori mar paro kindeni e yorno manyangafu? Kik chunyi go kibikibi nimar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparo ni kinde kendo wandiko sigana. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo. Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kok idwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Mopandi inyenyo e lela.